wanyalo yie tiyo kodgi e kinde mabiro. Anto pok atiyo kodgi, en mana ni asewinjogi. Kata kamano, gino mara ne abiro bedo kawinjo twak ma kamano odiochieng' ma kawuono. Asege ba- bedo bana gi to. Emomiyo ni pok atiyo gi omenda maket kod mana. Mak mana in Joyce. An be pok atiyo kodgi, awinjogi awinja. Kata kamano ang'e ni jolony ma bende Cleophas biro go godo mbaka odiochieng' ma kawuono biro konyo e golo odok e it jo Kenya mar mondo mi ging'e ni mage gin mag adiera to mage ma po nono gin mag miriambo. A tok mano nyaka Ramogi Ajwang' chieng' tich adek ka chieng' tich adek wabiro bedo kod chenro mar tedo gi chiemo. Ja Elieta ema podi biro tedonwa odiochieng' ma kawuono. Wan wabiro mana bedo mar mondo mi wabil, kawuono wakonyo e bilo waduto, donge? Ok wabil kende. Nikech awinjo ni kawuono bende otedo achiel kachiel. Otedo achiel kachiel. Ah, otedo ang'o? Kata kamano obiro nyisowa sama ang' otayo chenro. Antiere gi ja Elieta e nonro mar gazet. Abo penje ni otedo ang'o okinyi ma kawuono. Mondo mi waikre. Mondo waik dhogwa. Waik Ne appetite. bilo. Ing'eni ka wan wang'eny. Koro gibi gi chiemo mang'eny. Welo welo dhuro. Kik ginjawa. Wan gi welo be. Kaka manya korom gi joma mana ka pile mbaka oromo odiochieng' ma kawuono Joyce biro bedo katayo en mana ni okang' mokwongo abiro bedo kakelo ni chal mar fwambo weche ma bende abiro bedo kwaluwo ni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien odiochieng' ma kawuono. Joyce Oduor, okinyi ma kawuono ang'e ni Devolution Conference dhi nyime e gwenge mag Uasin Gishu ma bende nochako odiochieng' manyoro nyaka chieng' tarik 19. Kawuono idhi Mulamu. Kawuono kotudore kod wechego mag sirikal ma loch gwenge, wagoyo mbaka kotudore kod sekta mar thieth. Sekta mar thieth en achiel kuom sectors ma bende nyaka sani oseket e lwet sirikal mar loch gwenge kata e counties magwa. To nyaka sani counties bende osetayo sekta mar thieth e yo makare. Bende osuptende mantiere e counties magwa nitiere kod gige thieth, nitiere kod lakteche moromo ma jotuo ok chandre. Mano e mbaka ma bende abiro bedo kagoyo kod jolony mantiere e sekta mar thieth ma bende wabiro bedo godo ka mbaka ma kamae nyaka Ramogi Ajwang' bende wabiro chwalo achiel kachiel nyaka e counties kama intiere mar mondo mi in bende inyiswa ni e county kama intiere bende iyudo thieth e yo makare. Kidhi e osuptal kacha bende iyudo yath midwaro kose ponono gin mana yedhe mantiere kacha to ok thiedh tuo ma ponono tuoyo jatuo moro amora mochopo kacha. Omiyo kochakore sani nyaka Ramogi Ajwang' ichako tudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook page marwa ibiro yudowa Ramogi TV, X account mar yudowa at Ramogi TV KE. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, X account mara iyuda at Joyce Oduor underscore. Omake piyo. Kata konya koro Ok Muga Jwang'. adwa njaora. Tudi koda e Facebook fan page mara Clever Solwatch, X account mara at Clever Solwatch. Ne koro Mga Jwang' antiere mbui duto en mana ni wach ma bende nomakwa gi kibaji odiochieng' manyoro paro moro nochwal ne jatend mano Moses Wetangula mano speaker mar od bura mar National Assembly. Ng'ato dwaro mar mondo mi othich TikTok ogol e pacho ka. Akia ni en ang'o matimore e mbui mar TikTok. Iye. Inyalo sire. Mbui mar An TikTok ing'e ni gik ok athoro mopogore bedo e opogore TikTok timore. ahinya. Bende wiya wil ga kata mana ni an gi account ma kama. Mbui mar TikTok gik mopogore opogore timore. Nitiere jogo matiyo kode e yo makare mar uso, to jomoko bende uso gik ma kineno kacha nyalo mako dhogi. Kata kamano we warit ane. Aya, Wanene warit ang'o ma biro anena. timore. Ka warito. Koro ise delete TikTok. Ah, ah, dong' ema daparo negi. Ka warito, an luwa TikTok kacha, iyuda Sharon Ong'aw. X, Facebook duto te iyuda at Sharon Ong'aw. Bed kodwa nyaka giko nikech ma En En ropiny. ropiny. We wakwong wayud thuond weche manyien. Dwaro 153,000 per year. Chenro no ber to ber lakini understand ema ok understand maber. Nyakora Ramogi Ajwang' machiegni aneno weche manyien ma bende waseiko ni okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jopur niang' oyudo buok maduong' bang' doho mamalo tamore wito oko chenro mane oketi mane oketo jopur niang' e kidienje kaluwore kod gwenge ma giwuoke midendo ni zoning. Jopur niang' ne omako bura e doho kane gikwedo okang' mar pogo gi e kidienje auchiel e gwengego ma bende ipure niang' ka giwacho ni ne ok giyud ok nosum pachgi e yo makare mano motelo ne chenro ma kamano. Gwenge ma ipure niang' opogi e kidienje mag Central moting'o kaunti ma Kisumu, Nandi kod Kericho, Upper Western moting'o Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia kod Uasin Gishu, Lower Western moriwo Busia, Siaya kod Mumias, ka jopur niang' ma Migori, Homa Bay, Kisii kod Narok oketi e kidieny motis ni Lower Western. Kong'ado bura makamano, jayal bura Jairus Ng'a ogolo chik ni burano ibiro ta kendo tarik 18 dwe mar 9 mano ma higani. Ji ariyo otony e kinde mane lori mane giidho ne onyono miruti ma ochiki e bwo lowo kod jonjore ma ichich ni gin mag Al-Shabab e gweng' ma Musumirini e kaunti ma Lamu. Jonjore mag Al-Shabab mane otimo monj makamano kar saa 3 okinyi manyoro ne oduogo ma owang'o lorino mane miruti osemuojo bang' fwenyo ni dereba kod jal machielo mane gin go ne otonya kendo ringo. Obila ne oringo mapiyo moreso dereba kod jal mane gin go e lorino mane owuok gi chiemo hindi katero Baragoni. Monjno otimore seche ma bang'e kweth mar Al-Shabab timo monj machielo e gwenge ma Korini e apaya mawuok Lamu kadhi Garsen okinyi manyoro. Ile kikundi vile kilivyo. Dereva akasema hawa lazima ni Al-Shababu hawa. Sasa akawa na wania kukata nao washaanza kurusha marisasi. Sasa mimi nikaanguka chini kwa floor ile ya gari. Mizinga inarushwa kwa hiyo gari. Naona hiyo gari kuna pancha moja la tairi nafikiri imechapa, ndio maana nayo ikaroli. Tukaroli mpaka tukaanguka kule. Sasa katika hali hiyo wakamshuti yule mwenzangu, lakini hawakakosa tairi, wakapiga bonnet, lakini yeye akafuata kwenda, lakini wamemmiminia risasi nyingi sana yule mwenzangu. Sasa mimi nilivyowaona wakaenuka kwa wingi kama zaidi ya watu 50, wakakuja barabarani na wakaanza kunirusha risasi. Piny owacho ochako chenro mar geng'o medruok e nengo modhi nyamburko ka gichulo jous mwanduno omenda ma omedore ewi nengo mwanduno kaka mane olandi wuok tich. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, chenrono keto kod ma jatend piny Kenya William Ruto osebed ka kwedo. Chenro mar reso oganda kuom medruok e pek mar ngima mabiro ka nengo modhi nyamburko oidho ne ochak kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kata kamano, en achiel kuom okenge ma jatend piny Kenya masani William Ruto osebet ka seyo kendo ka okayo lake ni ok onyal timo. We will not go back to reckless borrowing. We will not go back to subsidies that benefit brokers, cartels, and people who are politically correct. We will not go back there. Ruto osebet ka wacho ni tiyo kod omenda ma ichulo weg ohand mauta mondo ogeng' ne oganda medruok e nengo mwanduno ne en achiel kuom yore mag kuo ma sirikande ok nyal timo. It was costing us 16 billion shillings every year to subsidize fuel. It was costing us 3 billion shillings every no, did I say every year? Every month. Every month. It was costing us 8 billion shillings every month to subsidize unga. It was costing us 3 billion shillings to subsidize electricity. A total of 25, 26 billion shillings every month. The decision to subsidize unga, fuel, and electricity was not an economic decision. In a year, we were going to spend 300 billion shillings on subsidy that benefits nobody. Kata kamano, e lendo mag nengo mauta mane otim wuok tich, nengo mar petrol kod diesel ne ok oloki okang' maket kod chenro mane tiyo e tend piny owacho machon ma jatend piny osebet ka kwedono. Duol matayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA ne oweyo nengo diesel e siling 179.6 e lita ka lita, ka petrol pod ibiro usi siling 194.6 e nengo mabiro tiyo nyaka tarik 14 dwe mar 9. Nengo mag mwandugo ne dhi medore kod kind siling 4 nyaka siling 7 e lita ka lita, okang' mane dhi miyo nengo petrol ma itiyogo kod nyamburko kod apiko ne dhi chopo siling 202 e lita ka lita. Jata tije mar EPRA Daniel Kiptoo kata kamano ne okwedo paro ni piny owacho odok e chenro mane tiyo higa mokalo. Kiptoo wacho ni piny owacho tiyo mana kod omenda mar siling 5.4 e lita ka lita ma oganda golo ka ginyiewo mauta ma ong'ere kaka Petroleum Development Levy, ma koro weyo penjo gimomiyo omendano ok osebet ka tiyo kata bang' ywak ewi medruok e nengo mauta chakore dwe mar 8 higa mokalo. Penjo bende nitie ewi okenge ma oketi mondo kik omendano ti marach, mana kaka jatend piny Kenya osebet kawacho ni ne timore kinde mar piny owacho mane otelne kod Uhuru Kenyatta. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kod nyawadgi mar jood bura manok Opiyo Wandayi opedho od bura mamalo paro mar chuogo komiti mar tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza e od bura mamalo. Mabiro bang' komitino chungo twak chieng' wuok tich mar miyo od bura thuolo mar puodho komitino kendo chuogo kaluwore gi chike ma pacho ka. Komitino biro timo twak e bwo ndalo 60 kendo romo gi tend Azimio kod Kenya Kwanza motelo ne pedho ripot margi ne od bura mamalo. Chris Owino nigi ler. Kaka yo mar miyo komiti mar twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza muya, jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kod nyawadgi mar jood bura manok Opiyo Wandayi oreto kendo pedho paro mar yango komiti makamano e bwo chik e nyim od bura mamalo. Kaluwore gi paro makamano, katiba ma pacho kae yango twak kaka yo mar tieko midhiero moro amora mokwako jopiny. Jotelo ariyogo oyango twak madhi nyime e kindgi kaka yo mar kelo kwe kaachiel gi dongruok e pacho kae. Ichung'wah kod Wandayi ojiwo jo od bura mamalo kod senators mondo ochiw komiti mar twak ma ji 10 mawuok e riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Piny owacho mar Kenya Kwanza idhi telone kod Kimani Ichung'wah kaachiel gi gavana ma Embu Cecil Mbarire. Jokanyo mamoko mag Kenya Kwanza gin seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot, jaod bura ma kaunti ma Bungoma Catherine Wabilianga kod jaod bura mar Afrika ma Ugwe Omar Hassan. Kweth mar Azimio dhi bedo e bwo telo ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Opiyo Wandayi. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa, seneta ma Nyamira Okong'o Mogeni kod jaod bura ma Malindi Amina Mnyanzi ema dhi tieko kweth mar Azimio. Kweth ariyogo idhi konyo kod jolony e tayo tijegi. Jolony mag Kenya Kwanza gin Okil Kamaloka Mudhomi Thiankolu, Dr. Linda Musumba, Dr. Duncan Ojwang kod Nick Biketi. E komachielo, jolony mag Azimio gin Jeremiah Kioni, Professor Adams Olo, Abubakar Zein kod Lynn Ngugi. Komitino biro romo kod tend riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza e bwo ndalo 60 mabiro kendo chwalo ripot margi mogik ne od bura mamalo. Ma en ataro kod dwaro mar riwruok mar Azimio mane dwaro mondo twak otim e bwo dwe achiel. E okenge mar yaro siwandha mar twak kaluwore kod dwaro mag Azimio, komitino biro romo kendo kawo pach jopiny, jolony kaachiel kod grube mopogore opogore. Apisi mar spika mar od bura mamalo kod mano mar senet kaachiel gi karende maggi biro chiwo kony madwarore ne komitino e tayo tijegi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga okwedo ripode ma yango ni otiyo gi thuolo mar twak e kind Azimio gi Kenya Kwanza e manyo lemo e sirikal. Raila wacho ni lek mare en neno ni jo Kenya oyudo resruok. Raila oloso e yik mar rawera moro ma yangore ni ne otho bang' kane obila omonje e ng'anyo e kaunti ma Makueni. Raila oseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth kendo dhi ataro gi ratiro mar oganda. Kalonzo Musyoka ma en jakanyo e twak makamano okoni onge tugo ma gidhi keto e mesa mar twak ka giromo gi jokanyo mag Kenya Kwanza. Sisi tulisema tulipigania kwamba ile utawala ya kidhuluma ya kimabavu, utawala ya mauaji ilikuwa tunafikiria kwamba tumezika kwenye kaburi ya sahau. Kumbe bado tuko na katiba kwenye karatasi, lakini vitendo bado havijabadilika. Tumeona sasa udikteta ikichipuka katika taifa letu. Akishaweka hiyo ushuru kwenye hazina kule, sasa anataka kugawanya hiyo, sasa anakubagua. Tumeona leo kwa magazeti vijana wa Kenya wakajitokeza waka-apply waajiriwe katika idara ya utoshaji ushuru KRA, and only two communities wakapata 58 point something percentage of those hizo nafasi za kazi. Kumaanisha vile Gachagua amekuwa akisema Kenya ni kampuni, wenye share ndio wanapata kazi. And I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games. If you want to discuss the problems, wizi wa kura, agenda yote iko hapo. Ya, hiyo mambo yote tuyaweke kwa meza bila mtu kuwa na nia mbaya. Jatend Kenya William Ruto ne oyuoro e ik mar mosenindo David Chepkwony ma en wuon pargi jaod bura ma Njoro Charity Kathambi e kaunti ma Nakuru. Jatend Kenya otiyo gi thuolono mar kwayo jo-Kenya ni omiye thuolo moro mar tiyonegi kendo chiero uchumi. Ruto ne otena kod jotelo mamoko moriwo koda ka jalupne Rigathi Gachagua ma omedo ni chenro mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza en mar jiwo uchumi maonge wach machielo kendo. Show me the green light. Tell me your Nakuru County ni county namba ya 3 Kenya mzima ambayo imetumia mbolea nyingi. Kumaanisha ya kwamba Nakuru County mnaelewa umuhimu wa kuzalisha chakula. Wakati wengine wanafanya maandamano na kubeba sufuria kwa kichwa, nyinyi mlirudi shambani mkatumia mbolea, sasa tunaona chakula iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa, na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine. Rais, kuna mazungumzo yanaendelea huko Nairobi, inaongozwa na huyu Karinda na huyu Cheriot na kina Kimani Ichung'wa. Nyinyi muendelee kuzungumza huko. Sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Jatend migao mar thieth Susan Nakumisha koro kwayo wede mag joma osethiedhi ne tuoche mag obwongo kod dangni mag paro mondo ochop okaw wedegi. Kane oloso e kinde limbe mare e od thieth mar Mathare Teaching and Referral Hospital, jatend migaono wacho ni onego puonj oganda ewi tuoche mag obwongo kod dangni mag paro mondo duok chien akweda ma ji nigodo ne jogo manikod tuoche makamago. Nakumisha osingo bago romo kod riwruok mar tend loch gwenge mondo konya neno ni kaunti ka kaunti obedo kod od thieth ne tuoche mag obwongo. We have a social issue where we have patients who have recovered. Unfortunately, they are still here because, one, the families and the communities that they come from are not willing to have them back. And two, that there are those whose families have not been notified. So as an immediate action, we are taking contacts, and the sister will generate the risk together with the doctor, that we, myself, I'll reach out to the families of those who have recovered and they need to get home and their families who are not aware. I will reach out to them through my office. We want to work together with the institution to create awareness around mental illness. I have realized that there's still a lot of stigma, so we have agreed with the CEO that we shall put in budget to ensure that we create awareness around mental illnesses so that the society can be able now to get away from the stigma. Johala ma Nyamasaria mosebedo katimo ohala e geng' apayano koro nyalo buonjo kaluwore kod fungruok ma giyudo bang' tend kaunti ma Kisumu singo mar gero negi chiro ma nyasani. Kaka lipota marwa Steve Biko leronwa, johalago koro mi ndalo 2 mar muko otende kod udi manitiere kanyo kendo dar mar chiwo thuolo ne gedo makamano. Kuom higni buora, johala e kar dak ma Nyamasaria osebedo kaloko ohala e geng' apaya mayudore kar dagno ka gin kod lek mar bedo kod chiro. Bang' fwenyo ni ohala dhi maber kanyo, gisendiko ne piny owacho, to kata kamano dwarogi osebedo ka gore e lwanda. Chiro mane wayudo kaka nogore oduogo lokore makoro ok en chiro kaka ne wang'eye. Influence oduogo donje kaluwore gi loch manosebet ndalogo, wan ok wadwa bedo empowered, ikelo jomoko none mondo otim ohala ka. Koro wan imayowa chance. Wasebedo kwa fight mondo chichwa oduognwa. Kata odoko ni ohala dhi nyime kae, midhiero to pod gikaloe kaka nok mar nafas mar timo ohala e kind mamoko. Mokwongo chiro thin, to joma nie chiro ne ng'eny mok nyal nyalo. Mokwongo ne en ng'at achiel nokawo lowo mar chiro moloko mare moketo ji 2 ma 10 by 10 en siling 6,000. To en kodgi kanyo udi 10. Wuoth maraborani gikone to koro nyuolo lemo bang' tend kaunti ma Kisumu singo mar gero chiro manyasani Nyamasaria ka koro omigi seche 48 mar dar. Wayudo ka market cartels nosedhi mokawo space mar market, moko gikete car wash, moko gigere utegi, gilokore landlord ma nyaka jo ohala koro gichacho gikawo pesa kuomgi. Koro agolo amri, koro wadhi clear market no king'e ni in gi giri moro kanyo ma nyalo bet ni rach kata timo ang'o, bang' seche 48 igol. Maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga bende nolero kit chiro ma gigeto gero komedo ni gedo mare ibiro ru mondo jo ohala go odogie. Kwanza kwase clear to fence, waketo ne fence to wadhi lose open air. Wadwa gero kar sections mopogre yore. Wadwaro ni ndalo 60 to wasetieko ma traders ni kanyo. Kwase muko gigo mwa clear to wamiyogi sehemu achiel ma gidhi tiyogo kaka open air market ka wagero konchiel. Kwatieko gero konchiel to gidonjo to watieko konchiel modong'. Fuong'ruok ma kamano oweyo jo ohalago gi ilo e chunygi ka gipimo mor ma gin go. Jochiro gi jo ohala omor. Dhano osebedo ka uso e ndara kacha. Nyamasara ka godhiambo kochopo to samoro kama dilude tami. Nyamasara godhiambo kae kuneno to chiro kae waseyudo accidents. Chakre kawuono ndalo 2 chiro imuko Nyamasaria, ibed ja Kisii, ibed ng'ama nade, ibed ng'ama nokawo lo, lo duogo e chiro. Mano e gima duong' monego tim nade, monego watim. E seche gogogo koro gisingo mar luwo chik manogol kod maneja mar bomano. Chiwora mbele Abala Wanga ni an e kor ot midwa walno, an ema kwongo walo oda. Okinyi ng'ato ang'ata mane chiro Nyamasaria mane ot moro amora ma ex okadhe, omekswa nogolo gire ogolo kapok Abala Wanga ochopo e sa mobiro gi tingane momuko Nyamasaria. Kaka achiel kuom yore mag neno ni giluwo kendo girito chike manogol kod piny owacho mar daro jo ohala mauso e geng apaya, tend kaunti ma Kisumu kokalo kuom maneja mar bomani Abala Wanga kawuono ogolo chik mar daro jo ohala kendo muko udi mantie e geng apaya mar gero chiro manyien ei seche 48. Steve Biko, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripota mar Steve Biko kowuok e kaunti ma Kisumu ema chopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro pod iye lach. Koka wamoke okinyi ma kawuono, adwa mana kawo yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa aneno ka nyawadwa Sharon Ong'ao ikore e yo makare mar keloni nonro mar gazeti. Imedo mana kete e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji 2 nono. Ni chenro mar pok opogore Nyakwara Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bae. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Nyakwar Jwang' dakika en 32 tok sa 12 mar okinyi. Gi sani warwaki ni machiegni kidieny ma en nonro mar gazet. Nyinga en Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wantiere gi gazede ariyo mana ka pile, mano Daily Nation gi The Standard. Okinyi ma kawuono bende ayudo thuolo makare mar bedo gi jachung weche kendo jafwambo marwa Jaelieta. Jael, amosi ni misawa. Misawa, Memo osawore nodonjo. ahinya. Memo donjo. Memo nodonjo wang' sama chon. Joyce ema noringo oko kawuono. En akia nok oneno message koso ang'o motimore. Ichiewo maber? Achiewo maber. Amor mar neni. Okinyi ma kawuono gazede king'iyo The Standard gi Daily Nation thor weche opogore. Kaka jachung weche ineno ka mane manyalo usore? Jogi te gin gik moko ma dibed ni mako piny. Standard kendi aneno ka gipenjo ni to gin kanye. Mano giparonwa joka Cherera, Juliana Cherera kod Irene Masit. Mago kanye commissioners mag IEBC ma bende sani koro ogai mar Azimio Raila Odinga wacho ni nitiere kaka ne giringo pacho ka kaluwore kod weche ma bende nowuok. Koni bende kimulo Daily Nation mano kaluwore kod chal mar ngima uchumi ma pacho kendie, bech mwandu mopogore opogore. Koro wacho ni adier makende koro opedh kendie. E wi king'iyo kanyero bech mahuta, uchumi ma pacho kendie, iwinjo ka koro iwacho ni wach mtumba ni akia gimomiyo idhaw godo. Wach mtumba bende koro dhaw nitie kanyero. Kod omenda mano mar udi, housing levy. Wach stima bende nitiere. Magi gigo eko ma bende mulo ngima ja Kenya ahinya ahinya gi e kinde machalo koda ma. Ahinya ahinya oganda osebedo ka penjore ni dibed ni subsidy duogo. Mano omenda ma bende sirikal osebedo ka chulo mar gayo medruok mag mwandu. Koro gi Daily Nation gima wakale sani, Standard bende nyiso ni kik wiu wil gi jogi. Aparo ni wachak anena gi The Standard nikech ji mathoth dwaro ng'eyo okang' ma kama endi biro tok higa achiel bang' yiero maduong'. Inyalo paro odiochieng' maket kod ma higa mokalo. Koro noselandnwa jatend piny ayanga. Mano chieng' tarik 15 dwe mar 8. Koro nyaka sani penjo ni Juliana Cherera gi Irene Masit gin kanye? Inyalo paro ne gin moko kuom commissioners 4 mago mag IEBC ma bende nobalo gi duoko mar yiero. Gi sani koro kaluwore koda mano wach mar Azimio, Raila Odinga mano ogai mare, giwacho ni ji ariyo kata commissioners machon ariyo gieki nowuok kata giringo pacho kende ka gidhi e piny noero mar UK kaluwore koda chung' margi ma bende ne gichung' godo e weche mag yiero mano ma higa mokalo. Nikech ne giwacho ni ngima margi po nono ne nitiere kind akuru gasumbi. Wach ma kamano biro bedo kwa mudo ni nyakwar Mgajwang'e e ite mar 5. Kapok wadhi ite mar 5 piny ka, bende nwaneno jakom mano mar COG, Council of Governors, mano ma bende en governor ma Kirinyaga. Inene kanyo kogweyo opira, ranyisi ni chenro nochako mano romo ma bende ywayo governors mopogore opogore pacho kaendi. Romo margi ma bende nochako odiochieng' manyoro e county ma Uasin Gishu. Ka bende nochakre ayanga odiochieng' ma kawuono, iyawe ayanga kod jatend piny e odiochieng' ma kawuono. Bende ing'iyo ni to higni 10 mag loch mar kor gwengegi weche osebedo nade? Be wasego okang'? Ka bende nitiere rem to gin rem mage tang'o gene ma bende winjo bed ni itimo? Mana kama nyakwar Mgajwang'. Koro kata mana king'iyo kata mana gazede, okinyi ma kawuono Jaelieta kata in bende iwinjo ka gazede pek. King'iyo Daily Nation, Standard. Kipime nigi kilo. Gin gi kilo. Mago counties mopogore opogore magwa ma Kaluo bende aneno kanyo chenro ma bende gisetimo. Ing'e ni rombe maket kod ma counties usore nyalo margi gik ma bende gisetimo. Kok mano wachak gi ite mar 5 kama bende ipenjo ni Irene Masit kanyakla koda Juliana Cherera gin kanye higni 1 tok yiero maduong' ma pacho kaendi. Wach ma kamano nitiere ite mar 5. Odiochieng' manyoro ogai mar Azimio Raila Odinga ne nitiere ik e kaunti mano ma Makueni. Odiochieng' manyoro ne gitimo kopo mogik mar rawera moro achiel kuom jogo eko ma bende notho e ng'anyo mane Azimio obago e pacho kaendi. Raila ma bende nowacho ni chal ka gima Irene Masit gi Juliana Cherera nodhi e pondo ka bende giwacho ni ngima margi nitiere kind akuru gi asumbi chakre higa mokalo. Kanyo bende komedo wacho wach mar yawo sava, ising'eyo ka Azimio kinde duto te giwacho kata kinde mane ging'anyo kata sani sama twak nitiere wach no ma bende pod giketo ni mondo oyaw sava. Ok gidwa ni mondo gi kaluwore gi kaka giwacho, ok gidwa ni mondo gin mondo owach ni gin mane giloyo, to gidwaro mondo adiera owuogi mondo jokenya ong'e adier mane bende nitiere e server no ero mar IEBC. Jokenya kwanza bende koro otamore ni mano gima dhi timore. Inyalo paro ni bende nitiere commissioners mamoko bende mano kaka Justus Nyang'aya kanyakla kod Francis Wanderi gini bende. Koro iwacho ni nyaka bende ng'i ngima jok matayo yiero kata jok machung'ne adieri pacho kae. Aparo ni wach ma kamano ni kara aparo higa achiel mokalo chieng' tarik 15 an bende nantiere magawa mano mar Serena kama Irene Masit, Justus Nyang'aya, Francis kuma ne Wanderi. gichiwe twak margi. Kuma ne gichiwe twak. Ogeno ni to commissioners 4 man mana Serena ni to moko nitiere Boma, sang'o mok timre. Kata kamano giwacho ni ok giyie gi yiero. Aparo ni chenro madhi sani ma bende chwalo twak ahinya ahinya e kind Kenya Kwanza gi mano mar Azimio. Kopogore gi mano Jael, aduoki chien e ite mar 2 gi mar 3 wang'e ni romo mano mar devolution dhi nyime e kaunti mano ma Uasin Gishu. Ang'e ni loch mago mag sirikande mag gwenge en higni 10 nyaka sani. Koro ing'iyo sectors mopogore opogore. Kuom ranyisi aneno ka The Standard omenyo sector mar thieth. Wach ma bende Joyce Oduor biro bedo ka menyo chenro mano mar mbaka oromo. Ongala ma bende counties osegoyo e weche mag thieth. E weche mag thieth. Weche mag thieth ing'eyo mana higa ni waseneno ng'anyo jo county manande ng'anyo, jo counties ng'anyo, lakteche chiwo notice mag ng'anyo kaluwore koda chudo. Wach mar chudo osebedo gima theko kabisa, to ok mana sani kende, nyaka ne chak weche mag devolution. Chudo mag lakteche kata nurses, jochiw thieth ahinya ahinya e counties osebedo gino ma theko ka ywakruok nitiere ni piny owacho mamalo pok ochwalo omenda, counties bende samoro ni deko mondo gichul jochiw thieth. To kopogore kod chulo jochiw thieth, bende weche mag yedhe, weche mag bero osiptende. Kata kamano sani to waneno ka thoth osiptende temo, ineno ka ober osiptal machal kamendie, ma kaka Russia koro en referral hospital, Homa Bay ne waneno mana nyocha kanyo bende ochako yare mobere molose mobedo motegno. Koro aparo kata bed ni en wuoth mobiro mos, lakini sani waneno ka lokruok timore ahinya e osiptende. Koro kinyalos wach mar jochiw thieth kanyakla kod gige thieth bende iywak. Ibiro tithiedhi tinyisi ni dhi nyiewo yath kumachielo. Aparo ni pek mosebedo en osiptende kosebedo gi yedhe, gino mara ni osiptende mopogore opogore biro bedo gi yedhe. Tipo ma naneno ka ne en tipo ma bende nomako wang'a. Nyakwar Mgajwang' kinyalo mana nene Jalieta ma en county mano ma Baringo. Ineno achiel kuom iwacho ni community health volunteers. Ineno ka otude yien emotude mano drip. Mano drip otude wi yien. En geno mara ni sirkand county ma Baringo biro bedo bende ka konyo yawa maket kod magi. Nikech kata koni iwacho ni kaluwore kod chal mar gwenge makono, mokwongo weche mag arita, mar ariyo apeyni bende onge makare, ma bende naneno e kinde moko jatend piny ne wacho ni gidwaro ni mondo kata gisiro wach mar community health workers ma bende nyalo thiedho tuoche kaka malaria, paro ni mendi ma kokro nitiere kanyero, weche kaka nyaldiema, nitiere tuoche moko ma bende ginyalo chiwo thieth mokwongo kapok okawo jogi to tero osiptal. Kata kamano ma ok oromo, ok en gima ber ni Kenya masani ineno ka thieth ichiwo e bwo yien kamendi ma bende onge gima waneno kanyo en mana drip kende. En mana drip, donge. En geno mara ni sirikand kaunti mopogore opogore pacho kaendi biro keto maino. Kata kamano warito winjo twak margi kotenore kod chal mar thieth. En ang'o ma bende gibiro bedo ka gilose? Chenro kata mano ngala ma bende counties mopogore opogore osechwalo. Wach mabende ni wacho kanyo e ite mar adek. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgejwang', jatend piny William Ruto biro bedo ka yawo romo mago mag governors e county mano ma Uasin Gishu. Ang'e ni odiochieng' manyoro bende ne nitiere county onogono e ik mano mar David Chepkuonya ma bende en jaod jaod mano jaod bura Ma Njoro. ma Njoro Charity Kathambi. E, mana kanyo kaka, kaka nawacho mbele kanyo ero wacho ni kaka gisebero sekta mar somo mano bende mar thieth bende gidwaro ni mondo gidonje to gik ma owachogo chulo jochiw thieth chwalo yedhe kod gik chiwo thieth e osiptende mago gik madongo kabisa nikech inyalo bedo gi structure mar osiptal in gi osiptal maduong' kendo neno kendo ber gi kitendgi gi gimoro amora to jochiw thieth ok ochul manyiso ni ok gibi tiyo e yono makare uonge kod yedhe osiptal manyiso ni bende gik moko ok bi dhi makare Nikech jatend piny wacho ni nyaka sani counties bende oseyudo kwan mar siling bilion 100. Inyalo paro higani bende nwamenyo kata mana pok E weche- mar omenda e counties. Ma bende nobiro gi weche mag KEMSA mag counties ywak ni ka sirikal ok omiyogi pesa gibende onge kaka ginyalo nyiewo yath kuom jo KEMSA. KEMSA bende wacho niya wabende kok umiyowa pesa onge kaka wanyalo chwalo yedhe e counties koro weche dog chung' wach mar omenda duong' kabisa e sekta ni mar thieth. Aya, e kinde ma mago timore, wach moro bende ni kama ne ite mar adek. Ing'e ni rombe ka rombe kadhi e counties mopogore opogore, jo ohala bende nyaka yud yuto. Ite mar adek iwacho ni ohendni timo makare e gwenge mag Eldoret. Ing'e ni nyasi ma kata mana romo mar devolution ibago Eldoret Sports Club. Koro oko kanyo nitiere magawa, jo ohala mopogore opogore wacho ni gimedo yudo yuto. Wanyisi ni boma no sani opong'. Sani opong', donge? Boma no sani opong'. Kata ing'e ni obiro sama kare kabisa nikech nitiere kaka jo Eldoret osebedo ka dhiro mondo boma ma Eldoret sani koro e bende Olos oluonge mondo boma. city. Koro kopogore kod ohelni matindo tindo, ageno ni ji oriekore. Iwacho jo dho ngere wacho ni there's something for everyone. Ng'at ng'ato nyalo chwalo mwandu ne mouso chenro mopogore. Kuonde nindo kod magawa to wachore ni nopong' chon. Ma Ema sani ni kinde ma mago timore ineno kata mana kanyo iwacho kanyo ni prices mago mag bed and breakfast booking Ni sani malo. omedre gi kwan atamalo 75. Ah, to donge iwacho ni sirikal Nitie odonjo. mariek. Sirikal odonjo e boma. Okelonwa pesa. Kokamano ite mar ang'wen pod gin mana weche motenore kod devolution. Ing'e ni lokruok kata mana loch mag sirikande mag gwenge bende osekelo lokruok mopogore opogore. Mine bende ang'e ni jaeli jakelo chenro mar mine chieng' ngeso. Mine bende oseyudo Aneno thuolo mae, ka. aneno mae to omora kabisa. Kabende iwacho ni to ere kaka devolution oseyawo thuolo mag telo ne joma mine. Ahinya ahinya gwenge ma imbo ma Kenya kuma bende iwacho ni chuo ahinya ahinya ema bende nosemako oteku e weche mag siasa, e paw siasa, e paw telo. To nyaka chenro mag devolution wuogi waseneno ka mine osego okenge kendo kwan gi medore, yiero ka yiero ineno ka kwan gi medore. Kata kamano ero bende nitiere chochni achiel ariyo adek moko ma bende neno kuomgi. Wanyalo paro kata jok ma bende omeny kendie. Inya paro Anna Dul. Anna Dul kinde ma bende ne en speaker thiche, oduoke, odhi e doho oduoke, ochako thiche, ochako oduoke. Koro gik ma kamago waneno kendi higa mokalo, ne en higa mokalo koso chakruok higa ni, gavana ma Meru Mano Mwangaza. Mana ka Mwangaza. sani bende pod iseyo kaluwore pod kod weche iseyo. mibadhi. En ithiche, oh, ok wadware, kete uru kanyo. Koro Apani mine thuolo mosemako lemo madongo. Kata mana inyalo paro Beatrice Elachi mane en speaker Nairobi. Moweyo, mowacho ni koro Obolo wacho ni tho aweyo. Nitiere mag bolo wacho ni tho aweyo, to nitiere moko ma bende dhire wacho ni ah, maendi nyaka wadhi adhiya kode. Kata kamano bende nyaka ng'e. Ing'e ni nitiere seyo moko ma bende iketo. Ne joma mine itemi atema, idhi weyo, mano e gima gidwaro ni mondo iwe. Bende kibedo kanyo ahinya, bende nitiere kaka ok morgi, but wamor ni e higni gi duto te nitiere kaka mine osemako telo motegno. Kata okang' mokwongo e counties magwa ma Kaluo wantiere gi Gladys Wanga, miyo ma bende oyier gavana mokwongo e gwenge mag Kaluo. Bende mine mathoth ma bende osegwel gi duond buche mopogore opogore. Rang'iny chakre MCA wantiere gi senator kanyakla kod MP. Kendo gimedo make motegno. Mano ema bende gimiyo pek nyaka e ite mar 4. Yaya, kopogore gi mano bende wang'iyo ni ne ite mar 6. E ite mar 6 bende wang'e ni twak osebedo ka dhi nyime kinde kweth mar Azimio kod mano mar Kenya Kwanza. Odiochieng' manyoro e od bura ne en twak kaka inyalo ket committees kata mana jogo eko ma bende noyier mar tayo twak makamagi, kaka inyalo ket wach makama e chik. Odiochieng' manyoro nwaneno ka Opiyo Wandayi, jatend jogo eko matin e od bura kanyakla koda jalno ero ma bende otelo ne Kimani Ichung'wa ma bende otelo ne jogo eko mang'eny e od bura. Ne gitwak mano mar neno kaka twak makama inyalo ta. Koriwore kopogore kata mana gi ji 10, 5 koni, 5 koni, bende wantiere gi jogo eko ma bende biro bedo katelo ne technical committees. Ma bende pod wane kapok wadhi e technical committees waneno kendi jo Kenya Kwanza. Jogi ma bende giyiero waneno kanyo Ichung'wa, mano governor ma Embu Cecily Mbarire, senator ma Kericho Aaron Cheruiyot, jaod bura ma Iala Hassan Omar kanyakla kod jaod bura ma Bungoma County mano Catherine Wabilianga. Kaeto jo Azimio korka korgi giyiero Opiyo Wandayi, Kalonzo Musyoka mano mar ogai mar Wiper, Malindi MP Amina Mnyazi, wantiere koda senator ma Nyamira Okongo Mogeni kod jatend DAP Kenya mano Eugene Wamalwa. Mano kanyero e twak mag jo mag jotelo. Technical committee kendi bende nitiere kaka ywaruok moro nitiere ahinya nying achiel mantiere ei jo Azimio. Mano mar Lynn Ngugi. Lynn Ngugi to motelo ne nitiere nying moro manoketi to gole kaeto ket mar Lynn Ngugi kendi. Kata kamano jo Kenya Kwanza technical team jogo eko ma bende biro konyo e twagni nitiere Laktar Mudhomi Thiankolu, Dr. Linda Musumba, Dr. Duncan Ojwang kanyakla kod Nick Biketi. Jo Azimio oyiero kanyero mano Secgen mar Jubilee Jeremiah Kioni, Adam Solo chako duoge pap kendo, Abubakar Zein Abubakar kanyakla kod Lynn Ngugi. Ting'eni twak makama inyalo paro motelo Azimio nowacho ni twak makama otaye kinde thuolo mar dwe achiel. Sani naneno kendo ka gichak giwinjore ni twak makama ibiro bed ka itaye kinde thuolo mar ndalo 60 mabiro. Koro nego bed ni gitwak chakre chieng' tarik 21. Mano biro bedo wuok tich. Bang' ka giseketo ground rules makare. Nikech sani koro en twak mano mar mondo mi nyinge makama koro oket e chik. Nikech od bura kok okadhe nyiso ni twak makamano ok nyal bag e yo makare. Aya, kopogore gi mano ite mar 7 nyakoro Mgajuang' bende duol mano mar NSSF wacho ni giyudo lal. Ahinya nyaka otenre kod shares. Jel naneno kanyo ka giwacho ni kipimo gi yuto mana giyudo higa mokalo. Higa ni kaluwore kod kwan mag shares ma bende ji osebedo ka nyiewo NSSF. Nolwar piny giyudo lal mano mar siling bilion 29.5. Giwacho nitiere moko kuom kembe ma bende osebedo ka keto mwandu kanyo kaka kambi kaka mag Safaricom gi mamoko. Giwacho ni sani shares ma bende ginyiewo nodok piny ka bende share achiel ni nyiewe nengo mar siling 14. Mano to adieri. Giwacho bende ni e weche e report ni endi bende ging'iyo weche mag omenda ma bende ichulo mano osara kanyakla kod allowances madirom milion 27.6 ma bende bet giwacho ni malo kabisa. Mane report ni wacho ni iyango wane wang'iyo kabisa nikech ng'eni ng'eto mag NSSF mag NHIF osebedo kod ywaruok, osebedo kod ng'ikruok 1 2 3 moko. Ewa rito mondo wang'i ane to ewi ng'ikruok gi ang'o ma bende koro giketo ma gidhi loso godo kata bende gidhi bere godo. Kata kamano ero mende ne giwacho mana e tij omenda kaka osebedo. Bathe kano bende romo ma bende nyawadwa Edwin Okoth ne nitiere odiochieng' manyoro. Odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya mane Rigathi Gachagua bende koro nosejiwo jopur mago mapidho kahawa ni yuto margi biro bedo maber e kinde ma osekalo. Ing'e nyalo paro nokete kanyo mar tieko achudhe e sekta mar kahawa. Mane kindego ma oyaw kendo chiro mar kahawa ma bende giwacho ni onge jok jouso madiere japur uso e chiro direct. Onge ng'at mabiro ni awanyiewo ni aterni e chiro. Mar mondo mi jopur oyud yuto makare. Kodhi mapiyo piyo Jael nikech aneno ka saa bende ringo mapiyo. Wang'e ni na ite mar 8 odiochieng' manyoro Machogo wacho mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi. Wacho ni nyithindo kata mana jopuonjre ma osebedo ka donje kar tiegruok mag TVETs osebedo ka medore. Higani giwacho ni kata mana chakre higa mar 2018 nyaka sani kwan ma kamano osebedo ka medore. Higa mar 2018 iwacho ni jopuonjre madirom 92,000 nodonje e kuonde tiegruok mag TVET. Nyaka sani kwan mag jopuonjre mosedonjo gin 320,000. Aparo ni mano medruok malo kabisa. Nikech kinde mane ichak mi pek TVETs gi ne waneno ka ji nok dwar gi. Ing'e ni chon cha kanitieko skul iwacho ni ng'ama ng'ama orem e penj to idire niluongo gi chon cha ni village polytechnic. Nying marach e ahinya. nying marach kaeto nikawi ni kirem tin ma koro idiri kanyo mondo isom kanyo ma mano nokelo paro marach ne TVETs ma ka ng'ato nyisi niya dhi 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 Ni an e som. poli. Eh, ni dhi poli to ineno ni mano kar jorem. Taparo ni kaka e higni gi te osebed kiloko nyinge, kiloke mondo ong'iere kaka en kar tiegruok makare. Waneno kaka Nairobi Polytechnic sani noloke, oloke Technical University, Kisumu Polytechnic gini polytechnics koro nolok nyinggi mondo koro omigi nyadhi ma bende dwarore, ma bende aparo ni omedo kwan jopuonjre ma bende dhi to maendi pod To ok gisebedo oromo. kata mana ka gisiro tij lwedo nikech sani ji dwaro skills kaka yore ma bende ka gisewuok e kar tiegruok kacha ginyalo makore gichak tijegi gin giwegi. Kata higani kwan mag nyithindo ma bende nodonjo e TVETs ma bende na nitiere kata mana gi thuolo mar donjo e mbalariany notamore enroll e mbalariany mopogore. Koro gidhi e TVETs ma bende ber. Mano ber. E ite mar 12 nitiere machinglo moro akia ni kaka jachung weche Jael ineno machinglo ni nade. Chal ka gima jalni akia ni notedo tong', tong' ok ochiek to tong' obaye wang'e. Wach ma kamano nitiere ite mar 12. Gi jo dho kisungu wacho ni wawere gi dho kisungu mondi. Ing'e ni kinene, ng'ato kobayi gi tong', to nitie kaka Ok inen maber. Ok inen maber kaeto ranyisi no bende rach. Egg on your face. Koro wanya paro mana paro ni jatend piny. Jatend piny kindego manochako nogoyo kabisa wach mag subsidy ahinya ahinya mag mauta. To ka waneno mana nyocha kendi. Dong' nolokne nyinge, sani ok luonge ni subsidy. To pod en To king'iyo pod en. Pod en mana mano. Enya wacho ni Sharon ong'awo. Ong'awo Sharon. Ong'awo Sharon. Pod en in. Adier. Koro onge lokruok maduong'. Koro mano ema koro iwacho ni siasa ni oduogo Nikech ne. wacho ni piny owacho no, nikech ing'e ni duol mar EPRA jalando nengo mar modhi chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe. Dwe ni ineno ka nengo man watiyo godo dwe mokalo bende ma pod obiro bedo kwa tiyo godo nyaka rom kanyo dwe mar 9. Koro wacho ni dina bed ni subsidy dina onge. Sani dina kata modhi e Do boma idho Nairobi ka. kabisa. Dina wanyiewo mo petrol e nengo mar siling 202. Wadhi mapiyo mar mondo mi watie gazet mar The Standard e ite mar 17. Ang'e ni nyakwar Mgajwang' samoro ok nyal ng'eyo James Osogo. James Osogo ni en achiel kuom jotend migepe ma bende notiyo e bwo sirikal mokwongo mano mar Jomo Kenyatta, jatend piny Kenya mokwongo e pacho kaendi. Koro nong'elo rengo odiochieng' manyoro e kaunti mane ma Kisumu kama bende osebed kichiwo ne thieth kaluwore kod tuo ma bende osebedo kentiere godo kuom thuolo ma aming'a. Ka bende ipare ahinya kuom kindego eko ma bende nene telo weche mag siasa ma bende omako kabisa. Ne en jalup minister mano mar migawo mar pur kapok odhi e kanyo mar information and broadcasting, bende ochako obedo kanyo ministry mar commerce kod industry. Kanyakla ochako dok e manero mar pur. Koro ing'iyo kanyo lemo ma bende nomako kinde mopogore opogore ma bende onindo odiechieng' manyoro e osiptal ma Aga Khan boma ma Kisumu. To nochako siasa chon nikech aneno ka nochako siasa e higa mar 1963 ka noyiere jaod bura mano mar Wambwa mano mantiere Budalangi constituency. Kindego nok luonge kata mana ni member of parliament, niluonge ni member of house representative. E higa mar 1963 ka nowaonge kata penyoni. Koso jali dacho ni nitie. Kanyo kik wawuoye. Kik wawuoye, donge. Sharon, kik wiwil gi ite mar 16 kendie. Kuma jood bura nono weche mag NHIF, ahinya ahinya bilion 9 ma bende iwacho nowinjo bed ni ichulo. Ka bende NHIF kendie, nitiere omenda moro ma bende wuok e wi wang' waluonge ni Work Injury Benefit Act. Ma iwacho ni nitiere bilion 9 moro manitiere mowinjo bed ni ichulo ne kembe mag okumba. To nyaka sani oseti mana gi milion 200 kende ma bende wacho ni in the last 2 financial years jotuo osebed ka ichulo negi. Par ni kendie NHIF nitiere ywaruok ma bende osebedo kindgi kod ute thieth ka iwacho ni ok gimigi omenda, ok gichulgi. Ahinya ka giwinjo ni ng'ato nitiere gi NHIF to koro ywaruok bedo kanyero mondo iyud thieth nitiere ywaruok mathoth ma bende bedo. Ang'e ni kata mana nitiere osiptende ma bende noluor ma bende ok osebedo ka tiyo gi okumbano e yo makare. Ahinya ahinya kidwa ma jotuo to pesa ma kamano bende ok chiw ne NHIF e yo makare. Jela dani watiek nonro mar gazet. Watieke gi ite mar 18. Apa ni ite mar 18 ni kotenore kod weche mag ohala. Bende mane wasemule wach mag subsidy, omenda ma bende piny owacho jachulo mar gayo jo Kenya kata mana jopiny mar mondo mi kik chul omenda mathoth. Koro wachre ondike kanyo gi dholiech ni Kenya risks IMF wrath after Ruto's retreat on fuel subsidy. Ing'e ni IMF be osebedo ka miyowa hola kata mana machiegni ni bende ne gimiyo piny Kenya hola. Kane gichiwo hola, ing'e ni bende gichiwo gi terms and conditions. Koro iwacho ni ka gichiwo hola, the new administration iwacho ni nowacho ni ok gibi tiyo gi subsidy. Sani waneno gima timore. Mano ni kare kabisa e wechego eko mag IMF. Akia gima koro gidhi ang'e ni gibo wuoyo mana machiegni kendie. Ma bende gima pod omako piny koro warit ane gima jo IMF koro dhi wacho kaluwore koda wach mar subsidy ni. Aya, ka niyudo thuolo nyaka warom gajwang' gazet mar The Standard bedo odiochieng' ma kawuono nitiere gi ite ma iye Devolution Conference 2023. Ing'i anena counties mopogore opogore, mise ma bende gisechwalo. Iye kanyo bende aneno ite moro mong'ere kaka The Enterprise. Kiyudo thuolo bende weche motenore kod tuke idhi som. Wadhi ane gazet mar Daily Nation ma bende chwe miwuoro. Daily Nation ni bende ang'i anena ite ma iye. Ite ma iye go bende en mana weche mag devolution. Devolution. Aparo ni kata mana In fact, kembe. igole ikete kando. Ineno kodong' matin. Kembe apani mago mag fwambo machapo mago chapa mag gazede aparo ni oyudo omuom maber. Giyuto kabisa. Giyudo omuom maber. Wang'i anena gazet mar Daily Nation, wang'i anena thor wach ma bende gimiyo pek, mano reality check. Ma kotenore kod wach mag subsidy kaka okenge osebedo ka timore, wach ma kamago diwach ang'o? Wang'i anena kanyo. Kendi ka kuma bende giwacho ni koro wang'i ane mae wach ma koro nitiere e weche mag mauta. Wacho ni kaluwore koda pressure ma bende oseketi kaluwore koda bech mauta ma bende sik idho pacho kendie. Ochuno mondo piny owacho obi kendo koro kel wach mar subsidy no ero. Ma, gino ma bende koro medo kelo weche maliet pacho kendie. E wach mar uchumi kendie, wacho ni jotend migepe sani bende koro ng'iyo kaka ohadgi dhi. Ka bende gie quarter ni weche mag ushuru ma bende omedore, weche mag siasa kanyakla Ng'eni KRA kod bende nosegolo milome ne wach osuru ni. Ng'eni Odiochieng' manyoro. giwacho kanyo ni ok en aena josara kende, kata ibed ja contract, kata bed ni miyi allowance moro kanyo ni house Giriti. allowance, ang'o gini, mago duto te siang' nyaka ka wang' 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 ng'ade ushuru no ero. Ka bende e wach mar mtumba ni bende koro jogo eko ma bende rwako gige mtumba pacho kendie, iwacho ni gibende oketnegi ushuru moro kanyo ero mar percent 25. Anya paro ka jatend migawo mar ohala Moses Kuria ne wacho ni ok gidwa wach mar mtumba pacho kende, gidwa ni mondo gimi pek lewni kata gik ma Miloso e bende pacho ka. iloso gi e pacho kendie. To sama koro ipenjo gik miloso gi e pacho kendie, kaluwore kod kwan jo Kenya manitiere, be oromo, be omiye pek makare, kata ka en Rivatex ma bende koro loso gigi, nitiere kembe gi moromo manyalo loso lewni ne jo Kenya. Ok apar, kata mana kaka kembe kaka EPZ ineno ka giloso lewni to gikowo kata mana e pinje maoko. Nengo gi bende nyaka wapenjre, nikech mtumba biro ga gi nengo mogonyore. Sani ka koro gin lewni miloso e pacho ka, an akia, an korka kora, aneno ka wach mar 25% na atamalo 25 mago mag second hand clothes, mitumba mioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka, en ong'eny. Ong'eny To king'iyo kabisa. kata mana kwan atamalo mathoth gin jo ohala matimo mitumba. Tikeni mitumba ni lewni, kata mana aneno kata mana ka tinde nyaka nitiere utensils mago Gimoro sufuria. amora biro mtumba sani, gimoro amora, nyaka kombe, teni, gimoro amora sani biro mtumba. To aparo ni keto ushuru machalo koda mendie en mondo gitem mondo ji kik nyiep ahinya, nikech ing'e ni koseketni ushuru kama to nyiso ni bech mwandu go bende koro dhi idho malo. Law ma bende isebedo kinyiewo kata siling 500, idwa dhi 1000 kata 1500 koro. Sani koro wadhi rwako lewni manyien. Aya, kopogore gi mano bende housing levy odiochieng' manyoro bende KRA nooro milome. Koro giwacho ni gross, ineno pesa miyudo kapok ong'ad osuru cha, kanyo gidwa gede. Nikech iwacho ni kata mana kiyudo cash allowance mago mag ka, mago mag nyamburko, mago mag travel packs, wuodhe, mago duto te gibiro bedo ka gijuogo osuru. Ng'ina mana mar teko sitima. Mar teko sitima bende nitiere kanyo ero. Iwacho ni nitiere percent 1.7 momed. e bill mar stima. Ng'i kanyo ero ni nitiere kaka weche mag stima bende osebedo kakelo ywaruok. Ka nitiere ripot moro ma bende nowuok ni nitiere kaka osebed kimayowa pesa moro matis. Anyalo paro ripot ma kamano. Inyalo pare. Koro Jok mosebedo ka chiwo teko mag sitima iwacho ni private farms. Sani koro teko Gin ng'iko sitima margi moro. To ewi mano ing'e ni pok oduoke nikech nitiere jomoko mane wacho ni aduokne uru jo Kenya pesa gi ma bende nosebedo kung'ado e yor stima. Waneno ka bech stima ochako mede gi pasent 1.7. Nikech wacho kata mana ni dwe mokalo nomedore kawuok kwan atamalo 4.02 mane unit ka unit nyaka kwan atamalo iwacho ni nyaka siling 4.46. Ang'e ni ok dhi bedo mayot mbele ka en mana ni warido kanda. Bende apar ni dwe mar aboro ne midwa ng'adwa 1.5 plus 1.5 mano housing levy 3%. E wach ma dibed ni ber mana bathe kanyo aneno ka wach ni entiere tok oboke ni iwacho ni bech chiemo dhi lwar kaluwore koda keyo maber kendo mabok ma bende obedo. To del kik wawuondre. Bobudho marom nade? Bobudho marom nade? Ing'e ni nadhi e gwenge mag Kaluo to kata mana kiwacho ni bumper harvest ni. An aneno ka cham onure thoth puothe kata mana kanawuotho kosa makani mna mane tie yo samoro nitiere puothe moko ma iye nikech kaunti ma Uasin Gishu jachiwo ga bando mang'eny. Dak nane ka bando gi katimo maber kuom pacha. Kaluo to aneno ka bet e gwenge moko bet oduma ne giyudo maber ma bende nwaneno kata gavana ma Homa Bay ka bende nochungo wach jonyiepo ma bende biro gi loche ni ting'o oduma kadhi lalgo nikech ing'e ni ma timore atima sani bang' dweche moko 2-3 to useuso oduma te idong' ionge chiemo moro amora. Joma ne uso ne godo ka ema koro duogo chako usonu. In iuso siling 70, 50, iduogo usni gorogoro siling 200. Aparo ni kinde ma bende nengo mar chiemo igeno ni dhi lwar piny, igeno marwa ni olemo mopogore opogore bende dhi lwar piny. Akia ni kitungu cha waketo kaka chiemo koso olemo. Nikech kitungu sani Macha koro sani kata mana ok goldi. chielre. Sani en golden. Wach moro matek, kitungu olokore mula nyakoro Mgajwang'. Kata kamano wach ma kama kotenre kod dok chien e nengo mag chiemo mopogore opogore en kaluwore kod nonro ma bende notim kod bengi maduong' ma pacho kaendi ma bende igeno ni nengo mag chiemo biro bedo ka dok piny ka bende giwacho ni nengo mar chiemo nyalo dok piny kaluwore kod yuto kata keyo mowuok e puothe. Giwacho ni fertilizer ma nengone ogonyore mano mbolea emokonyo. Bende mokonyo. Kanyo bende giwacho ni bech mwandu moko kendi nodok piny. Mak mana mar sukari, mar nyanya ma bende I mean mar kitungu miwacho go eko kanyakla kod gik mamoko molos kod oduma gin ma mekgi iwacho ni margi nok odok piny ahinya. Kata kamano ero kaluwore koda keyo ma bende iwacho ni koro dwa biro e dweche mabiro gi en ni koro bech mwandu alode, skuma, kabich, nyanya gini bende koro dhi medo lwar kabisa. Aya, koro nikech ang'e ni sa en 1:03 adwa ni mondo watieki to kapok watieko bende ang'e ni Daily Nation bende omulo wach mar twak ma bende osebedo kadhi nyime kinde kweth mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio ka bende thuolo koro mana kaka nwasenyisi nyakwar Mgajwang' twak ma kamano koro biro bedo kachako e yo makare mano chieng' tarik 21 wuok tich mar juma mabiro thuolo en ndalo 60. Giwacho ni tok ndalo 60 niendi koro kamiti no ero dhi chiwo ripodgi ne jotend Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Tok manero to report no ero bende koro itero e od bura mondo koro jood bura opuodhe kata giduok jogi e tich. Aya, koro adwa ni watiek nonro mar gazet. Mita nitiere wach moro ma bende nomako wang'i mane Daily Nation ka kapok watieko gi wachni mogik Jael. Mago duto te aneno e ite mar 7 bende kaluwore mana kod lipod CBK kanyo. Giwacho ni nitiere kaka ohelni ma pacho kendie kale kinde mama matek kabisa. Thoth jo Kenya sani onge omenda, jo Kenya gin broke. Gionge pesa mar nyiewo mwandu mopogore opogore. Koro ing'e ni sama ji ok nyiepi to ohandi no bende koro lwar. Koro giwacho kende ni nitiere kaka thoth ohelni ma pacho kendie pod medo thirore, pod medo lwar kaluwore koda pek mar ngima. Jelly, te kawuono en chieng' tich adek, chakre sa 2:30 itedo nwang'o. Dibed ni itedo achiel kachiel? Kawuono ing'e ni tedo gi chiemo kendi bende ing'iyo wach mar rito chiemo. Wasebedo ka wawinjo ni food poisoning kata ni gimoro achiel ariyo timore e jikon, iyudo ka ng'ato obedo kod reaction. Koro odwa ni mondo wapuonjre ere kaka irito chiemo sama intiere e jikon kanyo ero, ere kaka i handle chiemo mari mondo weche mag food poisoning kik bedi. Wabedo bedo ka watwak kod jalony. Manyiso ni ok idhi tedo, mano kaka koro nwaseiko Iikori. appetite wan gi Cleophas bende. Mano isekuodo wiwa gi welo manade? Wasetedo aming'a, kawuono we wapuonjre. Onge wach jaliet. Aparo ni mano bende ni kare ahinya ahinya e kinde ma bende kata mana tuoche kaka nyaldiema bende nitiere kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Aparo ni wach ma kama nyakwar Mgajwang' onego bed ni ikete e TV. Obiro chako saa 2:30 koso? Saa 2:30. Saa 2:30 nyaka saa 3. Erokamano ahinya Jalieta. Erokamano, Kuom Sharon. biro e nonro mar gazet. Erokamano. Mana kuma nyakwar Mgajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Standard gi Daily Nation idhi nyiew. Nitiere weche mopogore opogore ka. Nitiere weche motenore kod ohala, weche mag tuke, bende kaka nwanyisi motelo. Gazet mar The Standard gi Daily Nation bende nitiere gi it gazet ma iye. Odiochieng' ma kawuono gimiyo maino counties mopogore opogore kaluwore kod romo mago mag governors kata mana devolution madhi nyime e county mano ma Uasin Gishu. Romo mano ochako odiochieng' manyoro, odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iyawe ayanga gi jatend piny William Ruto. Romo ma kama biro bedo ka rumo chieng' tarik 19 mano mar mano chieng' tarik 19 en chieng' Sabato koso chieng' Jumapil? Kawuono en Ngeso. chieng' Ngeso, donge. Kok mano nyakorom Gajwang' orituru masani. Bang' ma nyaoda Cleophas Oluoch aneno koseikore makare gi twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Nyinga en Sharon Ong'aw, warad kendo e chal mar fwambo e saa 3 mar okinyi. Soybean kidwa pidhe ipuro lowo chon. Kisepuro tichako iyoro lobno bedo mayom. Kosebedo mayom, wanyalo tiyo tieng' nyadiriyo. Nitie joma tiyo gi dhok e pidho soya, to nitie joma tiyo gi tol miywayo e spacing maber. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro Kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo star 832 hash kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Boma Yangu is a government affordable housing program. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' wantiere kar kae kendo koro wada mana twak achiel kachiel mondo mi wakoni ane ni gin gik mage ma kawuono wada nono ni nyaka Ramogi Jwang' kamoro amora ma intiere. Okinyi ma kawuono rwake e chenro mar opiny an nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo ka nyakwar mokeyo nyaka Chisango. Wakawuono da miyi nonro mopogore opogore kaachiel koda ka mago bende matimore e mbui. Kawuono wadarang' ane jok matimo ohala kata jok manya bedo kacha katimo wechegi mag nyiepo kaachiel koda ka uso e yor mbui to ahinya kokalo e gigo manya bedo ni gin omenda mantiere mana e mbui kacha, nya bedo ni gin points koso gin gik machalo nade. E kinde ma wantie sani bende nyaka Ramogi Jwang' wadak kawo thuolo mondo mi wakoni kendo walernie ni gigo mane otimore e kinde mokalo tiende nang'o ne in ng'ama nitiere dala kacha. Ibedo kanyo kiwacho ni Worldcoin miwinjo iwinjo Nairobi ka en mana gik momako jo Nairobi kende. In kama intiere dala kacha gini ok ochuni kendo ok onyal iwacho ni kok ochuni bende ok ilose. Iwacho ni kinde ma wantiere sani gini nyalo gwe ng'wech machop nyaka e gweng'wa. To ka gichopo e gwenge tiende nang'o? Wan ka mondo mi wamiyi ler mathoth ahinya kotenore kod weche gi duto karwaki e chenro okinyi ma kawuono. Wada mana koni mondo mi ibed kod ng'eyo ni gin gik mage. Okinyi ma kawuono wada bedo kae kod jolony mabende wada bedo kwatwak godo achiel kachiel ewi nonro omenda e mbui. Nonro kod omenda gi mantiere e mbui kacha. Tiende nang'o? Nonro mari onego bed ni ritogi e yo machalo nade? Ang'e ni nitiere sigana moro kanyo ma kata kaka en sigana twak mar odiochieng' manyoro e od bura. Mano bende ka ichiwo ler mathoth kotenore kod kambi mane choko nonro mag jo Kenya. Mano mong'ere kanyo kaka Worldcoin. Kendo nimiyo oganda go omenda moro ma kore lach kendo ne giwuok kata ma gidhi mana mondo mi gigor wang'gi e gino to giyudo omenda margi. Okinyi ma kawuono antiere gi mor nimar antiere gi yawuot onagi mondo twak godo achiel kachiel. Jolony e weche mag tudruok kod yorego mag mbui wantie go kachiel kachiel. Ang' amiye thuolo mondo mi ang' okonwa okaw thuolo mondo omose ogandawa okinyi ma kawuono. Alex Owiti, achako kodi machiegni. Erokamano, amor kawuono ka an e studio mar Ramogi TV. An iluonga ni Alex Owiti, an wuod Awasi, aluongora ni nyakwar ruoth nikech kwara ne en chief, paramount chief Awasi kacha cha. Koro amoso jo Awasi duto gi nyikwa Ramogi duto manenowa kawuono mondo watwag e wach mar nonro mar mbui kawuono. Erokamano ahinya Alex, kendo kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV e tielo mokwongo. Wageno ni ma ok en mogik, pod waboloso chenro mang'eny mabiro mbele kanyo. Kamano, erokamano. Kamachielo bende nyakor Ramogi Jwang' antiere kod ja ohala ma bende en wuon kar timo ohala machielo mantiere Nairobi kano ni Eplug. Wantiere kod achiel kachiel okinyi ma kawuono, mano John Grant. John, mose oganda luo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Kawuono achopo Ramogi TV kendo ang'e ni adagano gi Josuba wetega, an ajasuba. Tinde waluongore ni Luo Abasuba. Ndalo machon watamore luongore ka joluo. But kawuono adwa ni agan gi dholuo mondo mi ji bende owinjre e nonro mar mbui kar kae. Giwinje gik madhi mbele e buore ka. Kik gibed abeda dala. Ne gin giwinjo awinja ging'iyo Ramogi TV to gikia ni magi gin ang'o. Erokamano. Erokamano ahinya. Kendo kanyo giwacho ni wan gi josuba moko e studio wa ka. Wacho ni wacho dholuo chaka chaka kanyo to koni mana an koro ajasuba. Wacho wan ok wajoluo kendo koro ok wawinju. Erokamano. Kawuono ang'e ni dakono gi ni kare josuba bende gin jogo manya twak gi dholuo donge. Aya, nyakoro moge jwang' wantiere ka koro mondo wadhi achiel kachiel bende wadwa winj ane kaka ne wacho bedo odiochieng' manyoro mano koro aput mano mantiere kar kanyo kata commission duolno mochung' ne rango nonro mag jokenya ma koro wacho ni ooyo kambi ni mano mar Worldcoin nodhi ataro kod chike mane waketo kendo gidhi nyime ma gikawo nonro mag oganda kata kamano pok giyango ni mar gini kanochak choki kanochak chok nonro mag oganda jokenya higni osekalo mathoth kendo kochopo sani higa mar 2023 tiende nang'o jokenya adi moseyudo ka nonro gi osekawo to nonro gi itiyogo e yo machalo nade wawinj ane kaka weche ne chalo e od bura odiochieng' manyoro. What were the, why were they taking this iris scan? Where were they taking them? What for? Was there a consent form before somebody was taken the scan? Who did you contact? In which form did you contact that agency or the WorldCoin? Was it on the telephone? Was it on the WhatsApp? Was it on internet? Yeah. The Office of the Data Commissioner is a regulatory bound by the provision of the Data Protection Act, which doesn't envisage agreements between the office and data controllers and data processors. Therefore, there was no agreement between the Office of the Data Protection Commissioner and WorldCoin on the modalities covering the data collected. Kenyans would be keen to know if there is a distinction between the format and manner in which WorldCoin is collecting data and the data that exists as biometrics in other existing apps that Kenyans are using. Nitie nonro mopogore opogore mantie kar ka. Kodi Alex, nitiere kinde mane WorldCoin ochako mochopo kama koro ero weche gi oywayo pach jood bura ma koro iluongo ero commissioner mano mar Data Protection Commission ma bende koro nitiere kar kacha. Penjo gi penjo mathoth. Nonro gi nikawo nang'o e kinde mage? In ng'ama osebedo kacha ka nigi lony e weche gi mag mbui kaachiel koda ka weche mag tudruok. E kinde mineno ka gik ma kamagi timore to oganda wuok awuoka oko mondo mi odhi ochoki. Paro mokwongo manobiro ni kinde mane iwinjo weche mag WorldCoin kata tielo mokwongo kata tielo makoro sirkal ero chunge nyalo bedo ni gin mage kinde manochak nyaka sani makoro chopo e od bura. Aparo ni mokwongo gima notimore mar WorldCoin ni nokotimore maber nikech mokwongo onge kambi monego bed ni biro e pinywa mondo okaw nonro ma ok onyiso sirkal kaka onego bed ni gikawo nonro no. Office mar Data Protection Commission nigi tielo ma giketo manyiso kaka onego bed ni ikawo nonro gi. Manyiso ni kibiro onego mokwongo iket kata mana advert moro e gazet kata e oboke mondo inyis ji ni in gi intention mar kawo nonro gi mondo idhi timgo gima chal kama. To mano nyiso ni office mar Data Protection Commissioner nyaka nyisgi mokwongo ni mae gimomiyo wadwa kawo nonro ni. Jogi nobiro abira, gimoro achiel ni sirkal chal ni nok ong'eyo kata kane bed ni ging'eyo nok ging'eyo ni kambi mar WorldCoin dwa kawo nonro ni mondo gidhi gitim nade. Omiyo dhano no omako amaka gi wach mar pesa nikech wach pesa ema koro ne nyalo bedo mayot mondo dhano owuog oko mondo gidhi gimi jogo information margi ma manok onego bed ni gimiyogi ma ok giluwo procedure ma Data Protection Commission oketo. Kamano. E gigi duto ineno ka gima dhiro oganda mondo mi ochopi John en mar omenda kendo ibe miya kaka niwinje e sigana mokwongo mano mar WorldCoin koro kodonjo entiere oko ka oganda tiyo kodgi oganda onge pesa ni to gino ng'ama nyalo miyo kata siling 7,000 mana mondo mi odhi kacha mondo okaw nonro mane wang'e. Bende iparo ni mondo mi in ja ohala Kendo ing'eyo mondo mi iyud space buore Nairobi kae minyalo bedo kacha mondo idhi yawe kumoro kata mar timo exhibition mari. Nyaka bed ni nigi oboke moko ma ichiwo machalo kaka mar registration mari, ma nigi nonro mari kama itiye. Jogi nodhi obago romo margi KICC, kar romo mar KICC bu Nairobi kar ka. Mondo mi giyud space mantiere KICC kacha. Nyalo bedo ni sirkal ne kia ni jogi nitiere to ne gikia ni gima kama dhi nyime. Mago dhi kata kuom thuolo mar wik achiel kata juma achiel kama gintiere kar kanyo. Gima afwenyo kendo gi Kenya marwa, Data Protection Act marwa ok wa enforce go maber. Koro e gimomiyo ineno ka kambi nya wuok oko to biro Kenya timo gik moko, kawo nonro magwa, kawo weche oganda to dhi tiyo godo ka ok gi kono jo Kenya gima gidwa timo godo. Koro kaka Worldcoin nodonjo, gima ne wadwaro kaka ojende en ni wang'e nang'o ni jok mantiere e sirkal ong'e ni Worldcoin ochopo, gin ema onego gikonwa ni a ginie donje uru, nikech ang'o matimore ka gikawo nonro mari, gidhi timo kamae kama. To gima gibiro gibako godo ojende en wach pesa, nikech pesa en gima wadwaro wate. Kaka iwache no, ojende dwaro pesa. Koro gima ne gidhi gibako godo ojende en wach pesa, to gima gidwaro ahinya, nikech king'iyo kambi mar Worldcoin, gima gidwaro ahinya en bedo gi nonro mari. Ka gisebedo gi wechegi to gidhi gitiyo godo e mbui. Koro mano e gima gidwaro ahinya. Wach pesa ni to mano no, mano giketo tenge. Koro mano ma gibago godo ojendewa. Koro gima ne wadwaro e sirkal ka, gin monego bed ni ging'iso ojendewa ni gini osebiro, gini tiyo kamae, dhiuru kata uweru godo. Mok ni bang' kosekaw wechewa to koka gibiro bang'e gikonowa nang'o, gini rach wereuru godo. Koro mosekaw go gidwa konowa ni gidhi timo godo ang'o. Mano e penjo mantie ka. Nyalo bedo ni data mikawo ni en gimoro ma kelo ne jok moko yuto, emiyo gichiwo omenda machalo kama. Koso Alex, e kinde ma ineno ka en nonro mane ma ng'ato nyalo yudo e wang'i ka intie go kar kacha, ka ikawe kata ma ichiwo, nikech ng'ato penjo ni ne en e mbalariany, ne wan kaka rowere juma mokalo, kendo giwacho ni wan wasengoro wang'wa e gini ka an e mbalariany nyaka ma koro giwuok ma koro gintiere oko. Tiende nang'o ka ineno ka nonro ma kamagi ka nyalo bedo ni iuso gi, tiuso gi e nengo mane, to bende sirkal nigi kod ng'eyo ni gik ma kamagi osebedo ka timore? Koro kambi mar Worldcoin en kambi makawo biometric data, kata nonro mag del machalo wang', machalo lwedo, ma bende sani wasebedo ka watiyo godo mang'eny. Kawuono simbi inyalo in gi biometric authentication minyalo keto lweti ti iyawo godo simbi. To kata sani kidhi e ATM nitiere masinde machal kamano minyalo tiyo godo gi biometric data. Koro Worldcoin en kambi bende ma otiyo gi gimiluongo ni omenda mag mbui gi. Koro gima ne gitimo, ne gidwa ni gikaw nonro gi mondo ka gichako uso ni omenda gi matiyo e mbui, inyalo tiyo gi biometric data ni no mondo i access coin gi no or omenda mantiere e mbui. Koro mane plan mane gin godo. To bende e sama wantiere godo ni nitiere gima iluongo ni big data. To big data ni en gima duong' kabisa nikech ji kawo nonro to uso ne jomoko. Nikech koro an gi nonro mari anyalo kawo to auso ne ng'at machielo to otiyo godo kata mane e weche mag uso gi. To gigi bende jowa ong'eyo Alex, nikech kipenjo ni nonro mara ero koro kacha aseyudo kanyo ni ero an to an nyinga Cleophas, a Kisumo, Kanyakwar, dalawa Nyalenda. Gigi duto koro kiseng'eyo miuso ne ng'ato, itiyo kodgi e pinje maoko koso ka gin mitiyo godo e piny ka, nikech wacho ni data ni bende kama entiere onego bed ni itiyo kode kata ka en local, mano kama wantiere ka e piny Kenya, mondo mi okelnie dongruok moro. Kinya ti kode mondo mi olose achiedh nade moro mosebedo ka nitie, kinya ti kode e yo moro makare. Bende jok makawe mana kuom ranyisi kata jok ma use gi kata jok manyiepo, ginyiewe gi nia machalo nade kuom ranyisi? Nia en achiel ema nauso mana mondo mi oyud pesa, mondo giyud pesa. Mano emomiyo sani wawacho ni data is the new oil. Mano e mo ma koro itiyo godo sani mondo ji oti godo e uso. Omiyo jo Worldcoin nobiro nikech ging'eyo ni ka gikawo nonro gi Ginyalo kata uso ne jo-Kenya nikech jo-Kenya pok okawo exercise machal kamae. Nikech nodhi bedo matek, emomiyo ne giketo pesa mondo gilup godo ji. Gikaw godo ji, ochalo nias. Ikelo ni pesa to in iuso nonro mari. Koro nonro gi kosekaw sani, kata mana agencies mag marketing, gikawo data ni to giuso ne ji. Omiyo en mana gir uso. To lakini kaka koro Worldcoin chalo, chal ni gidwa uso omenda gi mar mbui mar Worldcoin no. Emomiyo ne gikawo nonro gi mondo gisego jopiny. Mano e gima ne gidwa timo. To lakini kaka ne procedure manotigodo nok en procedure ma the right one. Nok en makare. Makare ni en mane? Gigi duto kama nitie kare. En ang'o duoko mondo ang' iduok penjo ma kamano. John, bende iparo ni jopiny osepuonj e yo moromo mondo mi ging'e ber mar rito nonro margi kata data maggi e yo moro makare, nikech Kenya kae wantiere kod duolno ma ochung' ne rango nonro mag oganda. Iwinjo kata ka noloso kendo iwinjo kanyo ka giwacho ni wan ok wachiwo thuolo kendo jogi nok oluwo yo makare mar mondo mi gibedi. Magi gin nonro mag oganda kiwacho ni kinde mokalo mane koro ichunge jo Kenya e thuolo mane girangeno mohewo 350,000 nosekaw nonro magi. Tiende nang'o kinde ma wadake sani ma koro data ni kata nonro e mauta manyien miwacho kacha nigi nengo mamalo ahinya ka oganda uso. Kaka Alex owache, nonro weche gi masani mane mauta manyien. To kembni madongo gi gidwa ni gius ne ji to kendo gidwa ni gichop ne ji malach. Koro ineno kaka sani Worldcoin osekawo, naneno data margi gokinyi, gisebedo gi nonro mar ji 2 million. Ineno. Koro ji 2 million gi uso negi dhi bedo mayot. Mago ji 2 million e piny mangima. Piny koso mane- mangima. Aya, koro kwabiro Kenya ka, gima sirkal oketowa godo piny ahinya en niya, gi ok gi kono oganda gimomiyo data margi ok onego bed ni gichiwo mayot. Ineno kata sani inya yudo message koa e kambi moro mana e simbi to kambi ni pok ni iuso godo, pok ni nyiepo godo. Inya penjori ni gigolo nonro mari kanye. Ka en piny maoko tinya penje ni ogolo nonro mari kanye to onyiewe kanye. Kumonyiewe ni ibo penjgi nang'o. Mani kawo nonro ng'anie ne ne ugo sei moro nang'o ni nyaka to uus gini. Kata inyalo ti kode. Kata inyalo ti kode inyalo kumoro. Miye ng'at machielo wacho ni third party third kata party. kopogore gi ng'ama imiyeno. Koro mano e gik ma jo Kenya pok okone. Ineno kaka Worldcoin obiro, vijende ne gidhi ne ma 7,000 manimiyo ji cha. Gikia ni data margi ikawo. Koro nonro gi nie, seche moko Worldcoin kaka nochakore, ochakore kaka kambi makawo nonro mondo mi gigol password. Password ma ineno ka nitie e mbui mo mang'eny, seche moko in gi site mokadho auchiel, gite gin gi password. Koro gini ema ne gidwa golo. Koro gikelo e yo mo ma wang'i biometric data mari ema ginyalo yawoni godo gikegi mantiere e mbui. But magi mok gikono jo Kenya. Joma ne nitiere kineno kaka mall KICC, gin ikono gi nang'o ni wan gi OB machine ka a. Machine mar OB ma ng'iyo wang'i kasto wamiyi elfu adiwa? 7,000. Iyudo ka mon oting'o nyaka nyithindo e ng'etgi. Line bor. Gibiro to gikia ni en ang'o ma gichiwo. Gin ging'eyo gima giyudo. Koro gima ne giyudo en mana omenda. But Worldcoin nokochakore ka ohala mar omenda e mbui. Worldcoin nochakore ka ohala makawo nonro mag ji. Koro omenda ni to en mana ma gikelo mondo mi giyud godo ji. Koro Mano ema gitiyogo mondo mi giywa ji. Kaka sani Kenya the Data Protection Agency onego bed ni konowa, ok ni kaka gintiere e ofis giwacho ni gini rach. Onego bed ni gikonowa nang'o jogi kakawo gigi nyaka ipenjgi kama a nyaka iyie kamae. Apani mano e gima onego bed ni gitimo. Okay, kamano Alex. Gima dwa wacho ni chik mar Data Protection Act wacho ni nyaka kidwa kawo nonro mar ng'ato, nyaka ikuong inyise, ilere mokwongo ni gimomiyo ikawo nonro mare tidhi timo nade. Kata kawuono, kata tinde wadhi e ginene, e buildings mang'eny, iyudo ka ng'ato watchman nitie gi buk kanyo, ndiko ID number mari, namba simbi bende ndiko namba kanyo. Simbi be okawo. According to chik mar Data Protection Act, onego bed ni ng'ano nyisi ni to gini gigi kawo nikech ang'o. Yeah. Wang'eyo ni moko gin mana wach mag security ni ng'ato nodonjo ka kamano. But chik be dwaro ni kikawo nonro mara, onego bed ni ikane maber mok oti kode e yor, yor njore kata yo machielo, kata koko us, kata Ous uso ne ji. Kata iuso ne ji, nikech waseneno kata mana ndalo mag elections, information gi bedo iuso kamoro amora. Iyudo mana ka iyudo SMS from mjumbe moro ma vai kata ng'ato ma vai tiwuoro ni to Niket na kura. Tiwuoro ni to ng'ani no yudo information na nade. Omiyo chike gi nitiere, oketgi piny. Ang'e ni office mar commissioner en office manche kocha nyoro nyoro ka, but onego bed ni coordination moro nitiere e serikal ka. Kamano. Yeah. Ada ni wamaki kanyo kendo kang' wadhi nyime mondo mi watem ane lero ne ogandawa gik mage mantiere kar ka. Ng'eni ang' wayudo thuolo mondo wadonj e wechego mag omenda mantiere e mbui kata digital currencies ma bende ang' warango e kinde moro malach. Ang'e ni ka wantiere kae, John, nitie thuolo machielo ma ka oganda yudo. Bende sani warango mana weche mag Worldcoin. Ni ero kae mokawe nonro mag jopiny, kae mokawe nonro machalo nade. To bende watem ane rango ni mantiere e udi mopogore opogore ma kidonjo e apise mopogore opogore, mana kaka Alex owache kar ka, kata owandi kama intiere kacha, ka customer ni ooro ni message, tikawo message neno ndika ndike nigi database mari maduong' mindika namba ne gi ID mare, gik ma kamagi midwaro, nyaka email address, kaeto ikawo gi titero gi kumoro. Bende wasega penjore kama, kata kuom ranyisi ni kidonjo apartment machalo kama kata mall machalo kama, to ndik nyingi, ID mari ndiko, email ni ndiko kar kacha, itero gi kanyo ka bugno pong' iuso gi ga koso ikano gi kure? To e kinde ma gintiere kanyo bende waparo ni wan gi nonrowa, nonrowa nigi arita makare adier ka magi gik mosebedo katimore, uso nitiere? Uso to nitiere. Ka nantie ohala mar digital marketing bende, tiende ni nitie kaka wadwa ni wachopo ne ji, walando ohala e mbui kar kae. Koro mondo mi iland ohand ng'ato, nyaka ibed gi nonro mag ji seche moko. Kaka kwatimo gimiluongo ni email marketing, seche moko waoro mana gi simu. Koro nonro gi seche moko nyaka ibed godo. But wan wayudo nonro kiwan, ok waus ne ji. Ah, kiun koro kiun ero ok usgi? Ok waus ne ji. Unyiewo gi kawuok kumoro? Ok wanyiew ne, ok wanyiew kuom ng'ato. Ema wacho ni wan wayudo gi kiwan. Koro jok mobiro ka to wanya tiyo gi nonro mag gi. Tiende ni seche ma idonjo e site mara, nitiere policy ma andiko kacha cha. Tiende ni adhi kawo nonro ni, nitie gima adhi timo godo. Koro ki idhi idiyo yes, terms and condition idiyo yes, tiende ni imiya thuolo mar thuolo mar tiyo gi nonro mari. Koro mae gima ng'eny ji okia, nikech ng'ato ka ng'ato en ketie mbui to odiyo adiya. Ji ok som ga terms odiyo and adiya, conditions. Ok gisom. Dong' upando gi ga. Un e joma nie mbui ero koro giero kacha ni ero mark checkbox cha mane kacha, to gima nie checkbox kae back end in ming'eyo koso gimbe giyudo thuolo Koro mar somo no, nonro mari kokidwa ni oti godo, onge ng'ama ang' tamre ni koro nikech idiyo no, koro ok amiyi service midwaro. Service midwaro. Ineno, koro en mana ni ji nigi haraka, ok gidwa somo gigi, ok gidwa ng'eyo ni ang'o matimore kaa. Koro ach kaka Nairobi kaa, ji ikawo nonro gi kuonde te. Iwuothi idhi kumoro, indiko, iwuoth idhi kumoro, chieng' moro niyud ka ng'ato gochoni ang'i, John ID number, aya simbi waloro kawuono. Ikia ni ogolo nonro ni kanye, kare ng'ato ema ousone. Koro Kenya ka a enforcement mar data ema dwarore ahinya. moloyo gimoro amora. Koro kar ka enforcement ni dhi konyo kata makembni kaka mekewagi. Owaluoro uso ne ji nonro mege jok machielo, ineno. Koro mano kaka wanya rito. Kanye kama nyalo bedo ang'e nang'a duogo ir Alex kaachiel koda ka John ka wantiere ka wakaw yweyo masani ka waduogo to ok podhi nyime kik idhi mabor. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Pare ni gi siling 200 kende, inyalo weyo gi landlord. Ng'ata ng'ata sani nyalo bedo gi ot moluongo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot moluongo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot moluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakuro mag thuolo ka thuolo ka wayudo weche manyien ma bende donjonwa kendo wayudo tiegruok e yo makare kotenore kod gigo ma watwake pile ka pile okinyi okinyi ma kawuono intiere kodwa kanyo. Ang'e ni itimo gik moko bende e ot kama intiere kar kanyo, to bende ing'e ni nonro mari manichiwo odiochieng' manyolo nyoro kanyo kane idhi e dala moro kanyo kata kane ichopo e gweng' moro kanyo ma intiere, iwacho ni ichiwo nambani mar simu, ichiwo email address mari, ichiwo kata ID mari, inya ti kode e yo machalo nade? Bende iparo ni en garita moro makare? Gigi nyalo wuok e boma machop nyaka e gweng' kaluwore kod weche mopogore opogore kama gintie. Sirkal bende nikod ng'eyo ni gik ma kamagi bende timore. Adier, sirkal nyalo bedo ni ong'eyo to bende gigolo weche ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono, jok malosogo kawuono ok gin jo sirkal. Aloso kod jolony kaachiel koda ka ja ohala. Gisebedo kacha ka gineno omenda mag mbui gi ka itiyo godo e kinde mopogore opogore. Nonro bende gichoko kendo ka gichoko nonro gin gitiyoga kodgi e yo machalo nade. Twak ma kamae wan go kendo wadhi kode nyime mana ka wantiere ka kod Alex Owiti, jalony e weche mag tudruok kod mago mag mbui kaachiel koda ka ja ohala mabende olony e wechego mag mbui mano John Grant ka wantiere kode kachiel kachiel mondo mi waler ane weche manyalo bedo ni mulo chunywa kaka oganda mana kama wantiere kar kae. Alex Owiti, ne ok ayueyo kinde mane koro walero sirkal oseng'e gik matimore, nonro osetim, oganda nikod penjo mopogore opogore monego bed ni iduoko sirkal kaluwore kod chike mantiere. Wasewinjo kacha buge gi bende ang' ilerwa korka kori ka gipong' itero gi kure to bende wan gi arita makare ne nonro gi mano ma ochok gi sirkal kata mochok kod kembe mag ji giwegi nikech ineno kumoro ida nyiewo ot iketo kumoro nonro mari kambi mar mauso udi Nairobi ka iyudo ote ka koni ni ati bi nyiew odwa moro nitiere Kilimani bi nyiew ot moro nitie Syokimau jogi ne ok imiyo nambani giyudo gi kanye to bende nitie chike motegno manya rito nonro. Ing'e ni Data Protection Act kanobiro ne keto procedure kaka onego bed ni ikawo nonro. Omiyo kata sani onego bed ni jopiny gi joma timo ohala osom act no maber. Nikech kok isomo act no, mbele kae ibiro bedo gi sida ka koro oluongi e court kaka koro iwacho kembe ma uso utego. Ing'eyo ni kaka security sama idonjo onego bed ni onyisi ni gimomiyo akawo nonro mari en ni mondo wang'e ni idonjo ka. To nonro mari ni wabro keto just in case ka gimoro timore, inyalo bedo ni nitiere kuo moro manotimore, nyalo bedo ni nitiere njore moro manotimore, to openji ni in kanye sechego. Koro information no onego bed ni igolo itiyo kode mana ne purpose mokete no. Onyalo bedo ni idwa ti kode mar ng'iyo ni ng'ane ne nitiere kama kama sama kama. To kaka jo kembe ma uso ok onego bed ni gikawo information mari ka security koro gitiyo godo gioro ni godo message kok iyie. Onego bed ni gikuongo gipenji ni wayudo information mari makama be wanyalo bedo kwa waoro ni messages mag kata uso wauso gik makama kama to in iwuon ema ibiro yie nikech chik oyie mano. Chik mar data protection wacho ni nyaka ikuong ipenja mokwongo ka inyalo tiyo gi nonro mara kata kok inyal tiyo godo. An awuon ema onego bed ni amiyi thuolo mar tiyo godo gi information. Omiyo ng'ato motiyo gi information ni kok iyie in gi thuolo mar tere e court mondo idonjne ni nikech notiyo gi information ni marach. Ng'e ni wan gi chike machalo kaka KICA, Kenya Information Communication Act, wan gi Computer Use and Cyber Act mantiere. Chike gi duto gi control kaka ji tiyo gi nonro mag ji. To bende Data Protection Act wacho ni inyalo goyi fine nyaka 3 million. Kokamano tinyalo tweyi higni 10 kitiyo gi nonro mar ng'ato marach. Koro nyaka wadhi mondo wasom act ni wacho ang'o mondo wang'e kaka waritore. Mano mokwongo gi kaka wanyalo rito nonro marwa. To oganda kama gintiere, lony ma kama, puonj ma kama, kichwale, bende iparo ni kembe matimo uso kata matimo wechegi mag marketing bende gin gi luoro moromo ne nonro ma gichoko ma ginyalo wacho ni kapok atiyo kod nonro mar Alex kata John we agonegi simu, we aornegi kata email ka kwayogi mondo mi achak tiyo kode. To bende inyalo paro kata ni kata kinde ma koro gikawe mondo mi gichak goni kata simu kata oroni email. Do mano giseyudo nonro mari kendo ka gidhi kane, kama gidhi tiye kode, kama gidhi use. Bende in gi gimoro ma manya wacho ni control kata gima nyalo gayogi kuom chako tiyo kodgi. In to ere kiaye kiyudo ote machalo kamano kata ote mag uso kitero gi kata e doho. Doho ma pacho ka bende iparo ni keto kes kacha winje ka idhi donjo ne kambi maduong' mabedo tiyo mana kod nonro mari e yo moro ma ok ni kare mar miyi ote ma in bende ne ok ipuodho. Bende in gi paro ni ratiro ma kama bende inyalo yudo mano kata kikalo e doho ma pacho ka? Aparo ni wadwa ni nolose wach mar enforcement. Omiyo institution mar Data Protection Commission onego bed ni enforce mae. Mondo ji obed gi luoro moro mar ni ok anyal tiyo gi nonro mar ng'ato koka akwaye thuolo mar tiyo godo. To but secondly, jo Data Protection Commission onego bed ni timo gima iluongo ni awareness. Gidhi mondo gipuonj jopiny chike monego bed ni ging'eyo. Nikech kata mana e katiba, gik madhi gi human rights gin gik moko mantiere enshrined e katiba wa. Omiyo nyaka ji ong'e, serikal nyaka ti matek ka gi through office mar Data Protection Commission mondo gi create awareness mondo ji ong'e. Nikech mano bende chik mantiere e katiba wa ni nyaka ibed aware, information nyaka miyi. Ka Data Protection Office ok otimo mano, to dhano ok bi ng'eyo, to dhano ok bi bedo gi luoro moro ni ok onego bed ni gitiyo gi nonro mar ji ka ok omigi thuolo. Kamano, thuolo en gimoro makare monego bed ni ichiwo nyakwar Ramogi Jwang'. Gigo duto ma ida timo, kata ka en nonro mida kawo mar ng'ato, nyaka bed ni ikwayo thuolo mondo mi iti kode. E kinde ma wantie sani, chenro ma kamagi, ka giwuok e boma ma gichopo e gweng', John, e boma ka ji nya riedo line mabor KICC mondo mi oyud 1000 adi? 7000. Line ma Suba nyalo chalo nade ka jogi ochopo dala? To bende iparo ni jowa ni kod ng'eyo matut kotenore kod wechegi molo jogo man e boma mong'e ni nonro ichiwo kendo onego bed ni irito. Gini komuomo modonjo nyaka e gwengewa dala, bende wadhi bedo kod oganda madhi wacho ni ooyo, an ok achiw nonro mara nikech omenda ni omenda idhi miya, omenda ok adhi kawo kok achiwo nonro mara. Bende iparo ni kochopo piny kacha odhi kelo midhiero koso ber mane machal ne jok moko nikech wacho ni en uso yuto gi lal nyalo bedo kuom jok magi ka gino ochopo e gweng'. Gima ang'eyo jo gwengewa ok oheroga kasruok e wach pesa. Kendo chiwo nonro margi ok giheroga ahinya. Mano gima ang'eyo. Koro gimo kaka Worldcoin ni mondo mi ochop kuondego, ang'e ni ji nyalo temo dhi, lakini mondo mi giyud ji mang'eny kaka giyudo e buore kar kae nyabedo matek. Koni e ojendi ng'e ni dwaro pesa ahinya. Ne wach kuma kaka ngima be ni malo sani. To ngima man malo ni John, kiwacho ni jogi ok bi riedo nikech pesa. Ngima ni otek e boma ka molo dala koso dala ang'o ma mono gi riedo dala koso dala Gimomiyo oyot awacho matin? Kama a kiparo ndalo ma Safaricom okelo policy mar tiyo gi ID mondo mi koka iti gi simbi kata mondo mi koka igone ng'ato simu, iyudo ka joma ntiere e gwenge nok chiw, gin ok gihero ga kasruok e wach mag mbui, bok gihero kasruok e wach mar chiwo nonro margi. Mano e gima ang'eyo e wach jogweng'. Lakini gima ang'eyo ni nitiere joma bende dwaro pesa nikech pesa ni ema koro gikelo mondo mi giyud godo oganda. Mano ang'e ni nyalo thago ojende mantiere e gweng' nikech gin be pesa ginyalo dwaro ahinya. Koro Data Protection Commission gima onego bed ni gitimo, onego bed ni kaka gikawo Huduma Center nitiere county ka county, wabede gi mantiere kata county gi county manyalo kono jogwengewa bende ber mar chiwo gi rach mar chiwo nonro mari, jominya chiwo negi nonro mari to gi kaka ginya tiyo godo, kinya yie kata inya dagi mondo mi ji okaw nonro mari to gi gik moko onego bed ni ichiwe nonro mari, nikech sani nitiere e mbui ka nitie gik mang'eny ma kawo nonro mari tikia. Koro ka wang'isogi, nikech seche moko gigi chakore gi kaa, ka gisehangore gi ka to gidok kocha, seche ma giseng'eyo ni kar kaa jogi oseng'eyo wachni, koro ka gidok kocha gidok ne jomokia. Onego bed ni wabedo gi data commission kuonde te, county ka county, e gwenge, mondo mi onyisgi, nikech sani ni piny ing'e ni dhi mbele gi wach mbui, ok wantie kaka sama chon. Odhi chalo nade Alex e kinde mineno ka nonro ma kamagi ero koro ichoko gi nyaka e kor gwenge? Kuom ranyisi, Worldcoin owuok e buor Nairobi ka odhi e kaunti ma Kisumu, odhi e gwenge ma Nyakach kuom ranyisi, to gichopo kar kanyo to koro giwacho ni koro ka wada choko kendo wada kawo nonro mantie ka mag jok mantie kar ka, pogruok mare kod boma nyalo bedo mane? Odhi kelo kwan mamalo mag jogo mantiere dala koso odhi neno dok piny to nang'o? Aparo ni kwa kawo ranyisi manotimore KICC, ok en gimoro manyalo bedo mopogore e gweng', nikech Mokwongo, wan gi Kenya wa kae king'iyo population marwa, wan gi joma tindo. Ng'eny joma tindo kendo gin gi mbui, gin gi gin e mbui to bende gitiyo gi gi ong'we yamo ma smartphones. Omiyo gin gi access mar internet maber, to gin gi simbegi. Omiyo gik matimore sani nikech weche kech gi kaka piny tek, anyalo miyo miyi ranyisi mar siasa kaka josiasa osebedo ka chiwo pesa ndalo mag campaign. Omiyo gini bende nyalo dhi marochre mana e gweng' kanyo bende nikech king'iyo maber sani ngima tek, rowere mang'eny onge tich. Omiyo ng'ato nyalo biro abira to kawo advantage to miyogi pesa to timo gima nyalo gima koro notimre Nairobi ka. Omiyo ok onyal nyalo bedo mayot kendo ahinya an aneno e kaka nene ni gweng' nyalo bedo mayot ahinya koluwore gi gik matek matimore. Lakini onego bed ni serikal kaka nawacho, serikal onego kaw wach ni motegno mondo gitim puonj ka giriwore gi kata Ministry of ICT, Data Protection Commission gi Ministry of ICT, mondo gitim puonj e gweng' mondo ji ong'e gimomiyo kanye monego bed ni gimiyo ji nonro gi kanye mok onego bed ni gimiyo ji nonro. Mondo ng'ato kik bed ni chieng' moro nyalo kawo nonro mari tiyo godo kata mana e timo njore moro kata transfer moro e pesa. Sani ji timo gik mang'eny. Nchi neno ka ndalo mokalo ne Kenya obedo hacked ma ji nok nyal kata mana timo transactions. Omiyo gini nyalo yudi kamoro amora. Sama imiyo ng'ato nonro mari, imiye thuolo mar yudo access mar giki mantiere mbui kanyo. To ng'e ni sani watimo gimoro amora, watimo scans, kikawo simbi inyalo go picha mar ID mari, inyalo go picha mar certificate mari. Emomiyo wach mar arita mar nonro mari en gima very important. Mondo i make sure nikech simbi no iketo gik moko. Ka ng'ato yudo nonro mari kaka mar biometrics makoro jo Worldcoin ne kawo cha. Para ni ng'ato odonjo e simbi, okawo gimoro amora data ni, obed ID, obed certificate ni mar school, to odhi otimo godo njore to ok ing'eyo. Kasto ibiro imaki, tiketi irwaki iye. Mago gik ma nyaka ji ng'e. Erokamano ahinya Alex kod John. Walere yo makare kendo oganda onego bed kod ng'eyo ni kotenore kata kod wechego mag arita mag gigo ma intiere godo kacha e mbui, gik mage monego bed ni rango e yo makare. Imedo oronwa ote machuok, SMS line wayawo pod en 2 3 6 0 0 kikono ni yudowa e yo machalo nade. To pachi en mane kotenore kod twak wan godo chieng' ma kawuono. Facebook wantiere live Ramogi TV, wantiere Twitter bende kar kanyo, en Twitter koso X? Ero X Twitter, X Twitter haya. Mano wayude kacha Ramogi TV KE, wayudo tude kacha achiel kachiel ka ikonwa pachi ka wantiere kar kae. Wadhi okang' machielo, sa oseka dakika 52 tok sa 1 mar okinyi. Mana kama wantiere kar kae. Kendo achak mana kod Alex kata aduogi gi John. Thuolo ma wantie sani, waseloso mana ewi nonro ma ichoko. To gimomiyo ichoko nonro ni, ne wachako kode. Kendo John ilero kar kanyo bende ni ichoke mondo mi ji oyud ang'o? Ji oyud omenda. To omenda mantiere kacha moko nyalo bedo ni gin mantiere mbui. Wadonjo e weche mag digital currencies gi. Tiende nang'o? Mano kinde ma oganda wacho ni ero. Nitie points moko ma imiyi, coins moko ma iyudo bang' ka osekaw nonro mari. Inya mana chako mana konowa. Ng'ato ka wacho weche mag digital currencies kata omenda man e mbui, tiende nang'o? Alex. Omenda mar mantie mbui gin omenda ma nyalo konyi mondo itim uso moro kata inyiew gimoro. But gin backed gi pesa. Gin backed gi pesa tiende nang'o? Ni nyaka inyiew gi mana gi pesa. Onyalo bedo aching, onyalo bedo dollar, onyalo bedo Kenya shillings, onyalo bedo euro. Eka inyiewo godo omenda gi. But omenda gi be inyiewo gi through gima iluongo ni tokens. Points mineno koro iloseno. Koro tokens go ema kisenyiewo to kata inyiewo gi gi dollar kata inyiewo gi Kenya shillings inyalo tiyo kodgi kata inyalo loko gi pesa ka iseuso kodgi e mbui kae. Kata sama idwaro nyiewo gimoro. Mano ema tiende mag digital currency ma koro wadeal go sani. To ging'eny. Data nyisowa ni wan gi almost 29,000 types of coins mantiere digital currency kae. To mong'ere gin machalo kaka Worldcoin no, wan gi Bitcoin, wan gi Ethereum, ma gin e mbui kae. To serikal ma Kenya ok o recognize omenda mag mbui gi kaka legal tender. Omiyo in itiyo kodgi e yori. Serikal ok ong'eyogi, ok recognize gi. Koro ji tiyo kodgi nikech piny osedhi mbele. Piny chako ng'iyo weche mag digital currencies gi nikech koro wa move from weche mag pesa maching. Kamano e kama gintiere. John, kiwinjo omenda machalo kamagi, bende en moro iwinjo nitiere en backed kod omenda aching' kata omenda mitiyo kata mondo mi inyiewe, nyalo bedo dola kata euro kata pesa mar Kenya kama gintiere. Bende oganda wa winje e yo makare. Bende Kenya kae otiye kata kuom ranyisi inyalo mana kono bende ka ise trade iwacho ni en trading. Gin gik mage nyalo bedo ni inyiewo kose ng'at mana nyiewo coins gi. Alex ang' ikonwa bende kinde ma waduogo iri mondo mi warang ane ni gitiyo ga e yo mane. Mano kuom ranyisi be inyalo konwa ka isedonjo e ohala machalo kama. Ija ohala. Aja ohala. Koro omenda mantie e mbui tiyo e yore mopogore. To jo Kenya ng'enyne ging'eyo mana mar trading. Tiende ni inya nyiewe ti ibedo kode seche ma koro beche omedore tiuse ne ng'ato to koro kanyo ing'e ni isego ohala. Koro ng'eny ji timo mae. Koro nitiere mopogore kendo. Wanya timo gimiluongo ni lending. Tiende ni imiyo kembni gowi e yo digital currency. Ma bende iyudo igo godo ohala. Apart from kawae mano, nitiere yo mar mining ma be ok apar ka jo Kenya be timo mining. Mano tiende nang'o? Mining koro koka kaka iloso gi coins gi. Nikech gigi dwaro power mang'eny and kendo gichak gidwaro ibed gi capital mang'eny mana mondo mi iyud kata ma bitcoin achiel. Koro mining ni to ok ane ka jo Kenya time sani nikech kata China owuon nosetamore wach mining nikech tieko stima. Kenya ok apar ka nigi stima manyalo allow ji otim mining ni. Koro ng'eny jo Kenya timo trading. Kenya ka a kendo nitiere gik mang'eny ma ji osebedo kiwuondo godo e wach omenda mantiere e mbui. E gimomiyo ineno ka ojende seche moko dwa donje to ok ging'eyo kaka gini itimo. Ineno kaka inyalo nyiewo stock. Kamano e kaka inya tiyo gi omenda mantie e mbui, imiyo holding company obed godo kaka stock to ichuli dividends. Mano bende e yo minya yudo godo pesa e omenda manie mbui. Koro yore gi gin yore mokadho abiriyo, ok anya wacho gi gite sani. But ma jo Kenya aneno ka timo ahinya en mar trading ni, to gimo ma ojende iwuondo godo cha, ti idhi ilalo pesa. Kikia ni itimo ang'o kar kae. Ojende kiwacho ni iwuondogi, nitie moko ma bende poro nosedonjo e obadho. Ang'e nang'o wayudo ote moro aseketo kar kae, ang' ayude e kinde mabiro. Iwacho ni nitie ng'ama noma pesa moro e yor mbui. Nitie gik moko mantiere kar ka. Mana mondo mi wapuonjgi. Ote ang' abi akaw bang'e, to sani ka wanyalo mana inyalo mana leronwa ni gin yore ma kiwacho ni mecho, samoro janenowa masani osekale gima chalo kamano, kata en gi ote ne simbe sani, kata jogo gone simu sani, ka gin gik machalo kamano. Gin mag mondo kik gidonj e obadho. Koro mecho ma imayo ji e digital currency ka, gima digital currency en decentralized. Seche mosemayi mondo mi ang' iyud kata ng'ama omayi ni, bedo tich mo matek. Koro mo mabedo mayot cha ko kaka jo United States time, gibedo gi government backed digital currency. Ma be Kenya no ne dwa ango ndalo moko mokadho ka. Apani ne en 2021 mane Kane giwacho. mano kanyo e Central Bank. Koro ka gibedo gi government backed digital currency, iyudo ka security bedo kuom sirkal. Ka gidwa ng'iyo kaka itimo ohala gi gigi bedo kuom sirkal. Koro mecho no bedo ma manok, ok bed mang'eny ahinya. But sani kaka entiere ni, Kenya pok okete kaka legal tender. Kaka pok okete kaka legal tender ni, inya mayi gi jomikia, joma nigi nonro mari inya mayi. Sani ing'e ni gigo nitiere, ka ok itiyo gi holding company ma bende ber, tinya mayi. Koro gigi dwaro ni seche ma pok idonje, Ti ikuongo isomane, ibedo gi ng'ama ong'eyo gini to puonji koni nang'o. Gini kidwa donje itimo kama a. Kidwa yudo pesa titimo kama a. Ibedo abeda gi ng'ama bende osebedo gi lony e yorego. E kindego ang'e nitie gik mathoth mabiro, ang'e ni ang' oduogo mondo mi walos koda Alex Owiti bende ang' okonwa ni jok manigi lony gi iyudo gi kanye nikech oganda penjore kata e kor gweng' ni en gimoro madaher mar donjo to aluor ni pesa na nyalo modho pi kata nyalo dhi gi pi kodhi kanyo to koro tiende nang'o. Nyakwara Ramogi Ojwang' oseromo sa ariyo kawiyo masani ka waduogo twak dhi nyime pod an ka kod Alex Owiti kaachiel koda ka John Grant wamedo mana twak kod jowa mondo wapuonjre okinyi ma kawuono kik idhi mabor. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore, Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Although ni kata mana dhok be nitie spacing mar kweru kaka oketi kwer malach mogik en inji 9. Inji 9 no kipidho soya to iluoro non stop. Parie ni gi siling 200 kende, inyalo weyore gi landlord. Ng'ata ang'ata sani nyalo bedo gi ot moluongo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot moluongo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot moluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Ramogi Ojwang' machiegni wantiere kar ka wagoni erokamano kendo en mor mara ni pod intiere kodwa kar ne wachak chenro mar piny ma koro sani pod wantiere kar ka wadhi e nyime tielo mogik mar chenro nitie kar ka dakika osekalo 3 tok sa 2 mar okinyi kama koro sani wayudo ni ote moko 2 3 mago kotenore kod twak mantiere gokinyi ma kawuono wachak sa 1 ka sani wayudo jane achiel kachiel. Ote mantiere kar kae mokwongo ka wanyalo kanyo mano mar brother Kuku George mano mar Thimlich Ohinga Migori County wacho ni Oluoch an aseneno cases 2 mane osemiya luoro e weche mag mbui. Mokwongo owacho ni my first uncle ero nera mare mokwongo owacho ni nyoma pesa mano kowuok e bank account ne mano ma mana tok ka ng'ato openje nyinge online ma openje ka be en gi bank account. Wacho ni to toke nyogolo kacha 24,000. Mar ariyo ng'ato nyo oyudo oyudo ka ohuke mano mar Facebook account mano ma otug kod my friends mano e weche moko kago mopogore. Owacho kanyo ni olok password mare, mano bende kantiere kar kanyo. Wacho ni ok inyal donjo e mbui mara, mago gik mantie kar kanyo. Wacho ni an adagi arita mar nonro miketo e mbui magwa. Erokamano ahinya brother Kuku George. Ang'e ni ang' warang ane weche mantiere kar kanyo ka wadhi nyime. Ogwen Elias wacho kanyo ni Cleophas Oluoch, omenda to nitiere e mbui, mak mana ni miriambo kod mecho ema ng'enyie. Samoro inwang'o ka ng'ato ooroni ote machuok e inbox ni ni mondo iluw link moro. Owacho ni moro kae to iyud pesa. Owacho ni link no kiluwo kaka owachono to ikwayi pesa ni korka iyud pesa. Samoro ikoso pesa mane idwaro to pod idwaro kuomi. Paro nitiere kar kanyo. Erokamano ahinya. Wayudo gi kanyo achiel kachiel. Ote mamoko ma pod wantiere go kar kanyo. Wayudo kanyo George Sao wacho ni en ei chenro kendo en kachiel kachiel. Ka Vivian Onyango wacho ni en e chenro ka en Nakuru. Navin Ojunga wacho ni entiere Oyugis kendo luwo chenro mor gi twak. Kennedy Onyango wacho kar kanyo ni watching from Bondo, Siaya County, amor gi twak okinyi ma kawuono ero piny. Ongwe Junior wacho ni noa bende ka entiere Sondu. Sharon Daisy nitie kar kachiel kachiel koda ka mano mako Jwang' David Omondi. Owacho ni mar Nyakach Nyabondo asemolo kaka pile. Cleophas kendo amor kodu ka ukelonwa twak okinyi ka okinyi e chenro mar piny wamedo somo. Mano kokalo e mbui marogo mag Facebook kama nitie kar kata ka wadhi nyime. Okang' mane wakawo ne wakawe kapod walero ne oganda gik mantiere kar ka. Mana kuom ranyisi weche mag nonro kod omenda mantiere e mbui. Ang'e wadhi nyime kodgi. Alex kinyalo yudo thuolo mondo mi iduoke ote no kacha mar brother Kuku George kod mano bende machielo mane wayudo kar ka okinyi ma kawuono. Mano owuok kanyo kuom jal miluongo kanyo ni Ogwena Elias, kama ne giloso kacha weche mag mecho kod miriambo mantiere e mbui e kinde ma oganda bende dwa yudo yuto mamoko. Lakini kata ka gin omenda mag mbui ma waloso piny ma digital currencies, kanyo bende nitie miriambo mana kaka John oleronwa. Kinya duoko mana penjo ariyo mantiere kar kacha bende ere kaka oganda nyalo bedo obed kod ng'eyo ne link mage ma kik idhi, mage ma kik idonje, inyalo ng'e gi e yo machalo nade ponono. Ioro gi sani WhatsApp mang'eny to oganda ero yudo lal. Abila mawinjogi. Mokwongo e mbui kae wan gi emails mekwa. To seche moko kata mana apps machalo WhatsApp, Telegram, wayudo weche ma ng'ato oroni mok ing'eyo. To kaka platforms kaka machalo mag Google, bergi ni gitimo gima iluongo ni flagging. Ineno ka oorni message, to message ni ineno ko owuok makata makwar, kata odire e gima iluongo ni spam. Tiyudo ka seche moko ji onge lony mar ng'eyo ni emails abilagi ok onego bed ni timo ang'o, ok onego bed ni idiyogi, nikech kidiyogi to gikawo nonro mari, gik machalo password gikawo to gidhi godo. Omiyo ginyalo tiyo godo kiny mondo gimayi godo. Koro omiyo nyaka ibed motang'. Information miyudo mabiro iri nyaka ikuong inon. Kawuono wawacho ni wan e information age. To information age ni be wan gi weche mang'eny mantiere e mbui. To dhano kawo mana information marach mondo nikech mbui kanyo nitie information maber to gi information marach. Koro nyaka ing'e ni to information miyudo ni in iwuon inone ni to information en information maber koso en marach. Mana kaka wachono, nyaka inon kuma information aye. Ka ok en gimoro ming'eyo ni ionge godo gi lony, kik imul. Kik imul kabisa, weri godo kabisa. Nikech kisediye adiya kamano endo to ng'e ni ng'ani biro bedo katiyo mana gi nonro mari kaka odwaro. To e weche mag lal kaka mag digital currencies gi, kata omenda mantiere e mbui gi, ibo yudo ni kaka ne wadwa wacho ni nitiere lal mantiere ga. Koro nyaka idhi isom weche mantiere e mbui moluwore gi digital currency, kaka wach ni Bitcoin. Bitcoin en omenda mar mbui ma oger gi technology mar blockchain. Technology mar blockchain en technology maber kabisa. Itiyo kode kata mana e bengi, itiyo kode kuonde mang'eny. En technology moseti godo maber. Issue biro mana sama koro watimo uso kae. In gi coin, idhi e gima iluongo ni exchange. Exchange ka nitiere yuto to nitiere lal. Koro nyaka ibed nyaka isom information mosebedo chon matin mondo ing'e ni to gini obehave nade, ochalo stock, obehave nade. Nitie kinde ma en malo, nitie Eh, kinde ma en nitie- piny. Kaka sani Bitcoin en gimoro madhi mana 4 million coin achiel. Omiyo nyaka ing'i ni to gini obehave ga nade, sa adi modhi malo to sa adi modhi piny. Ang'e ni wan kaka rowere wadwaro kama wakete pesawa to wayudo yuto mapiyo piyo. Seche moko nitiere kuonde moko minyalo keto pesani miyud lal nikech nok iyudo, nok in gi lony kata no, no, nionge wach moro maber manyalo konyi mondo ius maber kaka dwarore. Omiyo gigi gintiere e mbui ka, to nyaka wang'e ni to wach mane maber monego bed ni wakawo mwatiyo godo manyalo konyowa, ok wach ma manyalo ketho gik mwa invest in. Eh. E kinde ma ohala ni malo, ohala nitiere kar nitiere piny, wacho ni ma en achiel kuom gigo mane oganda odonje kar kacha. Magi oganda moko mane chiwo points mane gintiere go kar kacha, kata kumiyi kode atamalo, kata kumiyi gi coins maromo 58. No kanyo kimiyi siling 7,000 e kinde mantiere kar kacha. Kapok abiro ir John, lernwa kar ka e kinde mineno ka gik ma kamagi timore kendo oganda ni kod to ni kakete kar ka adhi yudo ang'o, coins mantiere kagi kakawogi kendo machopo kodgi e yo moro machalo nade, e yo makare, tiende nang'o? Iwacho ni coins 58 gi ka ng'ato nyiewe to mi kata siling 7,000, nikech mano e gima gitimo kar kacha. Omenda ni ema koro gimiyi omenda ching pesa ma Kenya to coins ok gimiyi. Gin jogo ma osebedo kod ng'eyo ni mae gima wadhi yudo ka wanyiewo coins machalo kama koso? Aparo ni ing'e ni e chiro kae, aluonge ni chiro nikech chiro kae ing'e ni ng'ama fuwo en chiemb ng'ama riek. Koro kok ing'eyo kaka gigi timre e mbui kae, tibiro bedo chiemb ng'ama riek. To mano e kaka gitime. Koro nyaka ikuong itim nonro mari e mbui ka, ing'i weche mantiere moluwore gi coin no, ing'i maber, isom, ine ni ji wacho ang'o, nikech piny sani oyawre. We are a global village. Manyiso ni weche nitiere kamoro amora. Ing'iyo ni to ji analyze gini, ji wacho ang'o, ji timo review, ji wacho ang'o. Bed gi information ming'iyo ni information ni en information manyalo konya mondo atim ang'o, a make decision ma, the right decision ka anyalo keto pesa ka kata kok anyal keto pesa. Omiyo seche moko jogi biro sama chiro ber, sama chiro mit, monego iketo pesa tineno ka iyudo yuto maber. To kochopo sama koro lal nitiere, to koro ywak gi mudo lak koro ng'eny. Mano e gima bedo kata ka ywak mathoth ema nitie e kinde mathoth ahinya ka gigi duto timore. John, omenda manitie Worldcoin, niwacho ni ma en achiel kuom gigo ma bende gibedo kata ka gitimo trading. Iyudo ka ng'ato yudo omenda maromo siling 7,000 mano kuom coins mantiere kar kacha mane uso e kinde ka. E kinde mineno ka gitimo gik machalo kamagi, bende gin kod ng'eyo koso en mana moro wacho na we wakaw akawa mantie go sani adhigo nyime? Bende en ng'ama ong'eyo pogruok e chiro e kinde ma gigi duto bende timore? Ang'e ni ng'eny joma ne dhi okia gima gitimo, gidhi ne omenda. Nikech iyudo ka ji wacho ni ma en pesa mimiyi nono, giluongo ni free money, but gikia ni en ang'o ma kambino kawo kuomgi. Ineno gigi, kambino kosekawo nonro mari to odhi ouse bei mang'eny moloyo. Bende inya yudo ka kosekawo, nikech onge system moro amora ma dhano ok nyal hack, kata mana blockchain bedo hacked, nikech nonro mari kosekaw to ket kanyo no, ikia ni idhi tim kode ang'o, ikia ni ng'ama dhi access nonro mari ni, to in ichiwe ne siling 7,000. Koro oganda ma jo Kenya ng'e ni ng'eny gi ne odhi ne adhiya pesa cha, nikech ne giwinjo nang'o ni nitiere kumoro ka a imiyowa pesa manono. Koro wadhi adhiya ti ing'iyo gicha to koro imiyi 7,000, seche moko bok miyi kata coins, nikech den ni coins ema gidwaro ni ji okaw, to gimiyi coins, ok gimiyi 7,000. Ineno, mondo mi koro igo ohala e mbui ka mar Worldcoin, kaka joka Bitcoin bende go ohala. Ineno, koro nikech ging'e ni ma bok en gima ne gidwaro ahinya, gima ne gidwaro tero giseyudo, gisekawo nonro mari to gimiyi 7,000, in iwuok ikia ni ang'o mokawo. Koro aneno ka ji mang'eny okia gima gidhi manyo kuondego, gidhi ne ma pesa. E kindegi wacho ni oganda dwaro yuto to gidwaro yuto e yo moro mapiyo. Udona kawo thuolo ni mano ka watieko chenro kinyi ma kawuono. Ang'e ni ang' wachopo kanyo mondo mwachop e giko. To kata kamano, nitiere thuolo ma oganda nyalo yudo mondo mi opuonjre kaka inyalo timo weche mag trading. Iwacho ni magi bende, bende ichiwo thuolo mondo mi tiegruok ma kamagi obedi. Koso jok mantiere e mbui kacha matiegore bende gin mana chudhe gima jomecho mantiere kar kanyo luoro nitie kendo oganda bedo kod buok kochopo e wechegi mag trading to oganda moko nyalo bedo ni yudo yuto margi e yo moro makare mano bang' ka giseuso coins ka to giyudo pesa aching' mane ng'ato okete mwandu machalo kamagi gin mwandu gin en lony mipuonjo e sikunde koso nitie kuonde mamoko mopogore ma rowere maneno okinyi ma kawuono kata jogo madongo madwa donjo e ohala ma kamagi bende nyalo donje. Alex. Tiegruok gi nitiere e skunde to tiegruok gi gin mana specific to joma timo gik machalo kaka teknolojia ma koro wasomo ni ICT. Koro ne general public kata mana ne jopiny gin ginyalo mana yudo wach e mbui kae. Inyalo nitiere sites minyalo dhiye tisomo ting'iyo ni gik machalo kaka omenda mag mbui gi gichal nade, gin adi to gi behave nang'o e mbui ka, you know? Kaka nawacho, ing'iyo gik machalo kaka reviews gi analysis manitiere e mbui ka mondo ibed informed ni gimi idwa nyiewo kata gimi idwa trading en gima in gi lony godo maber. Ok inyal kawo pesani tiketo kama ok ing'eyo. Nyaka ikaw mana pesani kama in gi information maler ma kaka inyalo trade. Mano e gima anyalo nyiso jopiny. Otherwise kik ibed gi haraka moro kata rikni moro ni kineno gimoro manyien ma koro biro nikech pesa imiyi pesa koro iringe kata inene. Ndalo mang'eny waseneno messages mabiro kata e email ma ng'ato wacho ni notho kia kure, oweyo mwandu machal kama, in ema koro wadwaro ni imiwa nonro meki mondo waorni pesa. Waseneno machal kamano. To tiju nikech seche moko in e gine matek, in e kama tek timanyo pesa tineno ni ng'ani wacho ni anyalo yudo million dola 1 million, ok aorne nonro ma meka. Kar ikia ni imiyo ng'ano thuolo mar kawo nonro meki, password meki gi gik moro amora mantiere e email ni ka mobiro tiyo godo later mar hack kata mana bank ni, kaka ng'ato wacho kanyo ni uncle ne no lose gimoro 24,000. Mago e gik ma inyalo yudo kata ni ng'ano nomiyo ng'ato nonro mameke e email kok ong'eyo, to ng'ato koro tiyo godo golo pesa. Omiyo nyaka wabed motang', nyaka wabed ni wang'i ni gimoro amora manie mbui ok ni gimoro amora ma en maber kata gimoro amora mabiro ni ma mineno ni yot minyalo yudo godo pesa. Ti atiya matek mondo iyud pesa ni, kik ing'i gik mayot manyalo miyi pesa. Erokamano. Wach mari mogik ne oganda wa okinyi ma kawuono mana kimedo koma ichope kar kacha matiyo kod mbui pile ka pile gidwa ni arita mag nonro magi bende omi pek madwarore mana e bwo dakika achiel nyalo bedo mane wach mari manya bedo kuom jok machalo kamano? Gima anyalo wacho ne jopiny en ni ng'i ni nonro mameki ikano maber. Kan maber, kik ichiwe achiwa ne ng'ato ang'ata. To mar ariyo, gik machalo password gin gik monego bed ni iloko from time to time mondo kik ng'ato ng'e password mari. In fact iwacho ni bang' dweche 3 onego bed ni iloko password mari. Koro onego bed ni iloke from time to time mondo i make sure ni ng'ato kane bed ni onene kata ng'ato oyudo access ok nyal yudo access for the next 3 months. Koro nyaka ilok mano. Simbi be nyaka iket machiegni, nyaka iket password go, nyaka iket biometric ma koro tinde wan godo nikech biometric no en gima unique to you. Sani iyawo simu gi wang'i, sani inyalo yawo simu gi lweti ka in gi ng'ama nigi smartphone. Koro nyaka ikan gigi maber mondo kik ng'ato yud access mati godo. Kamano. Erokamano. Agone kamano Alex Owiti. John Grant, wach mari mogik nyalo bedo mane? Iwinjo sani ero inya tiyo gi nonro lony mopogore opogore kama gintiere kar kanyo to mwandu bende nitiere mana e mbui kanyo. Oganda da timo tije mopogore opogore, iwacho ni ero oganda oti matek. Wach mari mogik kuom oganda wa maluo okinyi ma kawuono mane neno chenro. An gima nyakono ji en ni e mbui kar ka onego bed ni ritruok mari in ing'eyo kaka iritori e mbui kar ka. Ok onego bed ni kaka naneno owadwa nowacho ni okwal gik moko mara Facebook ne otimore nade. Ritruok mari nyaka ing'e ni in ema irito ndi. Nonro ni nyaka to be iriti. Koro mondo mi kapok sirkal odonje mondo ong'e ni nonro ni idwa ti godo nade. Mari ni in iwuon nyaka ing'e kaka irito. Kasto nitie gimoro ma be ka nodongo nwawinjo kiwacho ni jarikni ja muod nyoyo gi kuoyo. Koro seche ma idwa rikni e yudo pesa kar kae, emidhi muodo nyoyo gang'o gi kuoyo. Koro gik ma iluongo ni digital currency gi, an anya kono ma oganda ni ya, gigi dhiuru godo mos. Seche ma pod wakia gigi, gigi pod nyien. Gima pod wakia pod nyien ni, wek tero matek. Seche mitere matek e koka ang' iyudo ka iyudo lal mang'eny. Kasto ang' idwa ywak ne ji kaka kar ka nitie lal, to nitie jok moko mayuto. Mano ema anya wacho. Aya, erokamano ahinya John Grant. Alex, Owiti, erokamano bende kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV mondo waler ne ogandawa gik mopogore opogore mosebedo kacha ka timore. Nyakwa Ramogi Ajwang', ng'ama nigi ite mondo owinji. Ageno ni winjo, koro tok winjo, iwacho ni koro nyaka ibed kod thuolo mar winje makare mondo ine ane mage manyalo keloni lokruok, manyalo keloni konyruok bende e ngimani kotenore kod gigi duto ma isebedo kacha ka itimo kendo ka iyudo puonj makare. Mong'ith okinyi ma kawuono ne en mor marwa nimar ne nitiere ka kod yawuot Luo ariyo, Alex Owiti kod John Grant, ka wamedo puonjore kotenore kod wechego mag nonro mantiere e mbui kaachiel koda ka omenda mantiere e mbui kacha. Mago omenda mag mbui, iwacho digital currencies. E kinde ma gintiere kar kanyo, mago monego ing'e kapo nono ni iyudo chenro ni ka odhi ka orumo, ang' iyudo chenro ma kamagi bende mbui magwa mag Ramogi TV. Doga doga kacha mondo mi ang' iyudgi achiel kachiel. Ramogi TV e Facebook, YouTube, X kata bende yudowa mano ka wantiere kacha at Ramogi TV KE. Tudi koda bende mbui maga Cleophas Oluoch, mano kama ne wantiere kacha e Facebook page mara kaachiel koda ka Twitter mara koso X gi pod be bago oganda pod wantiere kar kacha e Twitter machon koso X masani yuda kacha at Cleophas Oluoch. Nakelo chenro kiny ma kawuono. An jakisumo ka nyakwar mokewo nyaka Chisango kendo koro sani aweyi gi chenro mano mar tedo gi chiemo kod nyawadwa Jaelieta, kik idhi mabor. Yore. Soya bean dwaro pi mang'eny, odwaro koth mar dweche 2 ka chwe. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka Kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa ariyo nyaka saa adek mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings Mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jang kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Oyawore kamoro amora ma intiere machiegni e chenro machielo mano mar tedo gi chiemo. E tedo gi chiemo kawuono ineno ka bet piny ok achung', manyiso ni kawuono nyaka wang'i kaka warito chiemo, gigo ma bende owinjo bed ni watimo e kindego ma watedo. Wasetedo mang'eny kendo wasebedo koda puonj mang'eny e tedo chiemo mopogore opogore. Kawuono bende kaluwore koda kit tuoche ma bende muoch e kinde ma bende mana kaluwore koda chiemo ma bende ji chamo kata ikruok e kinde ma itedo, wadwaro ni mondo wapuonjre to gin ikruok mage mowinjo bed ni waketo mondo wageng' tuoche machalo koda mindi. Ma bende dwaro konyowa mano mar tayo chenro ni antiere kod jatedo Judy ma bende ne wantiere godo e kinde mokalo. Oyawore Judy, ichiewo maber? Achiewo maber ahinya. Erokamano ahinya matudri kodwa bende biro kendi mar miyo wapuonj ewi kaka wanyalo rito ler, kaka wanyalo rito gik mopogore mondo wageng' tuoche mawuok kaluwore koda chiemo ma bende watedo. Okay. Koro ma bende inyalo nyisowa matut ni to ang'o momiyo tuoche wuok kaluwore koda chiemo ma waiko, ma wachamo kata ma wakano? Ng'enyne kata ka tuoche wuok e chiemo mwachamo kata mwaiko, ok bed seche duto ni chiemo ma wachamo cha ne rach okethore. Seche moko en kaka ne watede, kaka ne walose, kod seche mane wakawo kwaloso chiemo ni. Manyiso nang'o seche ma wakawo chiemo ma okas, seche ma wakawo chiemo ma okas ikruok mare koso oted aming'a? Inyalo yudo chiemo kethre ni nikech nendi kaka nendi tede, kaka nendi sama nendi mule kitede ama nendi tede seche mang'eny mokadho. Makoro gima nonego iyud kuom chiemo chande, nutrients manonego iyud kande ok iyudo. Koro iyudo ka nutrients ka otho, gimodong' en bacteria. Nikech nitie temperatures ma ng'ato ng'iyo sama chiemo mitedo to kod kaka ikane, to kod kaka bende kapok itede chande, ikruok mitimo kaka nendi inyiewe, ipange nadi, itede okadho kanye, ikete ang'ono mondo ochop sama itede. Samoro sama nendi itede chande, nendi riwo ama iloko ginene tinang'o oliho. Ichak iduoke e sufuria. Olaw nigi enzymes manyalo kelo bacteria e chiemo. Emomiyo ineno ga chon daye ne wacho niya, kitedo nyoyo mang'eny e agulu, onyisi ni kik igo lweti. Kigo lweti to wichre. Wichore. Ok owichre ni chiemo no ne rach. Lweti chande. Labda nendi imulo chilo ok iluoko. Imulo, iduoke dhogi kendo ichak imulo. Ing'e ni enzyme kando odong'. Koro gidong' ka gi temperatures moko be miyo koro enzyme chwakre achwakra, ginyuolre. Bang' dakika matis, chiemo osedhi. E, chiemo kethre. Ema bende akia ni mano be emomiyo iwacho ni e kinde ma samoro iyudo ka inyonyoyo mang'eny kata ichwako oganda mang'eny kata olayo, koro sama ikanogi, nikech ok idhi tede te dichiel, idwaro ni mondo koro ipoge matin tin mana moromi e kinde midwa chame no kende. Koro ineno ka ng'ato onyoyo nyoyo mang'eny kata oganda kata olayo, sami kane chande chiemo ni kapok kata nende ikane mokwongo, iweye bokwe. Okwe in a way nok ni ichune mondo okwe. Ng'e nitie chuno gimoro mondo okwe, to kod weyo gimoro kwe kende. Koro temperature ne kodok piny bo bing'e ni okwe. Koro ong'ich. Ong'ich. Koro inyalo kete e tins matindo tindo kulingana gi kiwango midwa chamo. Ok itede te dichiel ni koro ikete koro Inywando gi gite. Inywande, koro iyudo ka koro kata ndhadhu mar chiemo no lal. E, Judy, wabo biro e kano chiemo. We wachak ane wadhi step gi step. Wachak ane to ikruok sama koro idwaro ni mondo ited. Ang'o gene mowinjo bed ni watimo, to ang'o ma watimo ga marach ma bende kelo infection, kelo tuoche kata weche mag food poisoning. Wabo chake ka wadhi step ka step, iko chiemo, sa tedo to gi kano chiemo. Wachak ane gi iko. Iko chiemo. Sama nendi idwa tedo chiemo kata nendi idwa tedo ringi moro, in gi wendi moro idwa tedo nigi ring'o, idwa ni ited nigi gweno. Iyudo ni sama nendi iko chiemo ni, iike, ikawo ring'o, ing'ade, itiyo gi chopping board achiel, ing'ado. Ing'e ni dala ng'ano onge ji mang'eny ma iwacho ni in gi chopping board mar gweno, ma ang'ono, in gi chopping board achiel. Iyudo ni chopping board achiel ni emonego itigo gik moko te. Ing'ado ring'o, ing'e ni iko, kitieko iko ring'o, ichak ikawo gweno cha, ok ilawo kata chopping board ni. Iketo. Dong gite gidhi e ich achiel. Gite gidhi e ich achiel, lakini ring'o nigi enzymes make, gweno nigi enzymes meke. Koro iyudo ni cross contamination obiro kaendi. Ing'ado ring'o kae, ok ilawo mbao mi chopping board mitiyo kodo ni, ichak ikete gweno. Gweno en white meat. White meat nigi high risk mar yudo bacteria mamiyo okethre piyo. Koro ring'o ing'e ni lifespan mare bor mohingo mar gweno. Koro iyudo ni cross bacteria oriwre kaendi achiel kachiel. Chiemo ni idhi tede kapod pok okethre maber, lakini bacteria ka osedonjo. Koro ing'e ni gin gi multiply kulingana kod kaka seche dhi. Ok ni chiemo rach, lakini kaka imulo ma imulo ma, alafu dwaro ni sama kichako tedo, iseiko gi kite kanyo, ikuongo iluoko lweti, ka nindo ok idwar rwako gloves. Ng'e ni tinde ji olony, jomoko rwako gloves, rwako gloves, to ka nindo ionge gloves, kech waloso gi joma ni dala. En koro logo. Iluoko aluoka lweti maler, to ka in gi ng'ama aneno kaka ok in boyo matis, i make sure ni e tiend koki kama, igolo chilo, kik chilo Sama dong'. ilogo, koro Sama ilogo, ing'iyo ing'iyo kogno. tiend, mondo kik idong' ni chiemo, itedo chiemo mamit, lakini lil modong' e tiend koki odonjo ei chiemo, koro chiemo kethore, iyudo ng'ato, in ichamo chiemo no, ok okethreni, ober. Ng'ama chielo muchamo go the same chiemo, oywak ni iye Iye kaye, kaye. Koro iwuoro ni, to chiemo ma atedo ateda maler ni. Ang'o momiyo ng'ani endi e Iye kaye. To iye kaye, to ng'at machielo Ng'at to machielo ni ania maber. iye ok kaye. Nitie gimoro bende ma bende iwacho kaluwore kod kit ring'o. Iwacho ni ring'o marachar, mano gweno kanyakla kod Rech. rech gini. Nitiere kaka gigamo germs piyo piyo. Piyo. Kendo gin ma ng'enyne iyudo ga ka ng'ato wacho ni oyudo food poisoning nikech ochamogi. Kopogore kod ring'o makwar. Ang'o momiyo pogruok no nitie? Ok anya, akia nanyalo wacho ni nade gimomiyo pogruok no nitie, lakini an kaka ang'eye kod kaka ipuonjo ji e skul chande. Chiek mare be yot, kaka ngamo kuome germs yot. Koro en aena gimoro ma nyaka kete aketa ma ing'iye gi Idase adasa. Idase kaka nyathi mayom idaso ga chande. Ineno kaka nyathi mayom be miyo tuo make yot. Ka koyo nitie iume, kata chieng' liet nitie iume, e ochalo kamano. Koro en gima nyaka ing'iye gi keenness moro kanyo ma kik iyud contamination mapiyo, nikech at the end of the day iyudo ni mano e chiemo ma ji ohero kaka sana sana wan joluo. Ing'eni kapok ichamo rech ndalo 2 3 to ok awinj ka ngima. Gweno be en wendo en chiemo manyadhi ma seche te kin gi welo. In kitedo ne or ring'o ok gibi neno ka gima iloso orno. Koro nyaka imiye mana Ok gweno. idhiale. Ah, ah, Ilosne gi nyagweno moro. Nyaka ilosne gweno, gweno gi rech en chiemo modhial. Koro kaka odhial gi no, kaka bende gigamo yembe piyo piyo. Emomiyo ng'enyne iwe ilose, ing'i sama ilose, lose maber to kendo lose king'iye, kidese ma yo ma kik oyud contamination to iyud chiemo maber. Koro Judy, iwacho ni e ikruok kendie na, mokwongo wang'iyo kanyero ni bao ma wang'ado godo chiemo. Sama ang'ado ring'o atieko aluoke. Abiro kang'ado alot atieko aluoko, achaka nyanya kitungu. Ok en tich matek. Ok en tich matek. To be king'iyo timo kamano ok ibi neno ka gima en tich matek. Nikech sama idwa tedo chiemo dong idhi kuong idhi chiro inyiewo, iwacho ni kawuono adwa tedo ma, inyiewo kitungu, inyiewo nyanya, inyiewo ang'o, kila kitu minyiewo gi kikelo gi kamoro achiel. Sama idwa tedo ikuongo ing'ado ang'ada, iketo preps mari kanyo, iset ma kitungu na ing'ado, ikete e bakul kanyo, ichak ing'ado nyanya ikete e bakul kanyo kaka ne watimo last time. To ineno koro iyudo ni sama itedo ok ochuno ni nyaka Obedo mayot mapiyo tich piyo. mayot bedo mayot. Koro kata ni ing'ado kitungu, idwa chako tedo saa 5, kitungu ing'ado saa 3 kata saa 4:30, ing'ado kitungu, ing'ado nyanya. Koro sama ijop nitedo mach pan, koro en mana chielo. To mapiyo piyo. Machielo bende gin alode kod olemo. Ahinya e boma kendi, akia ka timore nyaka e dala. Sani kidhi e chiro, tidhi ni ng'adna alot. Ng'adna alot mar 10, mar 20, mar 50. Tikia kaka okwongo ike. Nitie jomoko mobo kawo akawa alot no odumbe pi, to hacho hacho ng'ado ni kamano ero. Alot sama idwa ike, ikwongo iluoke, koking'ade, kosing'ade kaeto iluoke. To sama iluoke, ere kaka ineno ni iluoke maber mogolo germs kanyakla kod ing'e ni alode gi bende igo gi yath sama gintiere e puodho. Ere kaka iluoko maber mondo gigi te owuog? Chutho chutho ber ka alot ikuongo iluoko e king'ado. To ineno ka kuom jok molony oluoke under running water, E tap. fridge, e tap, to oluoko achiel kachiel. To ka nendi ionge tap maran, ikawo ka besende ni achiel mokwongo ama mar ariyo, iluoko kaendi kichako ilawe. Ok ni ilawe, ok en nanga. Iluoke ma ing'iyo ka en gi lowo momoko e tiende kuonde gi. Ng'ena sana sana spinach odongo to ong'eny ga gi lowo. Koro ilawo maber alafu ing'ado. To sama iluoko alot kiseng'ado, nitie vitamins, ineno ga ka pigno wuok ma green. Koro iluoko vitamins te. Koro alodno dong' adong'a ne en alot. En aena kanyo. En aena kanyo, mitne moro gimigain kuome onge. Idong' adong'a ga alot. Ni atedo alot. To kata gimiyudo e alot no onge. Koro emomiyo iwacho pile kapok itedo alot, kata kapok ing'ade, kuong iluoke, alafu ing'ade ekitede. Kitimo kamano, iyudo alot maler to kendo Man iyudo gi ndhadhu. Man gi ndhadhu gi nutrients monego bed ni iyudo e alodno. Koro wasemulo ikruok ma bende timore. E tedo kae imulo kamoro ni chiemo gi, ring'o gi, ring'o makwar, ring'o marachar, mano mar gweno kanyakla kod mar rech. Nitiere temperatures mowinjo bed ni itedo gi godo, nitiere yore mopogore mowinjo bed ni itedo gi godo, ma bende koro biro rito gi mondo kik gibed kata kik gigam germs makelo tuoche. Mano to adier. Ineno kaka kikawo ring'o, ring'o ineno kata daye ne kete athola, aliya, yani sa process mane gitiyo kodo no, iyudo ka ring'o ni ok otede, otuoye mana gi chumvi timoye e chieng' toche. Ing'e chumvi chande nego enzymes mare, lakini kitemo timo kamano gi gweno, ok ibi chamo gweno. Gweno kethre, temperature ne ok onego ka bed below 45 degrees. Kodok piny kanyo to gin koro del osechako bet gi liet moingo, koro Kute mantie ei gweno chande chako chako nyuolre. Onyuolre achiel kachiel achiel, achiel nyuol ariyo, ariyo nyuol ang'wen, ang'wen kamano. Koro by the time iyudo ni koro ilose oonge. Ober, omit, lakini bang'e to ohinyi. Iyudo ka koro ichamo gweno ndio, lakini gweno no kata kok kayo iyi sana sana. Iwacho ni eh, nyoro to iya ne thaga, ok ang'e. To kara ne gweno kaka, kaka nolose chande. Emomiyo temperatures mar gweno en 45 degrees Celsius kadok malo, kik odog piny. Mar ring'o to nyalo bet kata 35 lakini si, ok okethre. Koro iyudo ni ring'o dak ndalo mang'eny kata e bucha. Iyudo kong'awe, en ong'awe ga ng'a. Tineno ng'enyne gweno iuso mana ka ngima. Eh, eh, nikech bende kata kata wach ni ioro ni chiemo moro dala inya lini kata ring'o inya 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 wang'ni rech to mago budho to gweno ioro ni go kongima Kongima. Eh, inyisi To ni ted kendi. Eh, to kowang'e to mano ming'e ni piyo piyo tachopo tatede to odhi Ichame. kamano. Eh, mano manyiso ni ok gin gik mabudho ahinya. Ah, ah, gweno ok budh. Weche mag nitiere mano kopogo wamulo mana ring'o. Nitiere gik moko kaka chak. Chak gini gibende nitiere kaka gigamo tuoche, nitie kaka gihinyowa, nitie kaka owinjo bed ni waritogi. Chak e chak nyaka warit chak nikech ng'e chak samo ong'iedhe chande ok mano ng'ama ndalo ong'iedho chak ok otere e processing mondo oketne processing process chande mondo omi okete monyalo dak ndalo mang'eny chande. Koro ineno kinyiedhe chande chwake kichwake immediately ng'en kokwe onyalo bet chakre okinyi nyaka godhiambo kabed ni chak no ber to kiseng'iedhe bichwake ikete kuma iume gik moko kik lwarie iye kolwarie iye ting'e ni chagno okethre olokre mala. Mala ok inyal madho chai, mala ok inyal miyo nyathi matis no madhi. Dho mala to ber, ok ni mala rach. In inyalo madhe owuon. Ah, mala mit. Omit kwanza komiyi gi kuon. Ah, seche masudo. Mana mapiyo piyo. Alode e tedo gi nitiere ma ochwako ahinya nikech wasebedo ka watedo, nitie jok ma kuogo alot, nitiere jogo ma bende ibo yudo ka otede mana mapiyo piyo to otiekore kode. E alode kendie, mage ma bende watim piyo piyo, mage ma bende nyalo budho. Ineno kaka kikawo alot mar skuma kitede bichwake chande koro ing'e ni vitamins manende nitie e skuma chande orumo idong' kiyudo iron. Koro iwinjo ni ng'ama wacho ni kochamo skuma to oyudo ulcers. Onego chwak skuma ne olokre kik obed ralum, olokre brown. Koro kolokre brown ok obi yudo vitamins lakini obo yudo iron. Matiende ni pod onyalo chamo skuma to kik keth. Pod entiere gi ndhadhu moro e iye. En gi nitie gima oyudo podi. Koro ok bed ni koro nikech owacho ga ni kochamo skuma to owinjo ka leny moro make, owinjo ka dho chunye jwedre, koro owacho ni ah, an skuma ni miya ulcers. Skuma ok nyal miyo ng'ato ulcers. Skuma ober ka oralum nikech kichiele achiela gi kitungu to ok ichwake ahinya, mana matis tu mar mako lietne mondo ochieg, mana matis tu kaka dakika 5 hivi pod en green, mano iyudo vitamins. Lakini ka nende ichwake koro vitamins chande orumo, lakini ok ni okethore, ober nikech koro ka from vitamins you turn into iron. Olokre iron. Koro iron pod wa need iron e dendwa, mago gik ma nyaka waginenego e dendwa. Koro bet ni kichwako skuma iboke monde kichiele ober. Alot yoyote mitedo miboko ichielo ober, ok orach nikech ok iyudo vitamins lakini iyudo iron. Still iko sawa. Boko, chielo duto dhi kanyakla. Kanyakla ber to onge marach. En mana ni sama ichwake chande, chwake maber. Kisechwake to pi michwake go chande nikech koro ichwake ba vitamins chande orumo. Pigno kuong ithiw. Kisethiwe ichak ilawe mondo kanende nitie gimodong'ie kata ma Ilawe nang'o? Ilawe nikech kechne. Ineno kaka ichwako osuga, keyo, ang'ono. Mama nabo wacho ni kechne no mane mitne. Anto kaka koro kokech to kendo koro awinjo kodaya. Ni alot nyaluo mitne en kokech kamano. To jomoko dware kok okech. Koro ng'ama dware ka kech kik olaw. Ng'ama dware ka Ok okech to olawo pig chande nikech osechwake ba vitamins orumo. The gimodong' koro en iron to iron bende ber e del. Koro iyudo ka kilawe bichiele maber chande. Koro kichak imede chak matis to koro ai itieka. Jiri aparo ga ni an ema dhoga mit. Ayudo ka in mama koro dwa dhi ahinya. Nitiere bende wach moro ma bende nitie jomoko ma ok oyie godo ahinya wach kuogo alot. Mana kaka wawacho ni wadwaro ni mondo wabed gi ndhadhu e chiemo ma wachamo. Wabed wayud ka vitamins, wayud iron ginigo. To ma alot ma ichako tede Jumapil kia e chiro. Wang' idwa chame Jumapil mabiro to e diere kendie en muro to olo ne chak, timure tiolo ne chak. Kochop kocha cha omit amita, ndhadhu ga pod nitie. Ndhadhu nyalo bet nitie kata nyalo bet ni onge. Koro mano ing'e ni ng'ato biro amua kende ka ndhadhu nitie kata ndhadhu onge. Anto ok ahero alot michwako Jumapil ni. Tichame. Ichako ichame, ichako chame Jumapil machielo no. Nikech tiende en ang'o? E mure kaendi, imure kawuono, wiyi nendo wil nyoro kimure, kiny ok imure, kiny moro no, ing'e ni chak timede chak, chak kethre ga. Koro ichako yudo bacteria ka ochako tukie iye mos mos. Twak atwaka tin tiparo ni kuoge. Koro iwacho ni eh, mo koro ko omoko gi kuok koro eko twak maber. To kana Chako donjo e iye maber. Koro to enzymes osedonjo e tikia. Koro an gima nanyalo wacho, alod gi mikuogo ahinya no to anto kendo ok ober na to ok ane ka okelo kata gimoro yoyote maber e del nikech chagni osedak ahinya, alodni be osedak ahinya. Koro mit to mit. Ndio ji chame lakini ok en gimoro ni en health benefit e del moro yoyote. Gima ber ni kidwa chwako alot kawuono, tedi ateda alot kawuono, chame. To kodong' chame kiny. Kik odhi ahinya. Samoro koro ero wasetedo gi wawacho alot ma bende ikuogo, wasewacho ring'o ma wantiere godo kata rech. Ng'enyne watedo ga to ok wated ni rumo sano. Nitiere ni chiemo koro dong'. Kano chiemo kae bende oseyud ni kaluwore kod kaka wakano gi bende kelonwa tuoche kata kelonwa infections mopogore opogore. Ere kaka owinjo bed ni mokwongo wakano ring'o, wakano alode kata olemo ma bende koro dong'? Ring'o ber kikano ke kapok oted. Kapok oted. E, ka nende in gi fridge kuom jomolony, ikane to kikane nitie fridge nitie ga section froze part ma loke kidi to nitie moro ma inyalo keto Ma kata kete kata obedo mang'ich. matunda to kete aketa bedo mang'ich ok okethre. Ineno sama ikawo kaka wati gi ring'o, ikawo ring'o ikete froze part. Dongo froze. Kiny kidwa tede, ok ibi golo agola ring'o no to pup e Kete kendo. mach, eh. Ah, ah. Ka nende idwa tede saa abich, igole kata gimoro saa achiel. Iweyo ng'ich cha rumo kuome mos. Mond liet mar mach chande kikete mach, kik mi gichak gore gik mang'ich gi gima liet. Nende nitie gima ng'ich, ikete gima liet kata ne glass mar pi, ikaw pi maliet timoga nade? Okrak. The same way mabro timre gi ring'o ana chiemo yoyote. Koro nyaka ng'ich cha wuog kuome mos bodog to natural temperature monego be, monego bed ni en kodo chande. Alafu eka koro itede. Nikech kitede kapod ong'ich chande, one, ok obi chiek. Mitne be dhi lal. Ok ibo bet ni chamo ring'o lakini ok iwinj ka gima ichamo ring'o. Ibo chalo ka gima ng'ama Nitie chamo kaka oboth both koro. oboth both koro mit chieng' onge nikech ng'ich chande omake ok igolo ng'ichne to ok iyudo Iyudo ka ok ochiek to iye cha to pod iye cha numu. Iye cha numu. Ichal ng'ama chamo wasunge wacho ni medium rare. Medium rare. Wan wakia mago. Mago wakia Wan wadwa medium ni rare. king'ado ring'o to te te romre to chalre. Romre to chal to kendo kichame tiwinjo ni kata ringa ni anyiewe nyoro to abo tede kiny nikech kawuono kiny ok en chieng' siro. Icham tiwinj ladha mar ring'o. Ichamo gima fresh. Ma fresh. Koro iwacho ni ring'o ber kik ikane kapok itede. Kapok itede. Mosetede dipo ni chiemo odong', itimo nang'o? Ka chiemo odong', dong' sama ni itedo chiemo cha, bu chiemo bu chiemo odong'. Ka ne pod oliet kik ikan. We mondi okwe. Kaw tin ni yoyote min kode ot man gi kifuniko kosekwe ming'e ni koro ong'ich. Kawe kete e tin no ume. Sami ume onge lwang'ni ok nyal fure wiye gimoro ok nyal yani bacteria rate mar bacteria yudo tek nikech en enclosed gimiume ing'e ni onge gima ng'ato neno kaka sani ineno ka umo ng'ama neno i lweta donge onge koro chiemo no be kikawo biumo kamano ok onyal yudo bacterias to ng'ich kasto imanyo kuma ng'ich bende ikete ikete to ng'ama onge fridge ji loso ga homemade fridge ikawo wire mesh iloso kinde kinde kamaendi alafu diere kanyo iole maka tiole pi ti bang' ndalo ariyo koro gimoro amora mikete iye kanyo tiumo dong' ka ng'ich dong' ka ng'ich ng'ato ok wach ni yawa an aonge fridge ok anyal kano chiemo maber amiyou siri kawuono nitiere ng'ato ma bende penjo ni samoro intiere gi ring'o iwacho ni ring'o kata gi rech ni ikano ikanogi kapok itedo to ing'e ni ring'o ni sama ikane nitiere pi moro mogolo rech bende nitie pi moro mogolo awach ni kata ni iketo ring'o malo to rech iketo pi ring'o no donjo e rech ma donge bende dhi kelo tuo mano iluongo ni cross contamination koro dwarre ni ka nende in gi fridge achiel inyisi ni kik iket ring'o malo ama kik iket rech malo fridge ni no kata otis kata oduong' nyiew container ring'o kete e container ma kochwero pi iume pigno Ochwer mana e container neno. container rei chak ikete e container ma kata kochwero pi dok mana e container cha koro onge kuma rech gi ring'o riwre ama kata gi gweno riwre koro kila kitu to kigolo container mar rech igolo agola mar container mar rech no itiyogo kitieko tichak iduoko mano koro bet ni contamination chande onge iyudo ni kakikano bipange chande ok iyud kuma gigi riwre ichamo ring'o tiwinjo ah machamo kwani kawuono ring'o ni chal rech ring'o ni en rech koso rech ni en ring'o rech ni en ring'o sawa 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 dhi ka rumo to ka watieko kendie mana ler ka nitiere gimoro ma ot ka ot jikon ka jikon nitiere godo otamba mar mesa otamba mar yweyo sende wuoya ne gik moko ariyogo otamba mar mesa otamba mar yweyo sende kila ng'ato nyaka bed go otamba mar mesa en mar mesa ing'eni en pile seche duto jikele maler lakini otamba mar yweyo sende e jikon kachande nitiere jomoko ma en mesa to en san to en gimoro amora ok onego bed kamano otamba mar sende onego bed noler to be ka ber ahinya to onego wati gi marachar marachar in the sense man sama iyweyo san chande ka nende itiyo kata gi ma nitie gin ga towel soft sort of ma ka nende itiyo gi marang man gi kala mopogre makwar tineno kiyweyo tineno ka particles dong' makwar gigi kata kidok ichamogi iyudo ka kichamogi to gike ok gibi ok ibi neno effect sano lakini bang'e kisechamogi mang'eny iyudo ni bang'e after some time iyudo appendix nikech kanyo ema kuma chilo te omuoch iringi e osiptal mano mana tuo mikelo mano inyalo avoid to sende be ber kiseluoko sende tiyweyo gi otamba marachar towel no en ga rachar ng'enyne mano ema kata an be aneno ka ji nitie kata bende an kode e ot marachar kaeto rito lerne bende ahinya ahinya kitamba miywe godo mesa nitiere moko bende ma kimulo to koro okier okier mano bet ni luoke kata ineno ka nende iseyweyo kode mesa dunye luoke kiselawe ama inya bude tibude inya tiyo gi pi ndim pi ndim chande bro nego enzymes mane odong' e particles mag chiemo manyalo kelo obed koro inya ywe mesa tiwe chilo e mesa tineno noler lakini iwe chilo e mesa nikech kitamba chande nende ok ler koro kiseluoke tinya bide e pi ndim pi ndim ni bro konye to bomiyo onge germs mabro dong'ie koro bobet ni kata sama iseyweyo iwinjo ka tik moro dong' maber mano be nitiere koro bende ahinya ahinya aparo ni kionge bende ndim chwako kitambani kaeto obudho marom nade kitamba mana chako ywe godo mesa January nyaka January machielo koso At least ber kitiyo kode dweche lingana kod material mitiyogo. Ka en material mapek to dweche 2 3 hivi iloka aloka. Nikech be bech gi be nitiere nitie bech gi kaka ok rach. Inyalo nitiere jomoko ma ok okethore, ler borite, lakini nitie atia kaka wagenogi. Acha ni kik iwit otambana no, wene aweya kanyo. Souvenir. Ero Lakini budho kamano. Mano to mana dhano ka ng'ato kaka en kaka en. Erokamano Judy, wachni mogik kaluwore kod rito ler, rito chiemo mondo wawe tuoche kik nyuolre kata kik spread. An anyalo wacho ni kodok ka chiemo, wanego bed ni sama watedo chiemo wang'iyo ler maber kapok itede kod kata sama itede kod kata sama ichame. Ited chiemo kuma ler, ited chiemo maler, to be icham chiemo kuma ler bende. Kik ibed abeda ni chiemo ni nende itede maler, ilose maler, lakini kumichiemo to ok ler. Koro gima long'o ahinya ni dhano bed abeda joma ler. Ichako gi ler ni in owuon, ler mar chiemo ma bende eko kamitede bende obed koda ler mare, mondo koro wageng' tuochegi. Mana kamano ero janeno mara, aparo ni kawuono wayudo puonj maber kendo makare, puonj ma bende wan owuon wanyalo tiyo godo e dala, e ohandi kumoro amora ma intiere. Wang'e ni intiere kaka jo health bende wuothoga, ging'iyo 1 2 3 moko ahinya ahinya ne weche mag ler ma bende wantiere godo. Gi Kenya bende sani wang'e ni tuoche ahinya ahinya mabiro kaluwore koda chiemo ng'eny kabisa. Wasepuonjore kaka wanyalo geng'ogi kendo kaka wanyalo ritore. Erokamano ahinya kuom bedo koda kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo. Nyinga Jaelieta. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. ohala gi mwandu. Wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakwar Mgajwang' dakika en 8 tok saa 3 mar okinyi. Gi sani wadonjo e kidieny machielo ma en chenro mar Mbaka Oromo. Par ni chenro mar Mbaka Oromo jachako saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono an ka mar keloni chal mar fwambo. Bang' ma nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka donjo gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kamedo mana paro ni chal mar fwambo wajang'iyo weche ma bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa nitiere kor gwenge mopogore opogore ma bende luwonwa weche ma bende timore e gwenge ma bende gintiere. Duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago. Wachakane gi kaunti mano ma Uasin Gishu nyakwar Mgajwang'. Wang'e ni nitiere romo madhi nyime kaunti mano ma Uasin Gishu, mano romo mag governors, mago mag hingo higni 10 mago mag loch gwenge. Loch gwenge nyakwar Mgajwang' en gino mong'ere gi dho ngere kaka devolution, ma bende nochako e pacho kae e kinde thuolo mar higni 10 mabiro. Launch kata mana romo ma kama nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono ibiro bed ka iyawo gi jatend piny Kenya mano William Ruto nyakwar Mgajwang'. Loch gwenge osebedo e pacho ka, kata mana telo mag loch gwenge osebedo kuom thuolo mar higni 10 e pacho kaende. Romo ma kamano noyawo ayanga odiochieng' manyoro, kata kamano chakruok mar neno odiochieng' ma kawuono ma nyoro ma en chieng' tarik 15. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iyawo ayanga gi jatend piny Kenya, romo ma bende timore Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Pani romo ma kamano kanochako nyoro tarik 15 obiro bedo koro tarik 19 jumani. Wantiere gi jofwambo magwa nitiere e kaunti ma Uasin Gishu ka bende obiro bedo komenyonwa romo makama. Kopogore gi mano bende nitiere romo moro matimore e kaunti mano ma Kisumu. Mineno ka mae jakom manyien nyakwar Mgajwang' mar riwruok mag weg matatu kata kiero Matatu Owners Association, nyinge Albert Karakacha. Okinyi ma kawuono nitiere kod romo gi weg matatu mopogore opogore e kaunti mano ma Kisumu. Ka bende okinyi ma kawuono thor wach ma bende gidhi bedo godo e magawa moro e kaunti ma Kisumu chakre saa 5 mar onyango en mar ng'iyo kaka chenro mag wuodh matatu nitiere e kaunti mano ma Kisumu. Chenro ma kama nyakwar Mgajwang' bende par ni wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu. Gibiro bedo e romo ma kama, gibiro bedo ka ginyiso ni romo ma kama gin mise mage ma bende gibiro bedo ka gilose weche duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' atiere nyaka e kaunti mano machielo, mano kaunti mar Marsabit. Wach mabende donjonwa e kaunti ma Marsabit ni nitiere tho ahinya ahinya mag diek madirom 93. Nitiere jokwath 2 magi weg dieke kata mana diek makamagi madirom 93 ma bende notho bang' modho pi moro madibedi ne nitiere kod kwiri mag e gwenge mag Dukana e kaunti mano ma Marsabit. Nitiere video moro ka kwanyalo neno video mano mar diek ma bende notho. Ineno kata mana kaka nomako jopiny gi wuoro diek 93 ma bende noyudore kotho e gwenge mag Dukana mano Marsabit. Ka bende ma ok en okang' mokwongo ma bende koro diek tho kata mana e gwenge mago mag Marsabit. Kinyalo paro higa mar 2019 nyakwar Mgajwang' bende camels kata mana ngamia madirom 37 bende notho bang' modho pi e gwenge mago mag Maikona. Wach ma bende notimore kineno kanyo tipo mag diek mopogore opogore ineno kanyo ka githo. Igi bende neno ranyisi kanyo bende osekuot kanyo. Ne gimodho pi moro madiwach ni nitiere kod kwiri e gwenge mago mag Dukana Ward e kar chung' od bura ma North Horr mano mantiere e kaunti mano ma Marsabit. Jatend migawo mano mochung' ne weche mag pur kod pith e kaunti mano ma Marsabit mong'ere kaka Hussein Ali bende gisani wacho ni migawo mare timo nonro makare mar yango gino ma bende nokelo diek kata mana nokelo tho mag diek maromo 93. Diek makamagi gin mag weg hadas kata mana jokwath madirom 2. Wach moro maliet geno mara ni okang' ma kama ibiro bed king'iyo mar geng'o masiche madinyal ni nyalo mako jamni e kinde thuolo mabiro. Kopogore gi mano e kaunti ma Nairobi ka nyakwar Mgajwang' ma en kaunti ma Migori wach mula no biro bedo kwa mulo kata kamano wewe amiyi godo e kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang' ero we wadhi wachak wadhi e kaunti ma Nairobi. E kaunti ma Nairobi nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono nitiere romo ma bende kar thieth mano ma Nairobi nitiere godo ka bende giyango thieth manyien mano mar prostate cancer. Wang'e ni cancer mar prostate jamako chuo. Koro nitiere thieth manyien ma bende giyango odiochieng' ma kawuono. Jofwambo giselongo chenro ma kamano nachako saa 2:30 ka bende biro bedo karumo saa 8 mano mar odiochieng'. Chenro ma kamano timore Oncology Center mano e kar thieth mano kata mana od thieth mano mar Nairobi. Koro wantiere gi jafwambo marwa Judith Omondi jaluonwa chenro motenore kod thieth, oluonwa chenro ma kama obiro bedo komiyowa ripot e yo makare ka onoromo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Kopogore gi mano e kaunti ma Migori bende nitiere ripot ma bende janyawadwa George Juma luonwa e kaunti ma Migori ka bende okinyi ma kawuono nitiere kaka inono kuonde kunyo mula. Wang'e ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma pacho kaendi ma bende kuonde kunyo mula bende nitiere modhuro. Nyocha nyocha ka nineno kata e gwenge mag Rongo bende nochako yang kendo kar kunyo mula moro manyien. Koro odiochieng' ma kawuono en nonro ma bende itimo kod sirikand kaunti ma Migori ka gitudore kod migepe mopogore opogore ahinya ahinya mag kunyo mwandu kata mana mwandu ma ikunyo e bwo lowo. Gidwaro ng'iyo ni mining sites kuonde kunyo mula mage mowinjore to mage mok owinjore. E kinde mosekalo nyakwar Mgajwang' bende waseneno kata mana thoe mopogore opogore ma bende wuok e kuonde mag kunyo mula. Koro odiochieng' ma kawuono ibiro bed kitimo nonro makare mag kuonde kunyo mula mopogore opogore e kaunti mano ma Migori. Ripot makare mabende nyawadwa George Juma biro bedo ka kelonwa e weche magwa manyien. Adwaro mar mondo mi watiek kod kaunti machielo ma kaunti ma Homa Bay nyakwar Mgajwang'. Jodak mantiere aluora ma dho wath malela mantiere kaunti ma Homa Bay bende ywak matek miwuoro ahinya ahinya kaluwore kod monj mag rao. Giwacho ni rao monjogi kinde ka kinde e puothegi, kethonegi cham mag e gwenge mag Lela. Koro repe ka monjogi kelonegi kethruok mopogore opogore. Geno marwa ni sirikand kaunti ma Homa Bay biro bedo ka kawo chik makare mar neno ni repe ma kamagi one kaka ginyalo kata mana bedo contained, kaka inyalo geng'negi mar mondo mi kik gichop e puothe mar ketho ne oganda cham. Kok manya koro Mgajwang' bende kwak tieke kaunti ma Mombasa nyawadwa George Juma luonwa romo mago mag jotend jopuonje ma bende timore e kaunti ma Mombasa. Duto te obiro bedo konyisowa kata mana kwadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, chenro ma bende biro bedo karumo saa 5 mar onyango. Dakika en 15 tok saa 3 nyakwar Mgajwang', yiena mar mondo mi akaw yo matin. Aneno ka nyawadwa Joyce Oduor oseikre makare gi twak e chenro mar mbaka oromo. E kinde thuolo mar ma bende wasebedo kod sirikande mag gwenge, mago loch mag sirikande mag gwenge madirom higni 10. Mise mage ma bende osechwal e counties mopogore opogore. Okinyi ma kawuono Joyce Oduor ng'iyonwa chal mar thieth e counties magwa. Kik dhi mabor. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Boma Yangu is a government affordable housing program. Adwa chiemo. Magi e gik ma in idwa puonjo nyathini? Jaodi en ng'at mong'ere ahinya e Punjab ka, to kendo en jasiasa maduong'. Machiegni wan wadhi bedo gi yiero, to an aparo ni un utimo timni ka un kamoro achiel. Ineno kaka gacha ringo maber. Ne pifo param. Ing'e ni Ivo ong'e riembo gari maber ahinya. Ritane. Adwa tang'oni. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, Yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. Kujeni. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ne dalau. Aseikora. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Uhuru Superstores Limited. Wan e duka maduong' kendo namba achiel. Wayudore e boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko mag gedo koting'o mabati mar Dumuzaz, Galshit, simiti, chumbe mag gedo e kind mamoko e nengo moyweyo. Mondo ing'e mathoth, ywana tole namba 0111 161 500 kata 0111 161 501. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyweyo kata omenda ma itiyo godo. Machiegni dala. Ramogi Ajwang' en dakika 22 tok saa adek mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa gi e lak sechegi e chenro mar Mbaka Oromo. Kaka pile wabedo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo, twak makelo lokruok e yor dongruok. Twak ma bende wabedo kod thuolo mar chwalo ni achiel kachiel nyaka e kaunti kama bende intiere. Okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang', thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod thieth e counties magwa. Ma en kaluwore ni nyaka sani en higni 10 nyaka ne chak ayanga sirikal mar loch gwenge e pacho kae. To nyaka ne chak sirikal mar loch gwenge, nitiere sectors moko ma bende nogol e sirikal mamalo kendo ket e sirikal mar loch gwenge, mano counties magwa. Ka sekta mar thieth en achiel kuom sectors go ma bende nyaka sani nitiere e bwo sirikal mar loch gwenge. Nitiere governors moko ma bende nyaka sani tok yiero mar higa mokalo gitiyo e term margi mokwongo. Nitiere mago ma bende tiyo e tielo margi mar ariyo kata e term margi mar ariyo. Nyaka sani governors mantiere counties mopogore opogore oseketo lai mane mar neno ni jopiny e counties mopogore opogore obedo kod chenro makare mag thieth mar mondo mi ka gidhi e ute thieth giyud lakteche moromo, giyud mashinde mag thieth moromo, to bende giyud nyaka yedhe moromo. Ma osebedo katimore e yo makare kose oyo. Mago duto ema wadwa menyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar Mbaka Oromo. Ka bende twak ma kamae Waketo ahinya ahinya to gi sani ma bende romo mano mar Devolution Conference kata romo mar governors bende nyaka sani dhi mbele kata dhi nyime e county ma Uasin Gishu, mano e boma ma Eldoret, county ma Uasin Gishu, kama bende governors mopogore opogore biro chopo kacha mondo gipor wach ahinya ahinya kotudore kod telo mag counties. Counties nochakore pacho kae tok katiba mar higa mar 2010 ma bende nowacho noyango counties mar mondo mi dongruok ochop ne jopiny e yo makare. Dongruok makamano bende osechopo kare e sekta mar thieth, mane penjo ma bende wabiro bedo ka wapenji kwatwak kod jolony ma bende abiro bedo godo okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' abiro bedo kod wendo, antiere kod Dr. Onyango Ndonga. Dr. Onyango Ndonga en jakom mar riwruok mar lakteche mano mar KMPDU bade ma Nyanza. Oriwora kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Wendo machielo ma bende ageno ni biro riwore kodwa e twak ka wadhi mbele kod twak marwa en Dr. Kevin Osuri. Dr. Kevin Osuri en apisa maduong' migawo mar thieth e county ma Homa Bay. Kata kamano Dr. Osuri biro riwore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Antiere kod Dr. Onyango Ndonga ka ntiere county ma Kisumu. Dr. Ndonga, ichiew nade ka intiere county ma Kisumu kono kendo machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono? Erokamano kuom rwaka kuom mbakani. Mae mbaka ma I think en mbaka ma onego wawuo kuom. Wasebedo gi devolution for the past almost 15 years. To onego wakaw account, wakaw stock, wane ni kuma wachope ni gik mane wawacho ni wadwa ni mond devolution o achieve, did we achieve? Koro amor kuom rwaka e mbakani. Erokamano ahinya Dr. Onyango Ndonga ka intiere county ma Kisumu. Nyakwa Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora mitudri kodwa, inyalo twak kodwa, ichwalonwa ote, penjo moro amora ma bende inyalo bedo godo kitudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, X account marwa iyudowa at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, X account mara iyuda at Joyce Oduor _. Dr. Ndonga, kwachako ayanga twak mar odiochieng' ma kawuono, in kaka jakom mar riwruok mar lakteche mar KMPDU mago gwenge ma Nyanza, matiende ni ichung' ne counties mopogore opogore mag Nyanza, obed Siaya, obed Homa Bay, obed Migori, obed kata nyaka Kisumu county kaachiel kod alwora mar Nyanza. Higni 10 koro nyaka ne chak sirikal mar loch gwenge e pacho kae, sekta mar thieth osebedo e yo machalo nade, Dr. Ndonga? Erokamano. Adwa keto e ler ni sekta mar health osebedo ka suffer under devolution. Awacho kamae nikech we ateru chien matin. Higa mar 2001 nitie gimoro ma waluongo ni the Abuja Declaration. The Abuja Declaration ne wacho ni 15% mar budget ma watimo ka higa ka higa onego set aside for Department of Health. To gima timre ni in the last budget ne wan gi around only 7% of the budget for health. To king'iyo e gwenge mar Nyanza counties, it was about 6% kata 5% of the whole budget. Koro mano nyiso ni two things. Either the counties mag Nyanza, for example, oko oketo the importance mar Department of Health kaka onego bedi, or deliberately counties dwa ni mond health o fail. To akia ni what they will be gaining ka gitimo kamano, lakini gima waneno e osiptende sani ok gima ne wadwaro ni otimre from devolution. Ne wamor kane okelnwa devolution, nikech ne wawacho ni every county nyalo ng'iyo its niche, gima waluongo ni niche in English. Niche nyiso ni kaka gwenge manie Nyanza wanya neno ni wan gi tuoche machalo kaka HIV, malaria, ma wanyalo concentrate on so that wa improve outcomes magwa. Lakini gima waneno ni all these have been set aside. Counties mor ka ging'isowa e social media kata e TV ni kawuono wagero hospital manyien, kawuono wakelo ambulance manyien, lakini kipenjo mwananchi mar kawaida ma wanyalo luongo ni Wanjiku kata Auma, wapenje ni biyudo yath sama idhi osiptal. Sami idhi osiptal kaka Jaramogi Teaching and Referral Hospital, biyudo daktari e sama idware no, koso idhi nyisi ni return for 1 or 2 hours mondo otiek emergency moro mondo bi oshughulikia. To Dr. Ndonga, ka ng'adi matin kata kapok wachopo e wachno mar lakteche mantiere osuptende kata yedhe mantiere osuptende. E kinde ma bende ne ogol sekta mar thieth e bwo sirikal mamalo kaachiel kod kaeto okete e sirikal ma loch gwenge. Iwacho ni ok uneno kata nyaka sani higni 10 pok ochopo expectation ma bende ne untiere godo ahinya ahinya in kaka jago mantiere sekta mar thieth. Ponono ne gin gik moko kaka mage mane u expect nune kata lokruoge kaka mage mane ugeto mar neno ahinya ahinya manogol sekta mar thieth e bwo sirikal mamalo kikete e sirikal mar loch gwenge? Mane wayudo devolution, apani one of the pillars mane wadwaro ni devolution okel ir jowa en ni gimoro miluongo ni UHC, Universal Healthcare. To inya paro maber ni Kisumu County ne en one of the counties manobedo pilot mar UHC. UHC ok tiende ni affordable, available, accessible healthcare. 3 A's. Koro e 3 A's gi, for the 10 years ma wasebedo gi devolution, ne wadwaro ni ka ng'ato oa e ode to dwa dhi osiptal mondo oyud thieth, to ok odhi tiyo gi pesa mang'eny madhi miyo jomodong' e ot dhi thagore. To adwa wacho kawuono ni mano ok ong'iso ni healthcare en free, but mano ng'iso ni sirikende mag county okawo burden mar chulo most of the health finance. Makoro sama in idhi osiptal ting'iewo Panadol achiel for 50 cents instead of ng'iewo Panadol achiel for 1 shilling. That means, for example, Kisumu County ochulo half or 50% mar bill mano onego ichul. So mano ok wane. 2, wawuoye wach access. Access nyiso ni county machal kaka Kisumu en county manigi boda boda mang'eny. Boda boda mang'eny nyiso ni wantie e risk mar bedo gi ji ma, for example, yudo gimiluongo ni head injury sama giyudo accident, kata joma chokegi otur, mano orthopedics. Lakini king'iyo most of our counties idhi yudo ni, for example, wan gi Kisumu County manigi orthopedic surgeon achiel matiyo for 365 days, 24 hours a day, 7 days a week. Mano is not humanly possible. Mano nyiso ni sama wan gi jatuo achiel moyudo accident motur titero osiptal, odhi rito nyaka daktari achiel manie JTRH no otiek gi jatuo manie theater, odhi one jotuo manie clinic, kasto oyud samonya rest for the weekend. Approximately odhi kawo 3 days kapok oneno daktari. To adwa wacho kawuono ni, you know, patients complain, and adwa wacho ni complaints mag patient go, they are very genuine. Nikech patients bedo osiptal for a very long time kapok gineno daktari. To ok en makosa mar daktari. Makosa en access to that professional healthcare. Counties oko employ enough professionals mag take care of their people. Kaka asewacho ni Kisumu County nigi boda boda mang'eny. Mano nyiso ni Kisumu County should prioritize ni wan gi orthopedic surgeon adi in one day. Waneno patients adi madwaro orthopedic surgery. A neurosurgery, Kisumu nigi one neurosurgery, one neurosurgeon. To how many patients do we refer to osiptende man Uasin Gishu, for example, for some of these surgeries? Eh? So mago e questions mane devolution onego address. Affordability. Ang'e ni nitie counties mochako health insurances for the population. Lakini nitie swali ma most of these counties poko duoko, and one of them en Kisumu County. Health insurance ni en sustainable nade? Who is financing it? Ng'ama chulo ne health Ng'ama chulo ne health insurance ni? Adwa draw comparison gi NIS, sorry, NIH man UK. NIH man UK bedo run gi tax mar the general mwananchi. To king'iyo counties manie Nyanza, for example, be wa generate enough revenue kata income manyalo miyo wa insure more than 80% of the population? The answer is no. Koro swali mana wacho ni pok giduoko ni, what is the sustainability mar the local insurances mawaketo madhi take care of thieth mar jowa? So in short, health after devolution ok en accessible, health after devolution ok en affordable, and health after devolution, in short, is failing. To governors onego introspect owach ni gini otamowa. Ere kaka wanyalo improve on health? And one of it, adwa wacho ni onego gi release human resource for health, which is very expensive for counties. Nikech mondi employ one neurosurgeon, idhi tiyo gi approximately 20 million just for his pay per year. To kiyudo counties ma still struggle gi just 100 million mar chulo every employee, to we are in a conundrum. Onge kaka county dhi employ five neurosurgeons. That To is a budget of 100 million for only Dr. five. Donga winjo kanyo kiwacho ni nyaka sani nyalo bedo ni sekta mar thieth ohewo kata obembo counties magwa. Mana kaka isewacho ni nyaka sani sekta mar thieth mantiere e lwet sirikal mar loch gwenge, nyaka sani jopiny ok yud kony e yo makare. Dagombo mar penji ni nyalo bedo ni ng'ama onego bed ni seyo kuom gima chalo kamae. Nyalo bedo ni sirikal mamalo ema ponono ok chiw omenda moromo ne counties mar mondo mi ota sekta margi mag thieth, kose ute mag thieth mantiere counties mopogore opogore e pacho kae ema ponono ok los omenda moromo manyalo konyogi e tayo chenro maggi mopogore opogore. Mano swali maber. Nitie gima waluongo ni health financing ma is for aparo ni kuoma is the most important thing. Wadak e ndalo miluongo ni capitalist. We are in a capitalist country. Mano nyiso ni pesa ema wuoyo. Jomwa wacho ni, sorry, English wacho ni money talks. Koro kidwa a health system ma function seamlessly, mano nyiso ni onego ibed gi enough money mar finance that health system to run smoothly. To one, at the county level, counties ok generate income, counties ok generate revenue moromo mag chulo joma tiyo e counties. Mano, that is the first handicap ma counties nigo. The only way ma counties nyalo brag ni we have enough human resource en kagi chako yudo revenue enough mar take care of the population. And mano just HRH. Pok wawuoyo kata e wach insurance, pok wawuoyo kata e wach yedhe, infrastructure. Number two, at the national level, serikal mamalo mar national government be has failed us nikech in their budget, national budget, for example, in 2022 negi keto only 10, approximately 10% of the budget to healthcare. Kaso out of the 10% magi set aside for healthcare, more than 70% remained in national government. So sama 70% of the budget dong a national government to health is 100% devolved. To penjo ma wan go ni, what is the interpretation of the funding? Nikech ka health is 100% devolved, that means budget mar health should at least be 95% devolved. Koro national government be ema fail wa the most kuom reach our targets. And gima the union KMPDU wacho ni, well, ka wadwa ni health obed 100% devolved to the one option is devolve 100% mar revenue. Sorry, mar budget mar health. If that is not the case, then waduok 70% of healthcare back to the national government. Mano dhi nyiso ni curative, the curative aspect of health oduoge national government. Curative mano nyiso ni nurses, doctors, the clinical officers mondo oduoge national government. National government dhi control gik moko kaka training, transfers, and gik mwaluongo ni human resource for health aspect of it. Kasto counties okaw the 30%. 30% mar health nyiso ni gidhi kawo the preventive. Mano kuma nitie gi community health workers madhi konyowa gi the preventive part. Ineno ni recently ne wan gi tuo mar nyaldiema in Nyanza. Koro the community health workers at the county level, ma county control, pay, employ, di idhi orgi to the home households, gidhi chiwo gimiluongo ni health education. The other thing ma counties nyalo kawo en infrastructure. And kaka KMPDU waparo ni counties nyalo decide ni koro wadwa gero level 6 hospital in Kisumu. And sama wuoyo ni onge level 6 hospital in To Kisumu. In Dr. fact, Ndonga, jo TRH Dr. Ndonga, kachaka ng'adi matin ahinya kata kapok wachopo e wechego mag infrastructure kata gero ute thieth mopogore opogore. Wang'eyo ni kata koseger ute thieth koka nyalo chiwo thuolo makare mar ndiko kata jo lakteche moko e tich. Nyaka sani ang'eyo ni e chaka higa ni lakteche ne obwogo mar bago ng'anyo, kata kamano ng'anyo ma kamago nochung' tok kane gisetwa kod sirikal. Kendo nitiere weche mopogore opogore ma bende nidwaro nochop kare. Kaachiel kuomgi ne en ndiko jogo mosebedo ka tiegore kata mago miluongo ni interns e tich madirom ma 360 ma bende sirikal nosingo ni biro ndike tich e thuolo mar jumbe 2, mano ne en dwe mar 5 mano ma higani. Akia ka mano osetimore kose oyo. Kata kamano, kwang'iyo osuptende magwa kata chal mar thieth e counties magwa ma kaluo, in kaka jago ma bende ochung' ne KMPDU, jakom mar KMPDU e gwengego mag Nyanza, kwang'iyo osuptende magwa, kwang'iyo lakteche, wantiere kanyo kod lakteche, wantiere kod clinical officers, wantiere kod nurses, iwacho kanyo ni nitiere nyaka nyamrerwa. Kwang'iyo osuptende mopogore opogore ma sani osegeri kata mantiere e counties magwa, bende gintiere kod lakteche gi moromo ma ka jatuo wuotho kacha to nyalo yudo kony makare maonge ng'ikruok moro amora? Human resource for health ok oromo. In fact, kinya paro maber, ne nitie osiptal moro Kisumu County mano olor nikech ne gionge gi nurses enough mar ng'iyo patients gotieno. Ting'e ni ok inya bedo just one nurse ma take care of 80 patients. Mano nyiso ni more than 90% mag patients gi ok gidhi yudo that quality of healthcare monego giyudi. We amiyi example. Migori County man gi population mar 605,576 people nigi dakteche 60. Mano nyiso ni nitie daktari achiel mang'iyo ji 10,000. To ka wang'iyo WHO recommendation, WHO wacho ni in every 1,000 population onego wabed gi daktari achiel. So Migori County dwaro 605 doctors out to gin mana gi 60. Mano nyiso gi gin gi deficit mar 500, almost 500 doctors. Ka wang'iyo county mar Kisumu, Kisumu County nigi about 150 doctors in a population of 610,000 people, according to census mar 2019. Okay? So Kisumu County requires 610 doctors. Mano nyiso ni gin gi deficit mar about 450 doctors. In short, the picture ma atemo goro kae en ni we wan gi very few healthcare professionals. And the consequence en ni sama jatuo dhi osiptal, ibo winjo complaints mang'eny ni oh, adhi osiptal tarito from 8, from saa 2 gokinyi nyaka saa 8 to pok aneno daktari. And ji ok penjre ni ang'o momiyo daktari onge. Is it ni daktari ni pok obiro tich Koso is it ni daktari ni is not very well trained, koro en very slow, koso dakteche ok oromo mondo one ji kaka our charter wacho. Charter wacho ni within 30 minutes kidonjo osiptal onego neni. But patients bedo rito for more than 2 hours, 4 hours, 5 hours e laini kapod girito daktari. And that is a result mar shortage of staff. To ka wang'iyo health indicators mar KDHS manogol in the year 2022, nitie a very gloomy picture e counties mag Nyanza. I don't know if ka in gi that particular document, but aneno, for example, in county of Migori. Migori County nigi 73 out of 100,000 neonatal mortality, one of the highest in the country. Kawang'iyo county mar Homa Bay. Homa Bay nigi 61% sorry, 61 per 100,000 neonatal mortality. You know, those are mago figures mani very high. Mano nyiso ni nyithindwa matindo monyuol are at a very high risk of losing their life. And I'm not blaming healthcare workers ma already near ground. Nikech gin gitimo gima ginyalo timo to their, you know, to their ability. Gima wacho ni the deficit ma wan go mar healthcare workers, the numbers ma wan go, ok nyal take care of the population as we want it. And that is one of the reasons ma wacho ni devolution of fail. If you cannot bridge, ok ginyal bridge this gap, mon gi employ enough healthcare workers, enough doctors, enough nurses, then we are cheating the mwananchi ni wa take care of. Wan gi hosiptende ma ok kony nyikwa Ramogi. To mana kapod wantiere wachno mar lakteche kata nurses mabende nitiere counties magwa mabende nyaka sani isewacho ni kigoyo tarubin e counties mopogore opogore to nyaka sani nitiere nok mar lakteche. Ahinya ahinya to wang'eyo ni nitiere jogo matiegore pile ka pile mar mondo mi obed lakteche, obed ni gin lakteche, obed ni gin clinical officers, obed nurses kata jogo matiyo e kuonde mag chiwo yath kata pharmacy. Jogi nitiere, iparo nang'o momiyo counties ok dwa ndiko jogi e tich? Nyalo bedo ni pesa maonge koso ang'o matimore mar mondo mi ponono gima kamae kik timre. Jatuo kodhi kacha kik obed kata kuom seche mathoth kapok ochopo kacha mar mondo mi one daktari. Nikech waneno kata nitiere buche moko miyudo ka jatuo ochopo e osiptal ohewore to moko kuom gi tho nyaka e lain kapok oneno daktari kacha. Ang'o momiyo counties ponono ok dwa ndiko lakteche tich? Ponono omenda michulo gi ema ni malo, ok ginyal garama, koso ang'o matimore? Koro nitie different an gi different you know, explanation kuom gini. The first explanation en priorities mag counties wa, and that is also another reason ma aparo ni healthcare is not a priority to counties. Inya yudo ni again wanya blame national government ni ok kel pesa moromo for the counties, lakini there are some counties ma sama gitimo budget mar health to ok gimi health department budget enough mar run the whole year. Iyudo ni in gi healthcare workers monego ichul, kasto be in gi drugs monego ing'iew. To iyudo ni sama the health department osechiwo budget margi to some of the county assemblies or health finance department wacho ni pesa ni ng'eny, ok wanyal miyou this whole amount. Koro iyudo ni at the top leadership level of the county, the priorities are not right. Ok ging'i wach health maber. The second issue, an issue mar financing, or rather health financing or budget. Asewacho before ni counties ok generate enough revenue ma nyalo miyo gi mondo gi employ more people. I am not absolving counties from blame. In fact, awacho ni counties are not working hard enough mondo gi generate enough income for employment of healthcare. King'iyo in some of our budgets in the counties recently, tidhi yudo ni I think 100% of counties in Nyanza, in the former Nyanza province, Healthcare nobedo number one kuom revenue collection. To adwaro bedo a bit radical ma, mondo awach ni then kamano the case, then onego bed ni 100% or even 70% mar revenue generated by health should go back to health, mondo pesa ma wayudo from the health department, from the hospital, oti kuom improve those health facilities. For example, ka katiyo gi example mar Jaramogi Teaching and Referral Hospital, ka Jaramogi dhi generate 1 billion shillings, let's say for example, then I think en mana logical ni 900 million onego duog ir Jaramogi or onego duog ir the Department of Health mondo ging'i gaps mantiere ei Jaramogi, for example, and giwach ni okay, last year ne wa refer patients mag ne wa refer patients mag head injury mang'eny to Kisii County. Koro higani wadwa tiyo gi 500 million mondo wa employ one or two kata three more neurosurgeons, mon koro revenue madhi to the other counties from our referrals dhi pungua to revenue magwa dhi improve. So that is the second issue mar the issue of numbers, eh? Finance. To kapod wantiere ma network, ei chako mulo wachno mar gedo mag ute thieth e counties mopogore opogore, ma bende iwacho ni moko kuom counties onge ute thieth makare. To adiera adiera kwa tiyo kod ranyisi kata e county ma Kisumu kama bende intiere kawuono, wantiere kod osuptal no mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Iyudo ni osuptal ma kamano en referral. Tiyudo ni nitiere jotuo moko ma pono ni ioro kata e county ma Uasin Gishu ma bende isetiyo godo kaka ranyisi. Adwa ni ilernu ane ni in kaka jago mantiere e sekta mar thieth. Osuptal kokete ni kata ni en referral hospital, kata wati kod ranyisi ni en level 5 hospital kata levels mamoko go mag osuptal, onego gibed kod equipments kata mashinde kaka mage manyalo konyo jotuo e yo makare mar mondo mi ka gichopo kacha to kik giyud chandruok moro amora. To osuptende magwa ma wantiere godo e gwengego mag Nyanza ma sani iyango kaka referral hospitals, bende gintiere kod mashinde moromo ma ka jatuo odhi kacha yudo thieth makare ma onge ng'ikruok ni iore e osuptal machielo? Erokamano. Adwa mondo ing'i document miluongo ni the Medical Practitioners and Dentists Act Cap 253. A document no nyisowa all the requirements mag all the hospitals according to levels. To kiparo a few just a few months ago ne wachiwo press conference mane wacho ni our hospitals are not functioning optimally nikech okwa stick to the regulations of the Medical Practitioners and Dentists Act. And penjo ma wan go ni, if we cannot stick to some of these regulations, then ere tiende mondo wabed gi all these regulations that look very nice? Koro adwa nyisi an example of level 5 hospital. Level 5 hospital en gima waluongo ni county referral hospital kata the faith base. Ka wang'iyo Kisumu kae, mano dhi bedo the Kisumu County and Referral Hospital, ok kata Jaramogi. To at that level onego osiptalno onego bed ni obed gi outpatient turnover mar 250 per day. Mano outpatient. Mago patients ma ineno as an outpatient, not admitted. Onego gibed gi radiology services. And radiology services ok en mana x-ray. In fact, e document ni giwacho ni onego gibed gi CT scan, EEG, MRI, mammography. To sama wacho gigi to adwa ni mondo wa compare gi Kisumu County Referral Hospital. Mano example. I'm not saying ni that is the only one, but that cuts across all counties manie Nyanza kae. Every level 5 hospital onego bed gi gima waluongo ni specialized therapy centers. Specialized therapy centers gin mage? Kaka radiotherapy. Radiotherapy en kuma wamiyo thieth joma nigi cancer. Kisumu, the whole of Kisumu County refer patients to Eldoret for radiotherapy. That means kata jo TRH onge radiotherapy. The other thing ma onego gibed go en ophthalmology services, ENT services, orthopedic technology, speech therapy, pharmacy services, dental services. Koro documents gi manie mano that are our medical, that are our parliamentary acts. Wapenjo ni who should enforce documents gi? Who should enforce these acts? Is it the government? Nikech these are government facilities. Onego wane ka Ministry of Health biro Kisumu to wacho ni okay, for example, Kisumu County Referral Hospital, you are level 5. Be in gi gigi, to gikawo list to gitik ni gin gima tick, gin gima tick. To ka ok gi, ka gionge gi more than 50% of the requirements, to onego the Ministry of Health downgrade the hospital to a level 3. Nikech wawuondo ji sama waluongo our hospital very big names, Teaching and Referral Hospital, County Referral Hospital, to onge gima jatuo dhi yudo e osiptendego. Ka wang'iyo numbers, level 5 hospital, again, kaka Kisumu County Referral Hospital. Kisumu County Referral Hospital onego bed gi 50 medical officers. To sani Mano gin gadi? Daktari to sani Kisumu County Referral Hospital has only 9 medical officers, which means we need 5 times more. To dakteche man kago are stretched, gin stressed. Nikech itiyo daily. One of my friends ogona simu nyoro gotieno onyisa ni he has been working for 7 days on call for 24 hours. From kitiyo on Monday, inya, you can get to the evening, Tuesday. By Wednesday, ka kawuono, ti all. Kata ka in gi emergency to your response, your reflex to response is very slow. And that means ka wang'iyo our mortality levels in our hospital, tidhi neno ni most of our mortalities occur towards the end of the week, from Friday to Monday. Nikech these days, iyudo ni daktari oseol. You've been working from Monday for 24 hours. Koro by the time in Friday, you are very tired. Your reflexes are very slow to emergencies. So the other person that might have helped you, samoro tiyo e department moro, kata samoro ene makoro ene iluongo ene off days. Teach, county referral hospital onego bed gi 2 neonatologists, 2 nephrologists, 3 obstetrics and gynecologists. So magi gik manitie in documents which are gathering dust. To isewacho In our kanyo, offices. Isewacho kanyo makare ahinya, Dr. Ndonga, gigo monego bed e referral hospital. To ka wang'iyo counties magwa ma kaluo, mano obed Homa Bay, obed Kisumu, obed Siaya, obed Migori. Ka osuptendego bende nitiere koda gigo duto, kose igero gi agera titiso gi nying ni ero oger referral hospital, to gik ma kamagi, gigo miwacho, kwan lakteche miwacho kanyo, mashinde monego bedi onge. To ang'o momiyo mae timore? Ng'a onego bed ni ng'iyo e kinde ma bende igero kata ni osuptal ni kete nobed referral, to obedo gi gigo te ma ok ni kete aketa ni en referral, kata ni en level 5 hospital, to onge gimoro amora. So in all counties manie the former Nyanza province, Manos, Kisumu County, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisii, Nyamira, gionge gi gigi. Nikech the only way madine wabedo gi, the only way madine dine ok wayud referrals to our neighboring counties, ne the only way we should not be having those referrals and by having those things available to us. And I'm not saying that our neighboring counties are doing better or gitim any better than us. Awacho ni they are just struggling. Gin be gi struggle gi other aspects of health. And wanyawacho ni we have 48 different ways of running the healthcare system. Every county dwaro ni mondo gi run healthcare in a different way, in a special way, which should not be the case. Nikech the diseases that affect our people are the same. Even if we zone them, kata ka watiyo gi gima waluongo ni zones, to For example, the Nyanza province, if we are struggling with HIV, all the departments of health in Nyanza province should come together. You know, the afisa mar maduong' mar health mar Kisumu for Kisii, wabiro wabet piny to wawacho ni ere strategy madhi miyo ni wa control our disease. Nikech diseases cross border. Nowadays, wan gi gima waluongo ni a global village. If I have HIV in Kisumu and I can move from, to anyalo move from Kisumu to Mombasa, mano nyiso ni also HIV can move from Kisumu to Mombasa. That means the way Kisumu and Mombasa approach the control and prevention of HIV spread should be similar. To onego gibed gi some collaboration. Now, infrastructure. This is what I think. Every county, every single county should have onego bed gi their highest tier of level miluongo ni the referral hospital or the teaching and referral hospital. Sama wawuoyo ni wan gi osiptende go just by name but not by service. Adwa ni Nikech makna sama mana in teaching. Adhi adhi mbele Sorry? mos kuom ng'adi. Okay. So every county onego bed gi teaching and referral hospital, not by name but by service. So mano nyiso ni the teaching aspect onego gi puonj the new upcoming healthcare workers for that population. That is number one. That is the teaching aspect. Referral. Tuoche te, all tuoche te gi all injuries ma timore e county no onego gibed, onego wabed gi qualified specialists at the teaching and referral hospital ma take care of all those diseases and injuries ma that population incur. Not unless it is a very rare disease. That is teaching and refer and hospital. Hospital just means that the facility onego bet hospitable. Hospital wuok e hospitable should be en tiende ni sami ne osiptal cha. The environment mar osiptal onego facilitate mondo ibed better. Ok ni ibed osiptal to choo dum, the floor is dirty, nitie remo e bed sheet, dirisa ok ti. Hospitable. The hospital onego bed hospitable. Mano e kuma wagole the word hospitality. Hospitality means making you comfortable. Making you comfortable. Koro, one, every county onego bed gi teaching and referral hospital and the highest level of referral for the Erokamano. diseases that affect them. Erokamano. Number two, onego wabed gi the Adwa ni small imakna facilities mana parono makoro. gi kanyo. Dr. Ndonga, makna mana parono gi kanyo e namba mar 2 ma bende idwa leronwa e yo makare kaka ute thieth magwa onego bed ni bedo. Nyakwara Ramogi Ajwang', okinyi ma kawuono watwako tudore kod thieth e counties magwa. Chal mar thieth e counties magwa chalo nade? In bende kamoro amora ma intiere, anyisi ni inyalo bedo kodwa e twak, kitudori kodwa e yorewa duto te mag tudruok, kichwalonwa penjo kata ote moro amora. Ote ma bende ichwalonwa abiro bedo kasomo achiel kachiel. We mar mondo mi akaw yueyo mokwongo gi sani, tok yueyo marwa wabiro duogo mondo wadhi mbele. Kik idhi mabor. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Ing'eyo kaka chalo mama Nyuola nade ting'eyo kaka chalo Mama nyuola nade ting'eyo kaka chalo Sama koso pesa ting'eyo kaka chalo Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e Skiza kod inyalo diyo star 811 star 3 4 3 ash ibro yude yo makare. Ma wan e Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mag onagi. Ero uru kamano. Pare ni gi siling 200 kende, inyalo weyo gi landlord. Ng'ata ang'ata sani nyalo bedo gi ot moluongo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot moluongo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo star 832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot moluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga star 832 hash. Boma Yangu is a government affordable housing program. Uhuru Superstores Limited. Wan e duka maduong' kendo namba achiel. Wayudore e boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko mag gedo koting'o mabati mar Dumuzaz, Galshit, simiti, chumbe mag gedo e kind mamoko e nengo moyweyo. Mondo ing'e mathoth, ywana tole namba 0111 161 500 kata 0111 161 501. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyweyo kata omenda ma itiyo godo. Machiegni dala. Chiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono kama watwak kotudore kod thieth e counties magwa. Okinyi ma kawuono antiere kod wendo e studio marwa e county ma Kisumu, mano Dr. Onyango Ndonga ma bende en jakom mar riwruok mar lakteche ma KMPDU bade ma Nyanza. Kapo ni kiriwori kodwa e twak ma kawuono pok ilewo ahinya kaluwore ni podi wadhi mbele kod twak marwa. To kaka pile nyako Ramogi Ajwang' e chenro mar Mbaka Oromo, mbaka mwago e studio ka en mbaka ma bende wachwalo ne joneno magwa e counties mopogore opogore kama bende gintiere. Gie thuoloni adwa ni wadhi nyaka e county ma Migori, watudre kod Jo Juma, onyiswa ni to jo Migori neno nade kotudore kod sekta mar thieth. Jo Juma, ka intiere e county ma Migori, chiew nade Migori kono to nyaka sani thieth e county ma Migori chalo nade? Jo Migori thieth choponegi e yo makare kose giwacho nang'o? Jo Juma. Erokamano jo Isawinji makare kowuok e kaunti ma Migori. Wachiewo makare ka bende ing'e maber ni sekta no ka mar thieth en mano bende koro oganda osebedo kongore wang'gi ahinya. Ka bende kwang'iyo kata mana kaunti ma Migori, budget mosebed ka iketo ne migawo ni osebedo mamalo ka ipimo kod migepe moko. Ka wang'iyo hik omenda ma wantiere sani, omenda maromo bilion 2.3 ne oket tenge ni migawo mar thieth. Kwang'iyo hik omenda mar 2021 kod 22 noket omenda maromo bilion 2.4. Ka bende magi niketo mondo nene wechego mag thieth koro chwal e yono makare. Kata kamano, nitiere kama bende oganda osebedo ka koro puoyo piny owacho e yorego mag thieth. Komachielo bende nitie seyo ma osebed ka igolo kod oganda ka otenore bende wechego mag thieth osebed ka ichwalo e kaunti ma Migori. Ka bende mokwongo kapok amiyo oganda thuolo, achiel kuom ywakwa bende osebedo e kinde mokalo ma wayudo kuom kuom jodito e migawo ni en ka otende kod nok mag jogo bende koro chiwo thieth. E kinde mar juma achiel mokalo nabedo kod twak kod achiel kuom jodito e migawo ni mowacho ni King'iyo jogo machiwo thieth osiptende kata e migawo mar thieth, maromo ji 700 gin mago eko mondik kod migepe mok mag piny owacho masiro chenrogo mag thieth. Mang'iso ni ka migepe gi nyalo golo jotich 700 gi ni koro ok ti, nyiso ni migawo mar thieth nyalo bedo kod midhiero mag nok mag jotich. En ywak ma bende nosegol kata kod kamitno manochiwo wechego mag thieth e od boma Migori, manoyango ni thoth kuondego mag thieth e kaunti ma Migori ok osebedo kod kwan jogo machiwo thieth moromo, ma bende osemiyo chenro mag thieth ok osebedo kadhi makare. Ka opogore kod mano, oganda be osegolo ywak mopogore opogore ma oting'o mago mag yath kaachiel kod moko machiwo go thieth. Kabla dwa ni mondo kiny ma kawuono wachiw achiel kachiel ne oganda wang'e ni to nyaka sama wawuoyeni chenro mag thieth chalo nade, be giyudo yath? Wanyalo paro kinde mar dwe achiel mokalo piny owacho mar kaunti ma Migori ne ochiwo yedhe maromo omenda mar milion 60. Yedhe gi be nyaka sani gintiere? Be oganda yudo thieth makare ka gidhi e kuondego mag thieth? Koro miya thuolo mondo koro ami oganda thuolo mondo koro owinj to gin nyaka sama wuoyeni bende giyudo thieth e yono makare e kuonde thieth e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo achak kodi chori machiegni. Watwak e wechego mag thieth higni 10 ka nyaka ne ket weche mag thieth e piny owacho mag counties. In kaka japiny, kinde mane mane idhi osiptal mogik kata watni mane monodhi, to bende chenro mag thieth itimo kaka in owuon isebedo kigeno kaka japiny? Iluonga ni Frederick. E osiptal nadhiye machiegni pok okawo kata dweche moko 2 mokalo chien. Nadhi ayudo osiptal. Sida mantie osiptende wa gi endi ema ni jo dakteche ema samoro nyule tich, ok gidwa tiyo sama owinjore. Samoro jatuo odonjo en gi emergency cases, mondo mi o attend kaka ng'ama ni emergency cases pod okoni ni dhi malo iduog piny imany ang'owa. Mano kende chandruok mantiere. To kaluwore gi migawo mar thieth kaka sani endi sirkal manokalo ne onge yath e osiptende gi, mano to adiera mar wach. To kaka nyoro Dr. Ochilo Ayacko odonjo kaendi, osiptal moro amora kidhiye iyudo ka yath nitiere. Gima mondo akwayo mondo jatelo omed timonwa, jodakteche matiyo osiptende gi endi moko ok gin so active e tich, especially kibiro osiptal e seche mag otieno. Ondik daktari momiyo otiyo seche mag otieno, tiyudo ka samoro ginindo ma ng'ato nyalo dhi mabudh mati kata seche mang'eny koro eka oyud thieth. Ma e sida mantiere kaendi. To e osiptandwa ma sani wantiere ni endi, gavana wa otimo gima ber nikech aneno ka osiptal sani igero, ute moko igero, jotije bo imedo, kendo aneno ka yath, kar yath kaendi temo kete yath kabisa. To akwaye mondo mi kata ka yath ni osiptal kamano, nitiere dakteche moko ma be nigi chemistries gi oko, pod ginyalo kwalo yedhe gi endi mondo giter kocha. Akwayo jatelo mondo mi oket kanyo mijinyo mondo orid kabisa mondo yath odhi ne japiny, kik dhi chak use kendo. Wantie kod osiptende nyaka mantie e kor gwenge ma bende oganda osebedo ka ywak ne samoro dispensary yedhe ok chopi ok giyudi. Nyaka sani e kor gweng' kama iwuoke cha, osiptende matindo ka be gin gi yath? Osiptende go nyaka sani gin gi yath. Osiptende mag gweng' nigi yath te, yedhe gi okwor gi nyaka e osiptende yath nitiere. Ma sani mondo oyud ni ibedo referred idhi osiptal maduong', mano mana tuo ma koro otamore, lakini tuoche matindo gi endi sani yath nie osiptende matindo, jopiny yudo konyruok. Erokamano kuom paro machal koda mano. Adwa ni chori machiegni. Wawuoyo wechego mag thieth. Nyaka sama wuoyeni, king'iyo sekta mar thieth e kaunti ma Migori, ber mane kata lokruok mane miseneno e sekta mar thieth ka koro pok wadhi e midhiero mukale? Anyalo wuoyo e wach thieth e kaunti ma Migori. E juma ma okalo nabedo gi jatuo osiptal e County Referral Hospital, kendo noyudo accident, kendo kane wakawe modhi opime motere nyaka malo modhi orwake e ward, nobedo na malit kabisa ka wadonjo gi jatuo to dakteche ok ane ka gi catch up kabisa. Yath ndiyo dang' ok awach ni nitie kata onge. Gini osamako wakora momako dakteche. Iyudo ni samoro idhi gi jatuo to en ni koka pod ichak ibiro iri kikoni ni mondo idhi ing'iew yath ma kama oko ma isiemo ni chemist moro. Koro wachich ni kare chemist gi gin mag gi koso. Dhi Ahero County Hospital on Monday ne atiyo gi 700 e nyiewo yath. Koro adwaro ni mondo ong'i wachni matut. Erokamano ahinya Florence Awuor kuom ote ma kamano. Ote machielo Brian Otieno bende wacho ni Nang'o Health Center Bondo sub-county thieth rachie sana. Yedhe onge ma kata kaka jatuo konyre onge nikech samoro idhi e thieth to ionge gi pesa. Koro chuno ni nyaka idog dala ka ok iyudo thieth. Mago ote ma bende joneno magwa chwalonwa achiel kachiel. Katieno Elizabeth bende wacho ni telo rach sana, yedhe onge e osuptende wagi. Iori ni idhi inyiew e chemistry to gima mako dhoga en ni nyaka buge mag clinics mondik ni not for sale mag mine mayach iuso 200 e osuptende mag piny owacho Migori ka. Mago ote ma bende joneno magwa chwalonwa achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod Dr. Onyango Ndong'a ma bende en jakom mar riwruok mar KMPDU mano bade ma Nyanza. Ang'isi ni Dr. Kevin Osuri, apisa maduong' mar thieth e kaunti ma Homa Bay, ang' tudre kodwa kwadhi mbele kod twak marwa. Iwinjo kaka jopiny e kaunti ma Migori oloso daktari, iwinjo nyaka kaka joneno magwa maneno achiel kachiel bende kaka gichwalo ywak margi. Ang'eyo ni ang'adi e kinde ma bende ichiwo point moro mar ariyo. E kinde michiwo point mar ariyo no, wach mar yedhe be e wach maduong' ahinya ma jopiny ywago. Idhi osuptal, yath onge. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni nitiere lakteche moko makwalo yedhe to dhi use e chemistry maggi kata e pharmacies maggi, koso ipando yath mar mondo mi po nono oti godo kuonde mamoko, daktari? Erokamano. Kendo adwa wacho ni ahero gima jopiny owacho mang'iyo live, nikech giwacho e duond common mwananchi gima awacho kae probably and a bit technical in my delivery. E wach yedhe, it is the function and function mar county government to provide healthcare, quality healthcare to the mwananchi. Onge shortcut. Quality healthcare nyiso ang'o? Ni one, the county government onego kel dakteche. Number two, the county government onego kel yedhe. Number three, the county government onego ger the infrastructure. Number four, the county government onego provide the equipment. Koro onge kuma daktari provide. The only thing ma daktari provide, maka ng'ato complain ni daktari ni ok tim tije, en sama wawacho ni daktari okia thietho. That is the only time adhi wacho ni daktari is failing. Koro e wach yedhe gi, and adwa wacho, let us be honest. Dakteche gin joma waluongo ga medicine ni a noble profession. Sama wathietho no, wan be wawinjo the pain of the patient. It is very difficult mondo iyud daktari makwalo the only thing ma separate him and the patient from death. Kang'eyo ni yedhe malaria gi, asewacho numbers mag neonatal mortality. To ka wang'iyo tuoche kaka malaria gi, malaria is one of the highest causes of death in children under 5. Koro, for example, an kaka a pediatrician, ang'eyo ni yedhe malaria gi dhi konyo nyithindo gi so that they don't die. It is very difficult, I can promise you, mondo iyudi daktari madhi kawo yath mar jotuo to dhi uso. That is unethical and ok en kata wach ethics to mano ng'ama onego komaki to obedo in prison for life. Nikech technically onego nyithindo madhi tho nikech that drug is not available. To So it is Dr. very difficult. Dr. Ndong'a, kapod antiere kuomi mos kuom ng'adi matin. Yedhe ti ilero kanyo makare ni kaka lakteche un jogo matimo tiju kuhero, uhero mar mondo mi jago ma bende uthiedho mar mondo mi ochang makare. To yedhe onge osuptende. Jopiny ywak ni ponono kidhi osuptal kacha to iyudo mana Panadol kende, yath midwaro moko inyisi mar mondo mi inyiewe chemist. Counties magwa onego bed ni timo ang'o mar mondo mi jatuo kodhi osuptal kacha? Wang'eyo ni thoth jotuo ponono lwetgi ok mor mor, githoro dhi e ute thieth mago mag piny owacho, matiende ni ponono kacha ma ichulo kata omenda matin, gionge pesa mar dhi e osuptal mar ji giwegi. Counties magwa onego tim ang'o mar mondo mi jatuo kodhi osuptal oyud yath e yo makare, oyud yath modwaro kanyo ma ok ni pod odhi tiyo kod pesa mathoth e ofuke kodhi nyiewo yath e chemist kata king'ise ni odhi omany thieth kumachielo? Erokamano. Koro, mondo achiw answer to your question, nitie gima nokel in the early 90s miluongo ni UHC. UHC ne tiende ni wakelo affordable and accessible healthcare kuom mwananchi manie villages. To nitie saying ma wawachoga ni we are one admission away from poverty. Kibedo matuo dichiel, a major tuo, to probably idhi tiyo gi all your savings just to get better. Now, UHC nonego provide the same things mawacho, madakteche, yedhe, and everything. But gima timore e county sani en ni wadwa wa provide everything ma UHC onego provide at very little or very low doses. One, wan gi dakteche matin ahinya, lakini ing'e ni dakteche, since dakteche, nurses are people you can see. Sama in gi complaint iwacho ni this is my problem. Daktari ni emomiyo my son has passed on. Nurse ni emomiyo mama now has passed on. But maybe that is not the case. Eh? Number two, wach yedhe. Kiparo maber, ndalo COVID-19 ne wan gi major scandals in the department of KEMSA. And KEMSA is ne en company ma was responsible to distribute drugs our all our hospitals. One of the advice manya miyo national government and county governments is, one, ka wadwaro ni UHC obed achieved in Kenya, then the best thing onego bed ni, one, or the vehicle mar UHC onego bed a health insurance, nyalo bedo NHIF or whatever, similar to NIA, NIA, NIH in the UK. NHIF ka wan ka every household, for example, each household nyiso ni ot achiel manigi baba, mama gi nyithindo, ka baba nigi NHIF, mano nyiso ni the wife is covered and the children are covered. Gavana konye jopiny mondo mi jopiny oyud konyruok, jopiny oyud thieth nikop nwaseyir kaka gavana marwa mondo mi konywa Kisumu County. Udonje e wach thieth kendi in iwuon iwuon mok ng'at machielo wuoge oko kaka gavana marwa mano wayiero. Erokamano. Machiegni kinyalo medo bende e weche ma bende pok awinjo komul kanyo, weche mag equipments, for example, ka ng'ato odhi ma ngimane nie kind akuru gasumbo, winjo oketne masin mar konyo e yweyo, magi be gik ma e kuonde thieth ma Kisumu kaendi nitiere moromo manyalo konyo ngima ng'ato, koso inyalo wacho ang'o kichako gi nying? Iluonga ni Alphonse, an ajadak ma Kisumu kae. Gima anyalo wuoye kodok e sector mar health kata weche mag thieth. Gima ang'eyo, an kata an awuon kama achung'e kodi ni ka nyathina ne wang'e lit ka natero Russia. Jogo nonyisa ni nitiere yedhe moko ma gionge go machuna ni nyaka adog mana e private hospital. Nochuna mondo agol nyathi Oginga Odinga Hospital maduoke Russia. Samoro iyudo ni adier ng'ato oyudo kata mana accident e ndara. En ng'ama onego ketne oxygen. To iyudo ka ng'ani tho kapok ochopo e that oxygen nikech delay mang'eny nitiere. Nurses mapuonjore tich ema jogo keto mbele molo dakteche. Daktari mokwongo onge osiptal. In kidhi iketi mana gi mentions ji rit matin, daktari pod onge, rit matin, daktari pod onge. Ting'e en adier makende ni dhano ok nyal dak without doctors, ok wanyal dak without hospital. Gima anyalo kwayo maduong' ahinya ni county government marwa, Professor Anyang' Nyong'o kuma entie, kapo ni onyalo winjowa, gavana wuog oko, nikech adieri ne wan jogi to ne wagoni, ne wawe tijewa mang'eny ka ne wadhi magoni kura mar mondo mi kony jopiny. Niwacho ni isetimo tidok timo gima dwaro wacho, timnwa weche mag health mondo obed maber, nikech adier kata an sani katuo ka, osiptal ema nyalo konya, onge ng'ama nya konya without osiptal. To ka adhi osiptal tiora nyaka Panadol ni adok anyiew, adhi anyiew, samoro an gi NHIF bende ok konya kuro. Gigi te iduoki mana e private hospital, to private hospital gi ngima moidho ni samoro kaka an ja ohala matin kama ok anyal manage. An mano e gima anyalo kwayo maduong' ahinya. Erokamano ahinya. Inyalo medo ang'o mana kwatieko? An kuom nyinga Josephat Oduor. Gima anyalo medo e weche mag health, wadwaro mondo gavana ma marwa, Professor Peter Anyang' Nyong'o, obed ane serious e weche mag health. Ong'ama nosebedo Minister of Health Kenya mzima, manokelo reforms mang'eny, mono waneno reforms manokelo e medical. Sani ang'o momiyo gima thin ni koro dwa tame? Omany chief officer ma en daktari mosomo weche mag medicine, mong'e nobedo gi plan mar kama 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 kowuok e dispensary nyaka county hospital mondo mwayud konyruok. An kata sani nyocha adhi gi nyathi e dispensary. Ni kata mana Panadol ing'isi ni dhi manye pharmacy, ng'iso ni koro kara gini devolution mane Raila okelo ni kara odwa konyo ji gang'o. Kawuono ero gidhi chokore Eldoret, gidhi ni devolution osetiyo 10 years. Pok waneno gima devolution konyowago e yo motegno e weche mag health. Governor owe yiero joma politicians e weche mag kaka chief officer mag health. Ka ng'ano en jasiasa, ogole oduoke another ministry, omanywa chief officer motegno mong'eyo weche yath ma koneno ka daktari tuo makosa to koni timo kama. Josiasa go gole ministry go, ero kamano. Mana kamano Joyce, isewinjo moko kuom paro ka iwinjo ka ywak maduong' dok mana ne county government ma Kisumu kaendi mano Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ka bende jopiny kwaye ni orangane machiegni kata matut e gigo madhi nyime e weche mag thieth, nimar weche mag thieth e county ni chal ka gima osedok chien kata lak gi chonge ochiegni mbemore gi siandane. Ka ok kamano to aduoko ni studio kionge penjo moro amora mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod thieth e counties. Joyce an kuom. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kantiere kaunti ma Kisumu. Okinyi ma kawuono wawinjo twak e yo makare kaka jopiny ochwalo duondgi kotudore kod chal mar thieth e counties magwa. Nyakora Ramogi Ajwang' pod adwa ni wawinj ane kaka jopiny e kaunti ma Homa Bay to nochwalo duondgi ahinya ahinya to kotudore kod chal mar thieth e kaunti ma Homa Bay. Wawinj ane mondi. John Ochieng, aja Homa Bay County, Nyalkinyi Center. To gi sechegi wanyalo wacho ni sekta mar thieth ber ma kichopo osiptal yath iyudo, jolony gi tuo midhigo kanyo manyiso ni koro itritwa maber. Koro an ok anyal pingo sekta mar thieth sani chakre higni 10 gobedi, sekta mar thieth ber. Gavana wa osetemo makende mar kelo thieth e yo mowinjore. Kidhi osiptal kacha iyudo ka osiptal ler, yedhe nitie, ithiedhe wang' sa maber. Koro anyalo wacho ni gavana osetemo maber ndi kuom kelonwa thieth makende kendo gi yedhe ma wakoso sani koro nitiere e osiptal. Gima konya anya kwa mondo otimnwa kendo e weche mag sekta mar thieth no eki ma onego keti en ni mondo odil gi wakoche moko ma pod nitie kanyo achiel achiel go eko. An gi nyinga iluongo ni Kevin Ochieng, aja Nyalkinyi, aja Kanyada. Ada wuok kuom devolution mochakore 2013 nyaka kawuono e wach thieth. Kawuoyo e wach thieth e kaunti wa, mama Wanga osetiyo kendo sa kawuono thieth en gima serious. Kidhi Homa Bay iyudo thieth sama ber kendo tiyo maber ma kidhi iyudo kaka inya konyi. Koro an gima anya kwayo ma mama nya timo wakora ma ji yath ma sama kidwa yath to gimiyo giuso ne ji mondo mago emodil go. An Grace Aching' Opiyo, a Wambla. Sekta mar thieth ber. Nadhi osiptal, natuo. Kadhi osiptal oyuda ni an gi typhoid plus malaria. Yedhego ne nitie, onyisa ni nitie, koro onyisa nagol pesa. To naonge pesa chi liel. Tuoruok be atuora, koro pesa no notama mondo agol mondo othiedha. Yedhe to nitie, koro pesa ema notama. Koro gima ywago, sirikal koyie, to kaka nitie moliete moko ma ok nyal, ok omiwa NIF. Jomigori to wacho ni gin berbere, giwinje maber kapo ni gidhi ute thieth giyudo yedhe, mak mana ni moko kuomgi po nono onge kod nyalo mar nyiewo yedhe makamago. Kata kamano gin to gipako ni chal mar thieth e kaunti ma Homa Bay to sani bet ber kipimo kod chien kanyo. Wawinjo ni to jo Mombasa to wacho nang'o kotudore kod sekta mar thieth. Wadhi achiel kachiel nyaka ir jafwambo marwa mantiere kaunti ma Mombasa, mano Georgia Aoko. Georgia Aoko, ichiwo nade ka intiere kaunti ma Mombasa kono? Jo Mombasa wacho nang'o kotudore kod chal mar thieth e counties magwa? Higni 10 sani nyaka sirikal mar loch gwenge ne chak tiyo e pacho kae. Aoko. Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Kuma odiochieng' ma kawuono ni jodak ma Mombasa bende adwa ni gigo e dhoge korka sekta mar thieth. Giwacho ni to weche mag thieth e kaunti ma Mombasa kaendi to chal nade. To motelo ne mano, wang'eyo ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma sani tend county koni gidwaro ni kar thieth ma Coast General mano Mombasa kaendi mondo mi obed kar thieth machung' kar kende, manyiso ni gidwaro ni Pesa ma gichoko e osiptal mar kar thieth ma Coast General kanyo endo gidwa ni mabed ni chulo jotich to ng'iewo yedhe to timo shughuli duto mantiere e kar thiedhno endo ma ok ni pesa wuok e tend county kata duogo koni kata ok ni pesa mochoki e kar thieth ma Coast General no bende wuok to dhi oko. Koro mano e achiel kuom chenro maneno ka temo dhi nyime e kaunti ma Mombasa kaendi. Gavana kono dwa temo ane ka bende mano nyalo temo bero sekta mar thieth. To kata kamano, awuo ane gi moko kuom jodak kaendi ginyisa ni to gi to wach sekta mar thieth e kaunti ma Mombasa kaendi gin giwegi gineno ka chal nade. Chakna achaka gi nyingi to nyisa ni weche mag thieth e kaunti ma Mombasa kaendi in iwuon ineno nade? Ng'i kamera kocha. An iluonga ni Joseph Ajuma. Kanya loso e wach thieth ma Mombasa ma Coast General ama Health, osuptande wagi nigi shida. Niwach seche moko inyalo dhi osuptal kanyo iringo gi jatuo kohingore matek, to kitere e emergency kata gotieno, tiyudo ka mondo okawne okang' mar thieth onge maber niwach nyaka ichak loso gi dhano ama nyaka maybe king'e ng'ato maduong' kanyo nyaka igoni sim korka konyi. Lakini thieth makani kata seche moko kosethiedhi idwaro ni mi idhi nyiew yath oko kendo yadhno bende en very expensive. Koro wabe osetagowa kuom thieth ma Mombasa ka niwach seche moko ionge kata pesa to idwa ni ng'ati othiedh to labda ng'ati no ohingore matek kabisa. Koro chuno ni kia ng'ato ibiro chuno ni ng'ati otho. To king'e ng'ato king'e mkubwa moro tinyalo goni sim. Niwach nitie kata osiepna moro na nyathine obedo matuo kane otero osuptal kanyo to mondo nothiedh nyathino to nyathino nohingore matek nochuno ogocho ne mkubwa. To kionge mkubwa maanisha ni in ok nyal thiedhi. Ma mano be gima duong' mwapitia ka e Coast General ka. Seche moko labda osethiedhi to clearings ma, maybe ng'ama oteri kanyo no onge gi ngufu mar goli kacha ama maybe onge gi namna mar goli kacha. Koro chuno seche moko koro ibe ikalie mapito magumu, ikalie gik matek kabisa niwach koro mondo okonyi nyaka ibed gi king'e ng'ama duong' kacha ama intie gosiepni moro matiyo kacha. Koro aka nyalo kali kanyo. Iparo ni solution mar wachni nang'o nikech iwacho midhieche mang'eny. Iparo ni mondo mi rakruok gi midhiechegi, ang'o monego bed ni piny owacho kata tend county timo to chutho kwang'e ni sani sekta mar thieth noduogi e loch mag kor gwenge? Mondo gigi gibed gik mosughulikan gi, gigi nyaka mkubwa mar health onego bed ni wuotho e osuptande gi. Kata seche moko nyalo po apoya jogo to rang kaka jogi tiyo. Niwach dakteche moko gin gibedo abeda kacha ma kidonjo to be ok oshughulikani. Tituo, amin gi jatuo ohingore. To ok onyal shughulikani ma nyaka maybe oyud call moro from somebody. Koro eka onyalo konyi. Koro dwarre ni mkubwa mochung' ne health kata ng'at mochung' kata ni county ka ng'ama ochung' ne health onego bed ni limo osuptande gi. To rango to je, wanyalo timo nadi mondo jogwa gi oyud kony. To ng'ato kik tho ka onego bed ni konyo gimoro. Mano e gima onego bed ni timre ka. Erokamano ahinya. Haya, wawuode ng'at machielo kaendi. Karibu sana ndugu. Tunazungumzia masuala ya afya katika kaunti ya Mombasa. Je, kama mkazi, kwa mtazamo wako, sekta ya afya katika kaunti hii waiona iko vipi? Anza kwa jina. Mi kwa majina naitwa Golvin Oktoi, naishi katika eneo bunge la Nyali. Kulingana na ukweli, kusema ukweli, upande wa sekta ya afya iko chini. Manake hata ukienda katika eneo bunge la Nyali kuna sehemu ambayo inaitwa dispensary Maweni, dawa ukienda pale kupewa unapewa dawa Panadol. Same ukienda Makadara pale ukiwa na mgonjwa umelaza, watakwambia uende ukanunue dawa. Ukienda pale unapata dawa hakuna, wanakutuma labda nenda mpaka kule Makadara chemist kule karibu na town. Sasa tunajiuliza kwamba hizo dawa ziko wapi? Daktari wenyewe mwanzo wako slow kuhudumia mtu, hadi mtu pale katika pale emergency unapata mtu tayari anaumia na bado yuko pale anahangaika. Sasa upande wa afya, pande yangu mimi nasema kwamba upande wa kaunti ya Mombasa iko chini sana. Inafaa warekebishe, madawa ziwekwe, daktari wakuwe na daktari pia wajua kwamba hao mgonjwa amekuja hapa si kupenda kwake, ni vile amekuwa mgonjwa ambao ule mgonjwa at least hahudumiwi vile inavyotakana kwa haraka. Maana akizidi kukalishwa pale ndio ule mgonjwa anazidi kuumia, anakufa akiwa pale. Hiyo tu yangu peke yake. Shukrani sana. Asante sana. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi, mago mana pach moko kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi kakoni adier sekta mar thieth noduogo e tend loch gwenge to kata kamano midhieche pod gineno kantiere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere e kaunti ma Mombasa kono. Wawinjo makare kaka jo Mombasa ochwalo duondgi kotudore kod sekta mar thieth kata chal mar thieth e kaunti ma Mombasa kono. Erokamano ahinya George Aoko. Nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka asenyisi ni watwak kotudore kod sekta mar thieth e kauntis magwa. Ahinya ahinya kotudore ni nyaka sani en higni 10 nyaka ne sirikal mar loch gwenge chak ayanga e pacho kae. To gie sani romo mar governors dhi mbele kata dhi nyime e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Adwa ni wadhi kono achiel kachiel watudre kod jafwambo marwa Eric Owenga. Eric Owenga ka intiere e kaunti ma Uasin Gishu okinyi ma kawuono, inyalo mana nyisowa ni ka intiere e romono mar governors ma bende timore ochakore odiochieng' manyoro odhi nyime odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' ngeso. Nyaka sani wang'e ni jatend piny William Ruto igeno mar chopo kanyo. Ponono governors mochopo kanyo nitiere kod geno mane ahinya ahinya to e romo margi kaka governors duto ma pacho ka. Owenga. Mana kaka iwachono, abiro achiel kachiel kawuok e kaunti ma Uasin Gishu, mano e alwora ma sports ground, mano kuma gie sani chenro mar devolution conference kata chenro mar sidho ayanga devolution conference mar 8 dhi nyime e kaunti ni. Inya paro ni chenro mar loch gwenge nochakre e thur ka ayanga higa mar 2013 to osebed ka ihinge kuom thuolo mar higni 8. Koro odiochieng' ma kawuono mana kaka iwachono, wageno ni jatend piny William Ruto nyamor ka sa asaya mar yawe ayanga odiochieng' ma kawuono kaka okang' maneno ni okete e lwet jopiny mondo koro gik madhi mbele onyiso nyaka oting'o nyaka nyisruok mag gik moko ma olos mowuok e kaunti mopogore opogore nyaka Ramogi. Koro ka governors moseyuoro ka mane oyudo thuolo mar twak godo, gima gitemo wacho en ni e kinde mokalo loch mar gwenge osebedo ka yudo kod obadho kabedo kod obadho mathoth ahinya kaluwore kod pok mar omenda ma piny owacho mamalo. Koro gin gi geno ni samoro ka jatend piny biro chopo ka mar twak biro chiwo singo maneno ni telo mare ahinya ma koro sani ohingo higa achiel biro neno ni loch gwenge otegno kendo oyudo misa makare kaluwore ni omenda ok bi lewo mar konyogi chopo thuolo magi mag tije. To gima nyako ni kinde mokalo waseyudo kwang'eyo ni bende chenro mar loch gwenge osebedo kod ng'ikruok kaluwore kod ni moko kuom MCAs kod governors osebedo ka yware ahinya to e weche mag tayo chenro mag county. Kapok adhi mabor, an kaka achiel kuom moko kuom jotelo ma yande oyier MCAs ma Thurka, migosi Samson Ochieng Jera mano jaod bura mar County Assembly ma Lindi e kadak ma Kibra ma bende ochopo ka kapok adhi mabor to amiye thuolo to kona to chopo mare ka nyiso ang'owa to ere ber monya wache kaluwore kod loch gwenge ma koro ihingo kuom thuolo mar higni 10 kawuono machiegni. Ochieng aneno kichopo ka to nyiswa ni to kaka achiel kuom MCAs ma Nairobi wasebedo kwaneno ka MCAs thothgi githoro yware kod governors kuonde ma gitiye to governors ywak ni samoro ahinya mane mosebedo ka temo bende deko kata rocho dwaro margi mar chiwo dongruok ni jopiny. Erokamano. Mokwongo, e kona te manie Kenya ni, nyiso ni nyithindo nyaka som maber. Kidhi kuonde moko igero skunde mag nyithindo gine, ECDs gi pesa mar devolution ni. Kidhi weche mag pur, inwang'o ka e gwenge ma timo gine mag pur gi, imiyogi pesa. Oduoke Kibera kuma aye Lindi kacha. Ere mabire mos mabire. Ang'eyo ni gigi te timore Lindi kanyo. Nikech an awuon achiwo bas Lindi. At the same time, Nairobi nikod kamati mar agriculture. Ma an e kamati mar agriculture. Ma weche mag pur mawegi gin gik mantie ei county ma Nairobi. Molo duto en ni wang'iyo sama wang'iyo gima waseyudo kuom higni 10 gi gima pok wayudo kuom higni 10 gi. Adiera mantie manyalo miyo wakonyre kaka Kenya en ni governors nyaka migi pesa e wang' sa mondo mpangilio mokalo e budget otim gi e wang' sa. To maber molo duto en ni nyaka county ka county omed allocation mar pesa michiwo. Ka sani wamor ni Kenya osego hatua maduong' e yo mar devolution e gik mwatimo ne jopiny, to en mana 15% kende. Ka dipo ni sirikal nyalo yie kaka jo Kenya ne dwaro mondo gichiw percent 45 ne governors e counties gi duto, tang'isi ni kech madhi mbele e Kenya ni biro rumo. Nikech ng'ato ang'ata e county moro amora biro neno gima timo ni jopiny. Kowe wach mar pesa miwacho ni onego bed ni piny owacho mamalo chiwo ne governors e wang' sa. Ang'o kendo minyalo wacho ni en obadho higni 10 bang' chako ayanga chenro mar loch gwenge ni e thur ka a? Minya neno kata minya wacho kaka achiel kuom jotelo ma yande oyier. Ya, obadho ma wacho kae mokwongo en tamruok medo counties pesa. Mano e gima duong' moloyo duto. Komed counties pesa nyaka 40% kata 45%, mano e yo mayot mag konyo jopiny sani Kenya kae. Kata MCAs sani kaka Nairobi wano ncho yudo 17 million mar gero ward mar Malindi. Ne wamede nyaka 23 million. Kipenjori ni 23 million nyalo gero ang'o malich e ward e higa achiel? En gima thin kabisa. Omiyo wan be wadwaro ni kapo ni pesa omedi jo county government to be kata komiwa every year between e kinde milion 50 gi 100 mar timo dongruok ei ward magwa, to ang' adiera ni nyithiwa maonge tije dhi dong'o tije. Ang' adiera ni kuonde maonge skunde mag ECDs gi idhi gergi. Kuonde maonge maendeleo moro amora, MCA bedo kod kamati maggi to gipango maendeleo ei gwenge. Machielo, nyaka mi MCAs teko to gi pesa magi bedo piny kamati maggi gipango go maendeleo, nikech ka gima MP timo ema MCA be timo, ang'o masendo gimiwa pesa wabe watim kaka otimono? Wabende oyierwa to tich mwatimo e bunge ema be obunge be timo. Ka en legislation watime e parliament, ka en oversight watime oko kacha gi e parliament. Ang'o masindo gimiwa pesa mondo wariemb go maendeleo mag jo ma jopiny? Mana kwatieko koro kwa chiwo kata rang'iny bang' higni 10 gi inya ewi kwan atamalo 100 inya miyo loch gwenge adiwa kaka jatelo? No, adiera mantie nyaka wach ni tiyo to osebedo maber. Ka an awuon anyalo migi 50 e 100. To ok amigi ni yo marach, amiyogi nikech gitemo pesa matin. Ka inyalo miwa pesa machop 40%, tang'isi ni higni 10 mabiro Kenya biro bedo malo moloyo kata Singapore. Gima duong' Kenya ka en nwang'o pesa. Nikech machielo en kaka governors tiyo gi pesa ma giyudo. Be pesa ma giyudo ka gitiyo ber? Be gik ma gichulo ni gitimogo pesa gi en adiera kose gin yamo? Nyaka wabed kod jo governors to gi jotelo ma koyudo pesa to tiyogo e yo mar konyo japiny, ok yo mar chulo hewa, ok yo mar timo mradi makonyo gin giwegi, ok yo mar kwalo pesa. Ywak be osebedo ni un kaka MCAs ahinya kuonde ma mibadhi ogoye newa, MCAs ng'eny gi irwako e ofuko kod governors. Dibed ni samoro bende kori mano bende en achiel kuom obadho matemo rocho dongruok e kor gwenge? Awuok Nairobi to tija maduong' kwanza an kamati mar PIC mang'iyo mibadhi motimore e county. Ang'isi adiera ni until now onge gima osebiro e mesa mara ma mibadhi mondo mi investigate. Mano nyiso ni jomoko bende kawo thuolo mana mar keto propaganda mondo thuwgo ji. Sama gima pok otimore ok mana wuoyi miriambo. To bende ok anyal wuoyo na awinjo mbaka ni ng'ato wacho ni pesa okwal to onge documents mang'isa ni pesa okwal. En tich mar IC, INEC mondo gichunguza to gimiwa documents ma gi verify ni magi kuo nitie kae. Taromo e kamati marwa mar PIC to wachunguza to wa recommend mondo teng'ani ni court. Nyaka sani pok otimore kamano. Mago pod akawo kaka propaganda. Erokamano, erokamano. Mano en achiel kuom moko kuom MCAs ma kadak ma Kibra ma bende ochopo ka mar dhialo odiochieng' ma kawuono mar devolution ma bende gie sani iwacho ni dwa chakre ayanga kendo igeno jatend piny William Ruto nyamor ka sa asa mar neno ni oyawe ayanga mar neno ni odhi nyime. Gima wang'eyo ni odiochieng' manyoro nyo waneno ka nyo chakre gi tuke mag adhula e kind riwruok mar governors kod mano mar senate ma bende nyo oginene. nyo otemo tugo ka to koro odiechieng' ma kawuono geno mana ni kowuok e county mar 027 ka wabro neno kaka nyasi ne bro dhi. Ka kamano aneno ka nitie gavana ma Migori ka migosi Ochila Ayacko, anyalo miye thuolo matin mondo obende opimnwa mana matin tu gi dholuo to gavana ma Migori ma Ramogi TV warwaki to wang'eyo ni en higni 10 nyaka chak chenro mar loch gwenge e thuru ka kaka jatelo ma bende oyier e tielo mar 2 e kaunti ma Migori, inya wacho kata inya sungo ang'owa e wach mar loch gwenge ma kawuono ihingo e tielo mar 8 bang' higni 10? Ero kamano. Loch gwenge en gima nowinjo chakre gi Kenya mondo gweng' ka gweng' owuoth marom gi gwenge mamoko. Miyo wan kaka jo Migori County wamor gi devolution nikech miyo wanyalo go mbakawa mar medruok mar maendeleo mar miyo jogewa tich mar pur mag thieth te. Wago kaka jo Migori mbaka ka jo Kenya moko bende go e gwenge gi mbaka gi. Gima chendo sani en ni sirikal mar taifa ok otengo omuom moromo timo gigi. Kwa mfano ECD, nyithindo te madhi e primary nyaka kadh e ECD. ECD ni e lwet governors, onge pesa mokete. Thieth mar gweng' obed gik matindo tindo gi te, jo Kenya te kuongo wuok e gweng'e. Pesa ma owe mag thieth go tin moloyo modong' malo e wi ng'ango kono. Pur te itime e gwenge, fertilizer pod ipogo gi sirikal mamalo. Omiyo kata washerekea tend gwenge bang' higni mang'eny gi, nitiere shida manyaka ng'i. Ka en gima jo Kenya orwako kendo ohero, bunge gi sirikal mamalo nyaka kel omuom madonje ei gwenge go te mwaaye. Mogik, wan kaka governors, garama mar maisha ni malo ne jok mwachung' negi. Weche mag garama mar maisha iyalo e bunge mamalo to gi national government. Gikethonwa kabisa nikech wan ema wan gi ji e gweng'. Ji mane gweng' sani ok nyal chulo school fees, ji mane gweng' ok nyal chiemo nikech sukari beche ni malo, mogo be ni malo. Omiyo jok man malo gik ma gitimo malo kanyo owinjo gitim ka ging'eyo ni thoth ji nie gwenge to kendo thoth ji dwaro upungufu kata yot mar ngima. Higa achiel tok kawo apis mar gavana mar 2 ma Migori, koka kori nitie gima inya sungo ni osekalo kuomi higa achiel minya kaluwore kod loch gwenge koka kori? Nitie gik ma wasetimo mang'eny kaka sirikal manyien ma Migori County. Sani kidhi e kuonde thieth magwa, ibiro yudo ka gitiyo kendo yedhe nitie. Kidhi kuonde mag thieth magwa, ibiro yudo ka daktechewa nitiere. Mano achiel kuom gik mane ok timore. Ok awach ni waseyudo 100 ewi 100, taneno ka wasehawo mana 70 ewi 100. Kibiro e weche mag somo mag rawere matindo, nikech ichako mana geri kitin. ECD higani wagero ECD classrooms 140. Dine gergi e ondamo mwagere ni dikoro giserumo. Kibiro e barabara wapayo gi kaka wang' sadhi. Omiyo an gi ilo ni wachako tich maber. Sani wan gi chenro kwatudore gi sirikal mar taifa mondo wager chirni 8 e sub county ka sub county. Mano watemo dhigo maber e yore pi. Sani koro waloso pi maliw, wakeyo e fereji, ang'e ni pok oromo ji te, to kuom ma wasetimo e higa achiel ni nitiere geno ni obro chopo kuom thoth ji kapok yiero ochopo. Erokamano gavana, ang' wawuo bang'e. Mano gavana ma Migori migosi Ochila Ayacko kawuoyo kod Ramogi TV ka kowuok e lap ma sports ground e county ma Uasin Gishu e boma ma Eldoret, kuma gie sani chenro mar sidho ayanga telo mar loch gwenge ondamo mar 8 tok higni 10 dhi nyime, kendo en chenro mabiro dhi nyaka chieng' tich abich kilore chieng' ngeso mar jumani. Kata kamano nyaka Ramogi pod wan ka wabiro luwo wechegi nikech en nyasi maduong' mokalo, kendo igeno ni jotelo buora moting'o nyaka jombetre kaachiel kod jolony e weche mag loch gwenge biro yudo thuolo mar twak kendo chiwo yo kaachiel kod dhialo ber kata gigo monego bed ni iloko e telo mar loch gwenge kokia lap ma sports ground e county ma Uasin Gishu e chumbo ma Eldoret. An Eric Owenga. Mana ahinya Eric Owenga kowuok e kaunti ma Uasin Gishu, mano kaunti namba 027. Erokamano ahinya. Wawinjo kaka MCA ma Lindi Ochieng' Jera oloso kaachiel kod gavana e kaunti ma Migori mano Ochilo Ayako. Nyaka Ramogi Ojwang' romo ma kamano mar governors podi waluwonu achiel kachiel, kendo e kinde ma bende jatend piny William Ruto biro chopo kanyo mar yawo ayanga romo ma kamano odiochieng' ma kawuono, wabiro dhi kono mar mondo mi wakelni chenro ma kamano achiel kachiel. Kata kamano pod antiere twak kae kod Dr. Onyango Ndong'a, mano jakoma mar riwruok mar lakteche mar KMPDU bade ma Nyanza. Nyaka sani thuolo marwa ema neno korumo. Mano daktari. Kata kamano, adwa ni ichiwe pachi mogik kotudore kod chal mar thieth e counties magwa. Wawinjo ka MCA ma Lindi e county ma Nairobi kae, mano Ochieng' Jera, owacho ni gino manyalo konyo counties en ni komed counties pesa. Kata kamano, komed counties pesa, bende mano nyalo konyo e keto governors keto weche mag thieth mbele mondo jopiny oyud thieth makare e counties magwa. Daktari, kwatieko mana mapiyo piyo. Thank you. Erokamano. Apani mano kare if ka wayudo improved financing at the county level, to maybe gik moko nyalo improve, eh? Lakini ok gidhi improve at that level ma wadware, nikech already gima wawacho ni at this level wa function at the least minimum ability. Koro one, let the governors take charge to gi improve revenue, and two, let us receive more than 70% of the health budget at the county level. Mano e gima dhi improve health delivery at the county level. And when we receive, sama wa receive 70% ni, wadwa ni mondo one, counties or improve staffing levels at the county. Number two, or improve expertise level. Expertise level mano nyiso ni watim training for the doctors, the nurses, and the clinical officers. And number three, giti gi pesa ni mondo gi improve infrastructure. The hospital nyaka bed hospitable. And then number four, wa improve on equipment ma wan go ma are ok wadwa state of art, but wadwa recent modern equipment. For example, radiotherapy machine. Erokamano ahinya. Wachni mogik e bwo nyiriri achiel kwatieko thuolo marwa emorumo. Wachni mogik minyalo weyo godo joneno magwa ahinya ahinya kotudore kod thieth e counties magwa mondo jopiny kochopo e osuptal kacha ponono kik gise lakteche ni yath onge to giseyo mana lak, daktari. Koro ng'eny jomowuoyo, I am in agreement with them. Ni one, tek yudo daktari e osiptal sama idhi osiptal. Mano ok tiende ni daktari ok obiro tich. Mano tiende ni daktari is in another official duty mamiyo ok inyal nene at that particular moment. Samoro daktari ni e theatre kata en e clinic daily clinic moro, specialist clinic, kata daktari odhi kawo lunch, nikech as a worker you have allowable time mi onego ikaw lunch kata break. So ka wa improve, if we improve the staffing level, to wanya bedo gi dakteche matiyo in shifts so that it is very predictable. Ing'e ni Dr. So and so dhi donjo from 8 to dhi wuok at 1, kasto daktari moro donjo 1, dhi wuok at 7 p.m. But sani wan gi daktari achiel ma cover for 24 hours. Ok inyal bet osiptal for 24 hours, nyaka idhi iluokri, ikaw lunch, nikech a tired doctor, a hungry doctor, a doctor not paid, a doctor not promoted is a dangerous doctor, nikech en very demoralized. In gi nyithindo e ot mapok ochiemo, you've not paid house rent, you've not paid school fees, you are demoralized. Everybody mawuoyo kodi is just an irritant. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Onyango Ndonga, mano jakom mar riwruok mar lakteche mar KMPDU bade ma Nyanza, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi watwak otudore kod thieth e counties magwa. Thuolo marwa ema omayowa wang'wa, kata kamae twak ma kamae pod wanyalo loso thuolo machielo mar mondo mi waluongi kendo wadhi mbele kod twak ma kama. Kaok kamano nyakwar Ramogi Ajwang', gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono. Ote to aneno kuoro mathoth ahinya, mak mana ni moko kuomgi ok anyal somo. Ote thoth e namba mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod kuondewa mag tudruok moko ma bende ne wantiere live odiochieng' ma kawuono. Gi kanye wachopo godo e giko mar chenro mar Mbaka Oromo e lo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'awo, a director mar odiochieng' ma kawuono, jogo picha kaachiel kod jomak duol. Wagoni erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Ibed kod odiochieng' makare nyaka kendo warom odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.